Sa 12 mar okinyi. Okinyi ma kawuono en chieng' tarik 10 dwe mar 2 higa mar 2023. Kamoro amora mintiere en geno mara ni bedo kod otieno makare. Akwayo ni hawi maber odiochieng'ni kwachako. Kwachako chenro mar Rupiny, par ni chenro machakre sani nyaka sa 5 mar onyango. Akwayo mar mondo mi ibed kodwa nyaka e giko mar chenro ma kama. Nyinga Sharon Ong'awo. Oyawre nyako Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere, ageno ni isebedo kod juma makare. Odiochieng' ma kawuono wantiere e Chieng' Tich Abich, mano chieng' tarik 10 dwe mar achiel higa mar 2023, machiegni e chenro mar Rupiny kendo bed kodwa nyaka e giko mar chenro marwa mang' rumo kanyo saa 5 mar onyango. Nyinga Joyce Oduor. Joyce Oduor, ichiew nade? Achiew maber Sharon. Wachopo e giko juma. Valentine's is coming. Aneno kisemoke chon. Mano juma mabiro. Buore Nairobi ka kiwuotho aneno ka maua osechak use. Apani ohala osechako timo To makare. sani ang'e ni nengo margi bende bet nyalo medore matin kaluwore ni ji mathoth biro bedo ka nyiewo maua kacha. Iwacho ni kinyiewo ne jahera mari maua, wang'e ni joma nyiri ema thothne jageno ni gibiro yudo maua, to wan be onego wateme wachwal ne joma chuo bende maua. Kia ka gin bende imigiga maua. Cleophas dine nika dino nyisowa ka gin be gikawoga maua kose ponono gin gidwaro mich mamoko. Iwacho ni nyiew gi nyiew mich ma kamago kata ne jahera ni po nono ni jadhial kata mana odiochieng' Valentine mano kapok kata mana juma mabiro ochopo nikech nengo biro bedo ka medre. Koro kamano an bende achiew maber odiochieng' ma kawuono en odiochieng' makare mathoth timore. Ang'e ni odiochieng' ma kawuono bende ibiro bed kitimo kopo mogik ne wuon jafwambo marwa mano Lydia Okeyo kama bende jofwambo magwa biro bedo kadhi e kaunti ma Homa Bay. Moko nosechopo, moko nitiere e yo sani ma bende dhi e ik mano mar jaduong' Mzee Okeyo mano Wahambla e kaunti ma Homa Bay. Kopogore gi mano bende odiochieng' ma kawuono Joyce, mathoth timore. Gazet okinyi ma kawuono aneno mana ni who is fooling who. Mane en jatend migawo mar arita kwe mano Fred Matiang'i ema aneno ka omi thuor wach mokwongo kata mana pek e gazede 2 okinyi ma kawuono. Aka bende nyaka sani wach ma bende wuok ka jatend okwach kich giwacho ni nonro margi yango ni onge obila moro amora ma bende nochopo e dala Matiang'i kacha. Omiyo gibiro dhi nyime kod timo nonro margi. Matiang'i bende nwaneno kosedhi e doho ma bende okawo oboke mayango ni ok onego bed ni make. Weche ma kamagi bende pod wabiro medo luwo ne joneno magwa wang'e adiera mar wach. Kaluwore ni kwaseng'eyo adiera mar wach to wakeye maonge luoro moro amora. Koro bang' manya kor Mgejwang' Joyce Oduor dhi bedo ka keloni weche manyien duto ma bende ibiro bedo king'iyo gik matimore otieno mana piny oru godo odiochieng' ma kawuono. Par ni bang' weche manyien abiro bedo ka keloni nonro mar gazet mar mondo mi walidhni matimore e kor gwenge mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono ka en chieng' tich abich chakre saa 1 nyaka saa 2 nyakwar Mgejwang' adhi bedo ka keloni twak mokwongo e chenro mar Rupiny, twak ma bende odwaro ng'iyo chal mar piny Kenya, weche ma bende osebedo ka timore. Odiochieng' ma nyoro e romo mano mar kweth mar Azimio ma bende ne gibago e kaunti ma Machakos. Jood bura mano mar Lang'ata, Felix Odiwuor bende koro noriemb kacha. To bing'e ni weche ma kamago nyalo bedo ni medo kelo pogruok ei duond bura mar ODM kata ei riwruog siasa mar Azimio. Kaluwore ni bende kata kane waneno kwan jood bura mag Jubilee ma bende nochopo kacha, ne gitin. Kata obedo ni ne gichopo kacha mar mondo mi giket odgi kamoro achiel, ang'eyo ni jafwambo marwa podi nitiere kuro, gibiro nyisowa ni nyaka sani to gichopo e winjruok mane. Wang'eyo ni jotelo moko noyiergi gi jopiny, jopiny dwaro none gima gibiro timo e thuolo mar higni 5 mabiro. Kidhi neno jatend piny kacha mar mondo mi iyudh mo mar sirikal bende kelo wach ne duond bura kata kelo wach ne riwruok mag Niwinjo kata siasa. kogai mar ODM wacho ni dongruok kata mana dhi kacha ok idhi ni swecho kata mana idhi kwecho. Dongruok jatend piny onego bed ni chwalo, bed ni dhi kata mana ok idhi. To bing'e ni kidhi kacha ema inyalo medo chwalo mach. Bing'e ni kata mach e kinde moko kichwalo eko bebni maber. Koro ber kichopo kacha makare ting'ise ni a ok ma wachak gi ma. Magi gik manyalo konyo jopiny. Felix Odiwuor odiochieng' manyoro niwinjo kwacho ni en pod enie Azimio, entiere e duond od bura mar ODM ka bende wacho ni matimorego gin mana weche mag siasa. Ang'e ni duto te wabiro bedo kwalidho gi jonon siasa gi jolony e weche mag telo ma bende wadhi bedo godo. Bang' mano odiochieng' ma kawuono ka en chieng' tich abich chuny banjo. Akia ni wang'is mana ji kawuono ochaka keto gik mesa iketo tenge gik moko duto iketo tenge. Kawuono wan gi jathum mawero ohangla gi mano mawero bongo ma bende ang'eyo ni iseikori makare mar juso miel. Ang' waweni mana pap ijus miel kodgi e yo makare. Nyaka Ramogi Ajwang' tok mano to wadonjo e mbaka oromo. E chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono kaka pile wachako kod chal mar fwambo. Tok mano tabro donjo kod twak e chenro mar mbaka oromo. Oromo, kama bende wabiro nono ndalo 100 mar Hustler Cabinet mar jatend piny Kenya William Ruto kuom thuolo mar ndalo 100 mano kochakore tarik 27 dwe mar 10 higa mokadho mane jotend migepe ochamo muma. En ang'o ma bende gisetimo e sectors mopogore opogore ma bende gitelone e pacho kae? Sharon, wang'eyo ni nitiere sectors moko ma podi nitiere kod achiedh nade ma koni kod kocha. Kwatiyo kod ranyisi sector mar somo, ji oketo wang'gi kacha. Jatend migawo mar somo onego bed ni timo ang'o? Wantiere kod kech kaachiel kod ngaji podi liyo e counties moko. Jatend migawo mochung' ne chenro ma kamano to timo ang'o? Magi moko kuom weche mabiro bedo ka twake. Kata mana weche mag thieth nyaka sani osebedo kata mana kitimo ang'o, ahinya ahinya mar bero okumba mag thieth mano mar NHIF, gin ang'o ma bende idwaro keti? Wantiere kata mana gi sekta mar weche mag wuoth, sekta mar weche mag omenda. Gi sani ji ywak matamre gi nono kaluwore gi medruok mag kwan mar osuru. Piny owacho bende wacho ni gitemo gayo omenda ma bende gitiyo godo, mano mong'ere gi dho ngere kaka austerity measures. Ang'e ni Joyce Oduor bende dhi bedo gi jalony e weche mag telo. In kaka japiny bende ichwalonwa pachi mar mondo mi emomiyo ni chenro ma kamano iluongo ni Mbaka Oromo. Pachi bende wabiro dwaro winjo. Akia ni Joyce biro yawo negi nyaka lines mag simu. Wabiro yawo lines mag simu mar mondo mi inyiswa ni into jotend migepe 24 mano chamo muma, mago the Hustler Cabinet, mana kaka idendogi kaluwore ni e kinde mane dayo dhogi od bura kacha ne waneno kit mwandu ma gintiere godo, kata kamano pod iluongogi ni Hustler Cabinet. Bende gisetiyo e yo makare, bende gisedhiro mise ma bende biro konyo migepe ma gitelone odongre e yo makare. Kochakore sani nyaka Ramogi Ajwang', ichako chwalonwa ote mari kokalo e namba wa mar 23600. Facebook kacha ibiro yudowa live Ramogi TV, Twitter at Ramogi TV, YouTube bende ibiro yudowa live Ramogi TV. Namba wa mar goyo simu bende wabiro yawo odiochieng' ma kawuono mar mondo mi igochnwa watwag achiel kachiel e studio kae. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor underscore. Mana ka pile nyakwar Mgajwang' itudri koda mbui maga Facebook, Twitter, Instagram duto te iyuda at Sharon Ong'aw. Kok kamano machiegni nikech ma en Rupinyo. We wakwong wayuda thuond weche manyien. Wacho be ni wacho ni buogowa ni dwa we kom, ok iwe, ibuogowa nang'o? We we nikech nyaka ne miyi kom ma chama, chama odok piny mogik. Nyako Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom kete e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Kendo kawuono magi e moko kuom weche manyien ma bende waikoni okinyi ma kawuono. Bed kodwa nyaka giko. Nyinga Joyce Oduor. Bad obila mar Okwach Kich koro olando ni nonro margi nyiso ni buok mane nitie ni ne omonje dala jatend migawo machon mar arita Fred Matiang'i gin miriambo. Mohamed Amin ma en jata tije ka Okwach Kich koro wacho ni gisechako timo nonro ne Matiang'i kaluwore gi wechegi, kata obedo ni jatend migawono ne osechopo e doho mar chungo chenro moro amora mar make gi obila okinyi manyoro. Chris Owino kolonwa wachno. E nonro ma kamano, ogai mar Okwach Kich Mohamed Amin koro wacho ni jatend migawo machon Dr. Fred Matiang'i ne owuondo jopiny e wechego mane otimre odhiambo manyoro. Our preliminary findings have uncovered evidence of a well-coordinated and a deliberate attempt to spread false information and incite public fear. Unfortunately, spearheaded by a person of the standing of a former Interior Security Cabinet Secretary. Amin bende wacho ni Matiang'i owuon ema ne onyiso chukdar marito kar dak mare ni obila biro gi jofwamb weche mar make. Dr. Matiang'i then informed the guards that police will be arriving accompanied by the media to arrest him and instructed them to allow the police access to the home but to lock out the media. Okinyi ma kawuono, okinde jatend migawo machon mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i okwayo doho mondo ochung chenro mar make ka owacho ni okang' mar obila monjo dalane otieno manyoro ne orocho ratiro mage. Matiang'i onyiso doho ni obila tiyo marach kod teko maggi e sande kaachiel gi chwalo ajenda mar siasa. Kaluwore gi Matiang'i, ngima mare kod mar anyuola mare dhi bedo kama ng'aw po ni doho ok ogolo chik makumo obila mar dhi nyime kod chenro moro amora mar make. Kokalo kuom okinde mage, Matiang'i bende dwaro mondo doho ochung chenro mar make, dayo dhoge, donjone e doho kaachiel gi sande. Kata odoko ni obila ne omonjo dalane kar saa 4 otieno, Matiang'i onyiso doho ni pok oyudo oboke moro amora mar dhi ndiko dhoge e stesend obila kaachiel gi samandh mar obila. Ne otudo meko mare kod weche mane owacho kinde limbe mar jotend migepe mane otiyo e bwo jatend piny machon Uhuru Kenyatta e dala moseneno gire George Magoha, kendo owacho ni magi gin okenge mag tame dhi iko George Magoha. Ka otwa kod jofwamb weche laru mar doho mamalo, Danstan Omari, achiel kuom okinde mag Fred Matiang'i, oseyo piny owacho kuom temo sando Matiang'i kendo nyiso piny owacho mondo olu chik. Weche mag Omari bende osir lwedo kod jalar tend piny kod otiko mar duond bura mar Roots Party e yiero mokalo ngire George Wajackoyah, ma oparo ne jatend piny William Ruto ni ji duto nie bwo chik. Let me remind Ruto's government that you are not indispensable. I am speaking as somebody who might take over from you very soon, if not Raila. You are not dispensable. You are not above the law. So is Gachagua. Wachore ni obila mane oting'ore e geche 5 nyoro ochopo e dala Matiang'i otieno manyoro kar saa 3:30 kendo temo make. Bang' donjo e dalane, wachore ni moko kuomgi ne otemo donjo e ode, kata kamano ne ok giyudo thuolo bang' gwandore kod obila wetegi marito Matiang'i. Matiang'i ne oluongo okinde mage kotelnegi kod Danstan Omari kod ogai mar Azimio Raila Odinga, ma duto ne oseyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom temo doko piny Kenya e loch mar KANU. Civility must be retained. We can't have a rogue government that comes at the midnight to arrest the former CS. If they want the former CS, and that's what we are telling everybody, we will provide him. They say that the more things change, the more they remain the same. We are now witnessing what this country has been through before. The times of late night arrests and detentions of people without any formal charges. Ne gihum nono ewi gimomiyo obila ne orito nyaka saa 3:30 otieno mar mako Matiang'i. There's no reason why police should be coming to somebody's private residence at this time of the day when people are asleep. This means that police themselves are actually guilty of committing a crime. Wachore ni Dr. Matiang'i ne oseyudo maling'ling' kar dier odiochieng' ni obila biro monjo dalane. An achiel kuom jok manyodhi manyoneno gima timore. Adwa wacho ni gima sirikal temo timo en gima chien mane waseweyo higni mokadho. Bende ok wabi yie mondo piny ochak odoge kuma ne waseaye. Magi timore kata odoko ni ogai mar obila Japhet Koome to ne okwedo weche makamago. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar ODM Raila Odinga ochungo tudruok moro amora ma jokanyo e kweth mar Azimio nyalo bedogo kod piny owacho. E romo mane riwruogno nobago odiochieng' manyoro, Odinga nowuok tung' mosuo ka gikwedo tudruok mamoko kuomgi, ka bende giwacho ni magisebedo godo kod jatend piny William Ruto kod jodito mage, ka giwacho ni gin romo mag dongruok. Walter Nyambaga nigi mathoth. Mana kaka weche pod ochache romo mane otim kod jood bura 9 mag ODM to kod moko bura mag Jubilee kod jatend piny William Ruto. E kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne obago romo kod jood bura kama ne onyiedhore e lela ni rombe ariyogo ne ok omoro jodito mag Azimio. Politics is development, and that's why there's no need for politicians to go and beg the executive for development. That is the right of the people of Kenya. And they are trying to use money and so on to woo our people into their side. So let's go to the people. The power to the people. But Gideon went there, but he did the decent thing. He said, I've been summoned to State House. He called his party leader. He called his party leader. Odinga bende olando ayanga ni thuolo mane ochiwo ne jood bura mar timo rombe mag dongruok gi piny owacho mar Kenya Kwanza e koro ng'adore oko. Mae omedo ni koro betie nikech gin kod adiera ni loch mar William Ruto e yiero mokalo ne en mar mibadhi kendo ok giyange kata matin. These people know that they stole elections. And they want to rule you as if they won elections. And they want to turn this country into a single party dictatorship. Odinga, Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa duto okone William Ruto ni mondo owe duoko piny Kenya e tend agoko machon marocho demokrasia. You cannot cannibalize democracy in this country. It will not happen. Not under Constitution 2010. You've heard about what happened to my brother Matiang'i last night. And Baba, we must really thank you for being there for him. In fact, I want, after we finish, I want you to know my house in case it happens to me also. Please. Because I'm told there's a list. Romono mane nitiere mana sanja mag jood bura mag Jubilee kod Wiper Party e kama tend Azimio ochung' ni gibiro sundo tend Kenya Kwanza mar neno ni jo-Kenya oyudo fung'ruok e uchumi ma sani oridore. The social and economic freedom of the people of Kenya. Kenyans are hurting. They demand and deserve economic justice. I want to say again, any visit, cohabitation, dining, wining with Kenya Kwanza by any member from Jubilee, it is against the position of the party, and it is also against the position of Azimio. Jaod bura ma Lang'ata Felix Odiwuor ma bende ong'ere kod nying mar Oledhi mar Jalas, ma bende en achiel kuom jochiko ma orado gi jatend piny Kenya, bende ne oyudore matek e burano, kama bang'e to ne owacho ni ne oriembe kod achiel kuom jorit mag Odinga e burano. I can't regret meeting President because I'd gone there as in my own capacity, and it's because he had called me for development issues. And I still repeat, I feel bad that I can't attend the meeting when Baba is here, and you know very well what I've done for the party myself. Ka gitimo romo margi mar od bura, kwethno mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotelne kod ogai margi Raila Amolo Odinga okone piny owacho mar Kenya Kwanza mondo oyud yo mar fuong'o ngima ne oganda. Giluwo ni gibiro dhi nyime kod timo rombe mag siasa ka chenro maket kod mano chan time kar chung' od bura ma Mavoko. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Machakos County. Duond bura mar ODM Bade Mauriri odok ne jood bura mag ODM ma oting'o jaod bura Mauriri Mark Nyamita mane olimo jatend piny Kenya William Ruto e seche ma pod weche pod gidore kaluwore kod limbe no. Ka otelnegi kod jakom mar ODM e sub-county Mauriri Helen Oyaro, giwacho ni limbe mane otim kod jokanyogo mag ODM onge rach kata achiel, wiro ni weche mag dongruok ema gidwaro kaka jopiny. Jokanyogo mane otena kod moko kuom jodak Mauriri owacho ni gin kaka jogo ombulu giweyo thuolo jaod buchgi Mark Nyamita mondo odhi omanynegi weche mag dongruok. MP nomiyo manifesto gik modhi timonwa higni 5. Kanyo baba. Gik modhi timo higni 5 gi nyaka omanygi e offices ma gigo nitie. Gigo ok nie ndara, gin e offices go. Achiel kuom ofis ma nyaka odhiye en mag ministers, en mar president, en mar governor. Kata mana Migori ka nitiere MCS mana ok oyier gi ODM. To MCS gi nyalo dhi ka governor mamany ji moro matin. Kata bende oja ODM itame nang'o? President kanyo ema nitie gik mwanyalo dwaro. Wadwaro college, wadwaro ndara, wadwaro gogo mondo yaw, wadwaro solo. Wamiye teko no odhi omany gigo. Mana wamanyo kura, an awuon nawacho namanyo kura ne nyithinda 6 nikech nagoyo 6 Peace. Kanyo madi. Kane waseyierogi gitiyo under ODM to nyaka giti gi president mar county ni, mar country ni. Miluongo ni William Samoei Ruto. Kuom Ruto ema ber nyalo wuoke. Siasa norumo chon, sani en sach dongruok. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga okone jakom mar ODM John Mbadi mondo ogwe tao mapiyo ma ok obwogogi kata ma ok obwogo ji ni odwa weyo lemono. Wanga wacho ni nyaka ne mi Mbadi jakom mar ODM e thurka higni 9 mokalo osetiyo marach kendo osemiyo mbi mar ODM odok piny e pachoka ma pok none. Bende ne okwedo malit mokalo jaod burano ma ogwel Kuom siko seyo piny owacho mare nyaka ne yiere higa mokalo ka onyiso Mbadi mondo oikre ka odwaro komno gi Radepap e yiero mar higa mar 2027. Ne oloso e laro mar apise e kinde nyasi mar chamo muma mar jokanyo e board ma ochung' ne choko osuru kod board ma ochung' ne ndiko jotich e kaunti. Jomoko aneno ka wuotho e liete, eh? Gisike liete, wanga kia otimore nade, wanga pok noyawo kiosk, kia pok nouse, wanga pok notimo ma, wanga pok notimo macha, adhi piem gi wanga 2027, yawa 2027 bira, bibi abi e pap, mondo ji orom arom e pap, mondo wadhi aba gigi e pap, gik miwacho miriambo mang'eny, miluorogo ka, onge tiende. Wacho be ni wacho ni buogowa ni dwa we kom, ok iwe, ibuogowa nang'o, we. We nikech nyaka ne miyi kom ma chama, chama odok piny mogik. Odok piny mogik. Kaka pok nodok nyaka nene. Omiyo we buogowa bwana gi thuol motho. Jotend jogo mathoth e ute bura manitiere counties mag Luo Nyanza koro dwa ni jakom duond buch ODM John Mbadi mondo mi ogwe tao e kom manyocha ochiwne kaka jaod bura mogwel e kaunti ma Homa Bay. Jotelogo mawuok Homa Bay, Migori, Siaya kaachiel kod Kisumu bende oseyo malich mokalo okang' mamoko kuom jood bura mag ODM dhi timogo limbe ne jatend piny William Ruto. Gino ma gikoni en ndhogo chama kaachiel kod jatend duond buch ODM Raila Odinga. Jotelogo ne loso Mombasa e romo mokelo kanyakla jotend jogo mathoth e ute bura mag counties duto ma pachoka kuma gitwakie ewi chenro mag tayo od bura kaachiel kod chenro mag kelo dongruok e counties mekgi. Adwa kwayi ni kiyie kata kuma intiere Ukambani sani miwuondri ni in e PG miting'no, kaw barua indiki mondo i-hand over ne jakom nikech igo party wa piny. Wadwaro somebody who is vibrant manyalo ting'o party mondo oyie party kuma ne yude nikech in isego party ni piny ma nyaka ncha jakom chak kata buthene in ing'e ni in ichiemo nikech party. Wadwa nyiso John Ng'ong'o Mbadi owacho nonyalo gwe tawo. Wan kaka jomatindo masani wadwa ni ondik barua kata nyoro mondo owenwa chama. To kodwa no odwa resign, owe to o resign nyaka nomination manyocha omiye. Ok nyal miyi nomination mar party to pod ichako lwedo mopidhi ichako ipingo. Omiyo wakwaye ni ka odwa resign to owe odhi adhiya mos mondo wata party wa mar ODM. Wan kaka jochama wachung' gi baba, wachung' gi chama mar ODM. Kapo ni ng'ato oor mondo okethi, tibo neno mana timbe ng'ama biro ketho ineno anena. En ng'ama kobiro to ok odwa winjo wach, ok owinj nikech ji osebedo ka winjre kendo wasebedo kowuotho. Omiyo ka matindo tindo mag otgi, to aparo ni wabiro loso. Jaod bura ma Ugenya David Ochieng' okwayo jodak ma imbo mar Kenya mondo kik donjre kod romo mag siasa e kindeni ma piny owacho temo matek mar tego uchumi ma pachoka. Ochieng' medo ni kinde mag siasa noserumo tok yiero kaonge lokruok maduong' ma romo mag siasa go dhi kelo. Kane oloso e kar chung' od bura mare ma Ugenya, Ochieng' okwayo riwruok mar Azimio mondo obed gi twak kod piny owacho e lalruok ma gidwaro. Bende okwayo josiasa mondo oti kanyakla mar bero piny Kenya kokalo e siasa makare kod dongruok. I want all leaders in this country, let's summon the best of our instincts. Let's come together. Let's dialogue and get the best way out of the economic quagmire we are in today. Because if we don't do that, if we cause fracas, if we go to the streets with the economy doesn't grow, it still keeps going down. And even those of us who want to lead the country will have nothing to lead if the country burns. So the request I'm making to the political players that this is the time to pull together. This is the time to summon the best of our ideas and minds. Not to go to the streets, but to go to the boardrooms and plan how do we build back this economy better. And I hope that people, my people from Nyanza, from Western Kenya, we will see the need. You don't have to support the government of the day to build the economy. But you can decide that as a patriot, kama mzalendo, nitafanya kazi yangu penye nipo ili uchumi ukue. Misa mar ringre Ngire George Magoha otimore e kanisa ma Kopere ma Consolata Shrine e boma ma Nairobi odiochieng' manyoro. Misano noyuor kod jotelo mopogore opogore, anyuola kod osiepe mag familia mar Magoha. Simfros Okinda noluwo misano kendo ikonwa lipodni. Kar saa 3 mar okinyi. Misa mar ringre George Magoha ne ochakore e kanisa Kopere ma Consolata Shrines, Westlands. Anyuola, osiepe kod jotelo mopogore opogore ne oyuoro mar chiwo luor ne mosenindo George Magoha. Johera Magoha kod joma ne otiyo godo omedo puoye e neno. Laktar Michael Magoha ma en wuod mosenindo owuoyo kuom thuolo mokwongo e lela nyaka ne wuon gi wit ngimane. Olero osiep mane nitie kindgi kod wuon mare komedo ni Magoha ne jahera. He was available. It didn't matter if he was a surgeon, if he was a cabinet secretary. And that's because he believed in family. And it was always the same. One phone call. If he can talk, he talks immediately. If he can't talk, immediately he finishes, he would come to me. And that's for 38 years of my life. I realized everybody forgets when he failed because I saw how he reacted. And what hits me more, if I feel like that, the person who knows a lot more is my mom. Because as I have a child now, by the time it reaches your child, it's really stressing you. Min od mosenindo Laktar Barbara Magoha omedo paro jaode kaka jal mane oketo dwaro mar joode nyime kanojiwo dongruok mage. My husband's life has been on three pillars. His God that made him, Starehe that molded him, and medicine. Everything of his, he did in medical precision. You take history, which is the problem, you investigate, make a diagnosis, and make the decision. Some people found it odd. We medics, we don't have time for storytelling. It's either this or that. Joma ne otiyo kod Magoha e sectors mopogore opogore opako tije maler kod chimruok tir gi bero ngima oganda. Professor Magoha was a visionary and a transformative leader who was always determined to move the country's education sector forward. He used to say that public service is a calling, and indeed it is. So when you're in public service, he would say, don't worry about resting. There will be plenty of time to rest in the grave. Professor Magoha would approach any task that he set out to do. His work ethics was driven by one singular goal, to deliver nothing but the best. First book of Chronicles, 4 verse 9, the prayer of Jabez. May that prayer of Jabez take care of your home. May the Lord protect you, expand your territory, you and Michael. And I know that for sure, the Lord that takes care of widows, as put in Revelations 21 verse 3, will wipe your tears. May the good Lord that I worship rest Professor Saul in eternal peace. Magoha nosiko kapako tiegruok makare manoyudo e skund yawuoyi ma Starehe Boys. Tend sikundno kod joma ne opuonjore Starehe bende oparo ber Magoha. He has been a great supporter of Starehe. In fact, in words he spoke in Mombasa on the 19th of November 2018, he said, I will give my last drop of blood to Starehe. His exemplification of the values that defined him in Starehe, again, is self-evident. Ringre Ngire George Magoha biro nindo e pare ma Lavington otieno ma kawuono. Kiny koromo saa 7 wang'e ringre Magoha igeno ni biro chopo e skund primar mar Yala Township manitiere kaunti ma Siaya. Toke kanyo ringreno ibiro ter nyaka e skund sekondar mar St Mary's Yala kama oganda biro yudo thuolo mar neno ringre Magoha. Magoha biro nindo e pare ma Umira koiko kopo mogik ma bende biro timore tarik 11 Ngeso mano mar dwe mar 2. Kowuok Consolata Shrines e boma ma Nairobi, nyinga Simfros Okinda. Pod wamedo ochwalo ote magwa mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mar mosenindo mane en jatend migawo mar somo e pacho kae George Magoha. Ka odiochieng' ma kawuono ringre mare biro chopo e kaunti ma Siaya. Obiro chopo kanyo nyaka e dalane ma Umiru mayudore Gem sub county e kaunti ma Siaya. Ka wadhi mbele kod weche manyien en ni riwruok mar Haki Afrika okwayo duol makedo gi mibadhi e pacho kae EACC mondo onon matut sikunde ma giwacho ni podi chuno jonyuol gi nyiewo lep sikul e dukni ma gin ema gipuodho. Ka giloso e apisegi e boma ma Nairobi, Haki Afrika wacho ni chuno jonyuol kata chuno jonyuol mar timo kamano en rocho ratich nyathi skul ka moko kuom jonyuol onge kod nyalo mar yudo pesa maromo lep sikul e duknigo. Haki Afrika bende wacho ni nitie sikunde buora ma podi chuno jonyuol kod chulo pesni ma ok oyangi ka kod sirikal maonge risit ma igole. Mae gimedo ni osemono nyithindo mathoth donjo e junior secondary to kod klas 9. It's those teachers that teach these children who are fast. It's those teachers that have worked so hard to make sure the children excel in their KCPE, and then it disheartens us when the children are still at home. We have assisted a few. A few. I want to stress that just a few, because that is how far we can go. But when you come and find there are more children out there, you start questioning what happened to the 100% transition. You cannot have children who have attained over 400 marks and they are out when others are in school, simply because they cannot afford. In some schools, from our investigations, they are told you cannot make payments using M-Pesa, that you have to pay cash. And that cash you pay, you are not issued with a receipt. That is a very, very big problem that we have. And this problem, as you've seen, we have parents from all over the country. It's not in one area. It is something that is happening. It is widespread. And that is why we are calling on investigations. These are parents who can get here today, who can speak to you, who can appeal on behalf of their children. Nyakwara Mogejuang' gi wach mibadhi e moko kuom sikunde e pacho kae makoro mono nyithindo kata jopuonjre donjo e skunde mag sekondar madundo kod klas 9 ema wachopo godo e giko weche manyien okinyi ma kawuono. Kata kamano chenro pod iye lach. Moko kuomu bende aneno ka ndikonwa kokalo e Facebook kacha kama wantiere live okinyi ma kawuono. Ka Jakakolo Homa Bay Odo wacho ni waketuru kwe mondo wawinj mit sirikal. Owacho kanyo ni ler ndi. Ka bende ote machielo bende manyalo mana somo bende inyisowa kae ni Otis Nyakwara Nyawande wacho ni ka entiere Sindo Mwalo Ramogi TV ler. Ainea kijana mdogo bende wacho ka entiere Nyeri Ramogi TV ler kendo owinjowa e yo makare. Ka bende Domitila Achola wacho ni it's time for development, Kenyans please be peaceful. Nyakwara Ramogi Ajuanga med mana chwalo ote magi kokalo e yorwa duto te mag tudruok kiketo kanyo hashtag Rupinya. Wakawo mana yueyo madundo tok yueyo marwa. Nyawadwa Sharon Ong'ao donjo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. It was not easy, kulala kwa baridi, kula vichakani. So nikaona okay, sasa sina any option. The best thing I can do is to offer part of my body. Which part? A kidney. Were you aware of the implications of selling your organ? It was my last option. Nilikuwa nataka kusaidia ndugu yangu. Maisha ni safari, na sehemu ambayo umetokea it should not deter you from progressing or achieving your goals. Yeah, people need to struggle. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Machiegni nyakwara Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owaki. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo, Ras Rege Owaki. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen kama nene waterie golo machon. Tich abich Sukus Owaki. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma Owaki wuok tich nyaka tich abich saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin giwere monjo gino kapere mende giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro kagoyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Tielo malit ne masongo madhi adhiya very good. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni namba mar SMS en 2 3 6 0 0 en penj laktar kendo okaw simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. E pewe mag tuke, tuke mayiero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng' Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' dakika en 40 tok saa 12 mar okinyi. Nyawadwa Joyce Oduor osekelo ni weche manyien. Isebedo gi ng'eyo ni en ang'o matimore e paw weche manyien. Moko kuomgi Nyakwar Mgajwang' wabiro bedo kwanono ni e nonro mar gazet. Omiyo machiegni e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Kawuono en chieng' tich abich. Antiere ka gi jafwambo marwa, mano mar Royal Media, mano mar tina wach ni Citizen TV. Safina Chieng'. Safina rwaki ni machiegni. Amor kabiro ka, erokamano Sharon. Musa ne onagi. Jokonagi amosou ni amor kabisa ka biro ka gokinyi ma kawuono, kendo amor ka isechiew kamoro amora ma intie, counties moro amora ma intiere, Homa Bay kanyo, kanyo e dalawa. Amosou te jo Homa Bay. Wageno ni umor gi gima Ramogi timo, kendo ka wadwa mana ng'iyo gik matimore e Kenya wa kae, kwang'iyo gazet gimowach kawuono gi gima this means for us kawa kaka jo Kenya. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang' e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Safin kata mana kineno gazede mano The Daily Nation gi Standard. Ineno thund wach ma bende nitiere kanyo. En mana midhiero ma bende omako mano manena jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe Fred Matiang'i. Ma nyaka sani iseneno jotelo mopogore opogore ma bende oloso kaluwore kod okang' ma bende koro nolieko ni dibed ni nitiere moko kuom obila ma bende nodhi e dalane mano mar make. Mano e question ma pod ji penjore nyaka sani nikech nitiere two sides of this story. Nitiere serikal gi jomochung' ne arita kwe e piny kae wacho ni gima chal kamano nok otimore. Ne waneno kanyo ka CS Kithure Kindiki nyoro gi ng'ama ochung' ne polis Japheth Koome nyoro nowacho ni weche miwacho go gin gi kia, kata jogo mano man opo ni nodhi e dala mar Matiang'i gin ok ging'e jogo. To side mochung' ne Matiang'i, kata ka king'iyo okil mane wuoyo nyoro, Danstan Omari. Danstan Omari ne wacho ni kopo ni polis wacho ni gin gi kia joma nodhi kanyo, dak gisetimo investigation mondo gi find out ni to joma nodhi e dala mar Matiang'i kare gin jomage miwacho ni gin polis, to wan wakia jogo. Dak police ose launch investigations into that matter. Koro ing'e ni wan gi two sides of the story, to an gima ng'eyo en ni both sides cannot be telling the truth. Ng'ata side achiel ema nyaka bed bed ni wacho nigi adiera. Nikech Nyaka sani pok wang'eyo ni gini notimore adier koso en nang'o. But gima nyalo wacho e wachni en mana ni ng'e ni kane jatend piny William Ruto no take over office, gima nowacho ni en ok odhi dok e dark past mane serikal tiyo gi joge mondo mi o frustrate leaders in the country. Gima chal kama ne waneno mana 1980s, 1990s, ndalo mane Multi Party pok otegno, ndalo mane onge ng'ato, ne onge duol moro amora mar chung' against serikal. En gima ne William Ruto kanodonjo e telo nowacho ni mago gin gik ma koro odwa ni mondo keth kabisa, mondo ket tenge. Ng'ato ka ng'ato matiyo e serikal dhi bedo gi that independence mondo mi oti tije without being forced mondo mi otim gimoro ma ok sheria ok ogine ok oidhinisha. Koro ing'e ni an a hope mana kaka ja Kenya ni promise manochiwono emodhi fulfill, mondo kik joma no otiyo e serikal mokalo no feel ni serikal tiyo gi ji marach mondo mi o frustrate gi. Adiera mar wachni to be warito mondo mi wang'e. Adiera mar wach ma kamano warito, nyakwar Mgajwang'. Kwachako gi Daily Nation kanyo, mane wach ma bende omi pek. Daily Nation gi dho ngere wacho ni who's fooling whom, ng'a wuondo ng'a. Kata mana kwanyalo dhi mana piny matin wang'e kata mana jok ma bende oseloso kaluwore kod wach ma kama. Mane en jatend migawo mar arita kwe, mana kaka nisewacho Safin, owacho ni en owuon nitiere obila ma bende nobiro monje e dalane gotieno, wach ma bende nwakelo ne nyakwar Ramogi achiel kachiel. Kata kamano bende wantiere gi jamin wach maduong' Nurdin Haji odiochieng' manyoro, en bende noloso kaluwore kod wach ma kamano, ka bende owacho ni oseng'iyo oboke ma bende Matiang'i nondikore godo e doho, ka bende owacho ni oboke ma kamano iseye en kanyakla koda kata mana iseye en kanyakla kod jatend piny Kenya ni mak mar Matiang'i samoro ne gilose kana gintiere e gwenge mag Mombasa. Korka kore jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki, mana kaka nisewacho, en bende owacho ni mano en weche mag miriambo. Mak mar Matiang'i ni obila nodhi e ode, mano wach mar miriambo. Bende ogai mar ODM bende nochwalo pache kaluwore kod okang' ma kamano, ka bende owacho ni en kuom kore adier adier mantiere en ni obila ne odhi e dala mar Matiang'i mar mondo mi omake, ka bende oseyo piny owacho ma pacho kaendi kuom thiro okenge ahinya ahinya. Kinyalo paro, Matiang'i ne en jal noluonge kanyo ni senior citizen, jal ma bende ne nitiere kod oteku mathoth. Koro ang'e ni wach ma kama en wach ma bende pod iluwo nyaka sani, entiere doho. Matiang'i bende noyudo gimong'ere gi dho ngere kaka anticipatory bail, mano ma bende koro mono mak mare. Koro wach ma kamano en weche ma bende ang'e ni gin ma bende ibiro bed ka iluwo pile ka pile. Kopogore gi wach mar Matiang'i, adwa wadhi malo matin. Kopogore gi wach mar Matiang'i, bende koro gai mar ODM Raila Odinga bende Entiere gi chenro ma entiere godo ka. Kopogore kata mana gi rombe mopogore opogore ma bende osebedo ka otimo, ochano timo rombe moko chakre juma, mano chakre dwe mabiro, mano mar romo kaluwore kod pek mar ngima. Duto te wabiro bedo kwa nyisi nyakwar Mgajwang'. Kata kamano Safin, wadhi mapiyo piyo nyaka it gazet mar adek. It gazet mar adek koro wacho ni chakre dweni oganda ma pacho ka koro dhi winjo pek ahinya ahinya mar chulo osuru ka koro duol mar NSSF wacho ni omenda idhi medi. Omenda ma japile wajachulo 200 Safin. Koro ka luwore gi pesa ma bende koro ibiro bedo ka iyudo. Omenda ma kama koro ibiro med kod kwan 80%. To mano ing'e ni en gima osekelo ng'ur mathoth e oganda jo Kenya nikech sani ya wacho kanyo ni jatend Azimio Raila Odinga dhi bedo gi romo mar ng'iyo wach mar cost of living. Adier king'iyo gima timore sani, pesa akia ni pesa emolal koso wabeda abeda gi gik mang'eny mwadwa ni mondo watim gi pesa. Nikech sani ngima osebedo matek sana ne jo Kenya. Iwacho ni ngima hidho, mwandu medore to osara en mana macha macha. Koro you have to adjust. Koro ing'e ni gimoro amora ma dhi kod medo garama ne Mkenya ma kawaida cha en gima nyaka kel ng'ur mathoth. Ji ong'iyo ni nichulo 200 siling 200 dwe ka dwe ming'adi e mshahara mar dhi e pesa mar NSSF ni to sani koro odhi bedo ma 80% mar gimiyudo. Nitie kaka opoge ni joma yudo mshahara matin ok dhi bedo impacted ahinya, lakini to gidhi bedo impacted nikech omedi gi siling 160 kong'adi kendo kata medruok mar omenda maromo 160 nikech kane inyie chulo 200 gidhi feel that pinch. En 360 mano kaluwore gi osara matin ma ng'ato biro yudo. But winje justification mar joma support mano. Achiel kuom gi en jatend piny William Ruto ma noloso September kodhi kod wachni. Nowacho ni sani onge Kenya mosedhi e retire ma depend e pesa ne mar NSSF ni ema kete, ni ema otiyogo, ni ema take care of everything ma mare. Pesa no tin nikech kwano kigoyo siling 200 dwe ka dwe, kiketo higni 30, mano is just siling 72,000, 72,000 kende. In idwa ng'isa ni 72,000 ni Sharon kaka ng'ini. Tapenji Safin, ng'ama ne ming'eyo 72,000 inyalo teri. Ng'ama ne ming'eyo mosedhi e retire ma oseyudo ga pesa ne mar NSSF anto korwa to kapaka. Kendo ing'e ni i raise a very fundamental point ma abire, lakini wakuong wang'i ane ni to pesa mwagolo dwe ka dwe ni en kidhi e retire koro ionge salary. Odhi konyi marom nade? Ma in bende koro nenre ni sire in bende. Ok asire. I'm just bringing in the real issues mondo wang'i ane gimomiyo samoro nyaka wa rethink some of these things. Gi cost of living mineno wawuoye ni sani. Kuma wadhi e mbele ka, pesa ni kaka wakete ni, odhi romo ng'ato ka ng'ato osedhi e retire ni koro every month ni nogolo 200. After 30 years that is 72,000. Ka koro mshahara mani yudo cha ogol. 72,000 ni nyalo last how many months? Mano question ma wene joma ng'iya sani mondo mi o answer that. Man paro maliw. Mar ariyo abire wach mani iwacho no. Adier nitiere ng'ur mang'eny mosewuok e weche NSSF. Kaluwore gi thuolo kata time duration ma kawo ng'ato mondo mi olu pesani. Nitie ji mang'eny mose kata tho ka ni e line kapod follow wach NSSF. Ma jogi okia kata ni samoro nochango kata pesa. En wach ma before serikal ong'i kata the increment monego bede e wach NSSF. Nyaka gibed ane e mesa mondo gibed ane genuine. Let's be truthful as a country. NSSF ma ji osebedo ka golo ni kata obe notin osekonyo e kiasi marom nade. To adieri mane mosebede wach mar NSSF ni. Kata obe ni 72,000 ema ng'ato osesave for 30 years. Ji adi moseyudo 72,000 no mogo erokamano ni ero nayudo pesana. Aya, apani jatend piny bende nitiere kod okenge mar neno. Mano to paro maliw kendo to nawach ni asiro paro ma bende itemo chwalo. To en mana ni koro oganda ywak ka nikech luwore ka pek mar ngima, osuru bende ero ineno ka koro ing'ado yore mopogore opogore, okumba mar thieth mar NHIF bende ang'e ni ibiro bed ka imedo. En wach moro ma bende koro oganda wacho ni nang'o miyo ni magi medore to osara to en mana macha macha. Ang'e ni gibiro bedo ka gichwalo penjo ma ka wasike wach ma kama okwan wawuog kanyo. Kaka mano wang'i ane bathe komachielo ka kama bende wang'e ni jatend piny mano mar piny Eritrea bende nitiere e pacho kaendi. Nyaka sani koro kinja Kenya Tigombo dhi mar e piny Eritrea, ok ibiro bedo kod ok bi dwari kod visa. Ma en bang' limbe mar jatend piny mar Eritrea mong'ere kaka Isaias Afwerki. Notimo limbe mano ne piny Kenya odiochieng' manyoro, notwak chenro mabende nwakelo achiel kachiel. Koro mano e wach mantiere kanyo. Ka bende nyaka sani bende wang'e ni piny Eritrea bende oseriwore gi duol mano mar IGAD. Kopogore gi mano, Safina, adwa ni wadhi mapiyo piyo ahinya ahinya kaluwore gi weche mag siasa. Ang'e ni wach ma bende oganda gombo winjo kaluwore gi romo mar Azimio ma bende odiochieng' ma kawuono, odiochieng' manyoro na gibaga. Apani ni romo ma kamano bende dhi nyime odiochieng' ma kawuono. Romo ma bende dhi nyime Machakos. Nyaka sani koro ogai mar ODM mano Raila Odinga wacho ni bang' rombe mago ma bende luongo ni mag kawo pach oganda ma bende osebedo kotimo. Owacho ni bang' rombe ma kamago koserumo aruma ne e chakre dwe mabiro koro biro bedo kotimo rombe e counties mopogore opogore e pacho ka, mano mar ywak ahinya ahinya kaluwore kod nengo mar ngima man malo. En strategy mar Azimio kendo weche ma nenre ka gima gidwaro address a pertinent. The high cost of living is a very en gima osechando jo Kenya ahinya. Gima apenjo ni by through ka, be en gima wanyalo address through rallies, eh? Ka wadhi e gine e romo mag political rallies. Dong samoro ka ng'ato oling' to ng'ato nyalo we kata mana ni you are comfortable, in koro iwinjo wega, nyaka koro iwuog oko nikech ng'ato achiel nyaka koro chung' ne jopiny ma hinyore. Ero chung' no to ayiego. Kendo ing'e ni kaka ng'ama sani okawo docket mar putting the government in check, ng'iyo kaka gima serikal timo gi decisions ma serikal make ka gitiyo gi pesa mar jopiny. Apani he is in his rightful place mondo mi otim gima otimono. But the biggest question en niya, the high cost of living mokoro mako ng'ato ka ng'ato e Kenya kae, be en gima nyalo bedo solved through public rallies? Mano e question mapenjo gokinyi ma kawuono. Nikech gima onego bed ni sani waparo en kaka how can we generate income, how can we make, ere kaka wanyalo loso pesa, ere kaka ja Kenya ma en milion 4 sani ma nigi kech mok nyal kata yudo pi modho, ma nyithindo almost 900,000 ma sani nigi health issues nikech kech madhi mbele. Ng'ama chal kamano kidwa ni mondo i address shida ma en go, can it be addressed through public rallies? Mano wach mantie to par ni sani pod Ka gidhi en nyime gi public engagements mang'e ni chieng' Jumapil gibiro bedo e county ma Machakos. Koro wacho ni mano kotiek atieka ni e ma bende ang'e ni romo ma kamago onego bed ni gitieko e dwe mar 2 ni. Koro wacho ni chakre dwe mar 3 gintiere kod rombe mopogore opogore ma bende gibiro bedo ka gitimo e counties mopogore opogore. Nowacho ni obiro chako kod county ma Nairobi, bang'e obiro dhi e county kawuono entiere e county ma Machakos, bang'e obiro dhi e county ma Busia, bang'e Kisii entiere Kisii mano chieng' wuok tich. Anto okaping gima otemo timo, but at the end of this all, wabede gi way forward kaka wadwa address the issue of high cost of living. Nikech ok onyal bedo abeda topic miwuoye, ma en ena topic. Ng'e ni samoro such topic samoro nyalo bedo ni itiyogo mondo igine what people want to hear. Kik obed abeda gimoro ma ji wuoye to nothing is being done about it. Obede niya, at the end of these consultative meetings, which akia kaka gibedo strategize, bede ni solutions moko dhi come out of them. Ni koro ero, wasewuotho different Mok mana ni en regions, rombe wabedo kende gi michwalo. Stakeholders ma different ma represent economic issues e country, to magi e solutions mwa bedo go e mesa. Koro implementation kanyo, making those proposals practical mondo mi the high cost of living obed tamed. Kanye marito. Kanye marito nikech wabro wuoye wach ni this year, next year, political season ochiegni, be apano osemana chako. Odhi chako Ano bedo chako ga chaka nikech yiero Odhi chako rumo ga bedo ruma ni another to ji debate, ochako eh? ng'iyo mbele. Ochalo kaka carrot moro imiyo jo Kenya mondo giwinj that taste, gi bi machiegni. It is not fair for Kenyans. This issue should be addressed as soon Mane as wach yesterday. mantiere kare Kenya koro Mgejwang' pache nang'o kaluwore kod rombe mopogore opogore nyaka sani koro gai mar Azimio koro wacho ni chakre dwe mabiro kopogore gi rombe ma bende gijabedo ka gitimo mano mag public engagement, sani koro odwaro chako rombe mano mar seyo piny owacho ahinya ahinya kaluwore kod pek mar ngima. Par ni odiochieng' manyoro be ma bende romo ma bende dhi ka onyime odiochieng' ma kawuono mano Raila Odinga romo kod jotelo ahinya ahinya jood bura mantiere kweth mano mar Azimio. Kopogore gi mano, wadhi e wach machielo mano it gazet mar 5. Odiochieng' manyoro jood bura ma Lang'ata Felix Odiwuor noyudre kama tek miwuoro. Inyalo paro e chakruok mar jumani ne gidhi timo limbe ne jatend piny Kenya e romo mane gibedo godo State House. Nyaka sani liet mar siasa ni ka. Felix Odiwuor mong'ere kaka Jalang'o nochopo e romo. Dong' noluonge gi e romo kaka jo Azimio. En ka koro ochopo to koro noyudo ka koro pek. Noriembe e romo ma kamano. Oneno mako lwer. Chae mano madh State House ni. Okelo wach. Chae mano madh State House ni ema chal ka gima nokelo wach 3 days later. Nikech ne waneno the other day ne nitiere delegation mar jood bura mag Azimio. Mokwongo ne gin jo ODM ma be nodhi oromo gi jatend piny William Ruto. Jood bura ma jo Jubilee moko be nodhi moromo gi jatend piny William Ruto. Gima wachore ni ne gidhi discuss development issues. Moso jood bura ma yo Nyanza kocha. Ng'e ni jatend piny William Ruto nyocha obedo gi tour Kisumu, Siaya, nodhi Homa Bay. Homa Bay. To nitiere weche manowacho ni obro timo ne jo regions. Koro ing'e ni jotelo luwo, koro nyaka i hold the leader to account. Koro giluwo ni to wach maniwacho cha, singruok maniketo cha koro osechopo. Bende winjo kata mana gima nogai mar ODM penjo. Nopenjo ni jood bura manodhigi, un udhi nikech giwacho ni ne gidhi kacha noluong-gi mar mondo be gidhi chwal chenro ahinya ahinya mar kelo dongruok. Mano ogai mar ODM nopenjo nyoro kata mana e romo ma bende ne nitiere godo ka bende oseyogi ni gin andhoga. Owacho ni jatend piny ma kata idhi ire kata ok idhi ire, entiere. Onego bed ni en ochwalo dongruok kata konono ni idhi ikwaye kata ok idhi kwaye. Ka niwinjo kata mana gima ne Raila wacho odiochieng' manyoro, wacho ni chal ka gima ne gidhi kwecho ni koro gidhi go chongegi piny kata mar mondo mi okony. Lakini ing'e niya, in every issue I still insist there is always two sides of the story. Kabisa. Debed ni ing'e ni jood bura kata ka oseyieri kisebedo elected. There is the political aspect of it to kendo nitiere the other side mar delivering your mandate kaka jaod bura. Nyaka balance these two. Nikech kapo niya ni in ja Azimio, in jaod bura oyieri gi ticket mar ODM kata Jubilee. Kasto ikwedo jatend piny publicly kendo iwacho ti ing'e ang'eya maber niya in Kenya realistically speaking ok inyal timo anything mar dongruok kopo ni ionge gi joma itiyogo ma back you up. Pesa kata budget allocations everything nitiere kaka nyaki mobilize so many things. Koro ing'e ni gin gi operate in a vacuum. Believing ni inyalo mana play politics 24 hours. Sometimes onego bed ni wa tone down in politics to wa discuss issues development. Gima ng'iyo kendo gima apenjo. Kata obed ni jood bura gi nodhi discuss weche dongruok. Wabacha wacha adier. Seche moko josiasa be niga gi their own interest magi push. Cards gi moko magi kano, magi kele mesa to giwacho kama kama. Defections mwasenene Kenya kae. A majority of them moko osebedo inspired gi personal interest mag jasiasa. Nikech bang' romo ma gibedo go State House no, ok gibiga to giwacho ni no wadhi kama to kama kaka notimore. Mae koro chenro ma koro wawuok go, kama e kaka okonwa. En ga meeting mitimo to rumo kamano. Gik mane wach behind closed doors ok wang'eyo. Koro kata obed ni ne gidhi on behalf of jo Kenya, kata obed ni ne gidhi on their own behalf, mano koro wakia. Sani koro giyudo liet. Kata kamano akeno odiochieng' manyoro ka neno kata mana weche manyien. Bende MCAs mamoko mantiere mane od bura magem bende nosiro jaod bura margi ma bende nodhi manyo dongruok mana kar jot mar State House. Nyaka sani koro kwadhi mana malo mapiyo piyo, seneta ma Migori mong'ere kaka Eddie Okech en bende koro dwaro mar mondo mi jood bura na gin jood bura madirom 9 ma bende nodhi State House mago mag ODM. Koro dwaro mar mondo mi ogolgi oko e duond bura mar ODM. Mano nosechopo e doho kokalo ir okil kamaloka mare Gada Goko. Safin wacho ma kama wanyalo lose en mana ni nonro mar gazet we wadhi godo nyime. Kopogre gi manya koro Mgajwang' ng'iti gazet mar 8 mano mar Daily Nation we wang'iye weche motenre koda mano tho mar mar mosenindo George Magoha, ma bende koro odiochieng' ma kawuono wang'e ni odiochieng' manyoro alam makende notimre ne ringre mare ma bende notime kanisa mar Consolata Shrines mantiere buore Nairobi kaendi. Koro odiochieng' ma kawuono bende ringre mar George Magoha ibiro bed ka ikowo e dalane. Mano odiochieng' ma kawuono manego bed ni iting'o ringre mar ibiro ting' kod ndek jolweny ka bende itero Yala Township Primary mano mantiere Game Constituency e county ma Siaya motelo ne ik mare odiochieng' ma kiny. En ng'ama osepaki kendo osepuo kabisa. Waseneno all throughout jogo mosebedo ka kata limo familia kata biro e media kawacho gima ging'eyo kuom the late Professor George Magoha. En a very big loss to the country, kendo ang'e ni kibro ike kiny to pod wabro winjo mang'eny manotimo. Ng'ata ng'ata mosewuoyo osewacho kaka ne en ng'ama tich momiye tich ne en ng'ama jaratiro e weche te mane every place mane oseserve. En ne en ng'ama jaratiro mane oketo chunye kendo gi pache gino motimo, kendo ne en ng'ama nok nyal bedo compromised. Koro ki sami iiko ng'ama chal kamae to bedo kuyo kabisa kendo bedo wach malit ne the whole country. Ji biro paro Magoha kuom reforms manotime e sector mar somo. Kendo ang'e ni ng'ama okawo that docket orwako wuoche maduong' kabisa en dhi kawo a lot of effort mondo mi orome wuoche no. No set a very good example, set a bar that is very high that really needs to be sustained. Yeah. Manya kwar Muga par ni weche makamago bende odiochieng' ma kawuono wabiro bedo kwaluwo mano e chal mar weche magwa manyien. Kopogore gi mano Safin, adwa ni wadhi e gazet machielo nikech aneno kanyo koseromo saa achiel onego bed ni watieko nonro mar gazet. Kata kamano gazet ma kawuono dibed ni mit. Ma gazet ma kan kodi wanyalo lidho kata mana kuom thuolo mar seche 2. Kopogore gi mano, The Standard bende okinyi ma kawuono mana kaka nwasewacho ni gazede ariyo gi okinyi ma kawuono wach mabende gimiyo pek en kaluwore kod seyo mano mar mak mar Matiang'i ma bende koro ji penjore ni adiera ni kanye, ratil oyiengre kuom ng'a. Piny kanyo mana kwanyalo neno gazet mano mar The Standard, kwanyalo mana dhi mapiyo piyo mana kwanyalo ng'iyo piny kanyo bende en kaluwore kopogore gi mar Matiang'i, bende en kaluwore gi ogai mar Azimio Raila Odinga ma bende koro wacho ni traitors Raila on the warpath with the rebels. Ken koro iluongo nege nege na ndhoga mago moko kuom jood bura mag ODM ma bende nodhi romo kod jatend piny William Ruto. Safi nikech wach ma kamano waseng'iyo e it gazet mano mar Daily Nation. Daher mar mondo mi wamul weche mamoko ma bende nok wamul e gazedno. Ahinya ahinya it gazet mar 3 kanyo nitiere midhiero ma bende jamako ahinya ahinya jogo eko ma bende kunyo goldi kata mana mula. Nitiere ng'at achiel nohinyore mano imbo mar piny Kenya e kaunti ma Kakamega. Ng'at achiel koro notho kaluwore gi masira mar kar kunyo mula ka ji 9 mamoko to nyaka gi sani pod nitiere gi hinyruok ma koni kod kocha kendo pod ichiwo negi thieth. Mano kinyalo wache mana matis kwa dhi nyime. And well, wa hope mana ni rescue operation no dhi bedo successful kendo wa hope ni still many people who are still trapped ma pod samoro are alive ibro gol kanyo nikech en gima very unfortunate ka ji 10 obedo trapped. Mani impact mar how many families have been impacted en gima inyalo is very unfortunate. The same county apani Dweni kamoro ni Sigalagala 15 people be nobedo trapped in another gold mine, another tragedy again. To ken Kakamega kende waseneno gima chal kama e kuonde bed Migori. Koro akia ni ang'o monego bed ni itimo mondo mi safety standards mag joma tiye gold mines gi obedo insured, nikech waneno kaka gimanyo pesa to imanyo pesa ni ok ging'i the risk factors ok bed considered. Apani something should be done to moko ma very risky gold mines go nego koro lor mondo koro wa save the lives of those who live in the regions. Aya, kopogore gi mano bende iti gazeti mar 5 apani omenda ni nok wamulo ahinya ahinya seche ma bende koro Matiang'i nosedhi e doho mar mondo mi koro geng' mak mare. Nitiere omenda ma bende nochulo okil koro nosekwaye kanyo mano nokwayo mano okil mar doho maduong' ma Nairobi koro nokwa mong'ere kaka Justice Kanyi Kimondo koro nonyiso Matiang'i mar mondo mi omiye anticipatory bail mano mar mondo mi geng' kik make ochul deposit mar pesani. Pesani dong' apani tin kuome donge? Kwanyal wacho sani cost of living Sharon ok inyal wacho. Inyalo wacho ni 200 mil sani be en Dong en sani jatelo ok- madhi e ah, ah, rutaya sani to koro dong gin bing'e imiyogi ok ga en- packs maber. Sani bing'e ni koro osedhi e rutaya koro Oonge source of tich. income kidogo eh koro kik iwach ni pesa ni tin but Samoro ne en. Kaka mano kwadhi nyime mano ni kanya koro Mgejwang' koni nyiewo gazet mar The Standard ibiro somo kuku mar wach ma kamano. Kwadhi e it gazet mar 7 mano mar The Standard bende nitiere wach moro ka bende koro mbetre mar piny Amerka mano mantiere buore Nairobi bende koro ochiwo siem ahinya ahinya ne jopiny mag Amerka mar mondo mi obed akicha. Mano kaluwore gi maundu mopogore opogore ma dibed ni nitiere giwacho ni nitiere terror alert mane kaunti ma Nairobi. Koro inyisogi mago jopiny Amerka ochiwo ote milome ne jodak mag Amerka kata mana jopiny Amerka mar mondo mi kik githoro dhi e malls, kik githoro dhi e magawa, sikunde mopogore opogore. To okang' ma kamaendi bende biro e piny mar Tanzania, bende mbetre mar piny United States, America, mano United States of America bende nochiwo negi siem maket kod mano thuolo mar jumbe 2 mosekalo. Nyaka sani kineno tipo mar makama mano jaul wach e lobby le pacho ka Rasil Onyango bende koro wacho ni onge gima osekethore, kik ji bed moluor. Kik ji bed moluor. Yeah, but aparo mana ni iwacho ga ni kama nitiere penye moshi kuna moto. Yeah, something should be done in case there is any cause of alarm. The government should look into it nikech akia gimomiyo Amerika oneno ni gimoro samoro nyalo timore Kenya to wan jo Kenya wakia wachni. Pok waneno wach Kendo makamano. inyisowa ni Ting'e ni Amerika ni jachiwo ka gineno ka gichiwo siem makama. Gijachiwo siem. Gijachiwo siem. Yande kanitimo yiero bende ne gichiwo siem moro ni mondo kik jopiny mag gi dhi e gwenge mag Kisumo. Akia ni gin gineno ga ang'o To e kik Kenya bed siem michiwo achiwa mondo mi oket ka black spot Luoro, moro, kata luoro moro. Obede nyaka ging'i diplomacy and diplomatic relationships. Yes. Gi respect that nikech to ne apani before they issue such an alert they should onego bed ni gi consult gitiyo gi security forces magwa. That alert should be issued through our very own security forces mondo kik bed ni gin gibira bira to in our territory to issue an alert without the security forces on Kata the mana ground. loso, Kata kata ng'iyo. mana Onego gilosi mondo gi consult to ginyisi chek ane uru wach wawinjo kama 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 mondo this kind of a statement onego an kang'iye in future onego bed a joint statement ni the America gi security ma Kenya ka chiwo a joint statement mar an alert for both Kenyan citizens. Gibede gi tudruok moro winjruok. Ok ni seche te jo Amerika emose mana biro ni jowa mag Amerika beduru akicha. To kara wan jo Kenya koro wakia ni wawinj ng'a ineno nikech ka ng'ato oneno gima chal kamae kidak Kenya whether you are an American or a Kenyan nyaka ibed concerned. Koro kwa neno ka spokesperson wacho ni there is no cause of alert, America wacho ni there is a cause for alarm, what do we do as Kenyans? It's confusing. In future they should do it jointly. Pani koro wabeda beda akicha Safini nikech wadhi odira kama koro kik ithor dhi e malls madhungore gi ji bed akicha. Kopogore gi mano Safina, adwa ni watiek gi it gazet mar 14 mano mar The Standard kama bende sani koro apis mar Mudavadi wachore ni koro oyudo omenda mamalo mohewo mano mar jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua. Oyudo omenda mamalo gi siling milion 300. Mano koro kaluwore gi pok mar omenda ma bende nochiw kod migawo mochung' ne weche mag omenda e pacho ka koro apis Mudavadi biro yudo siling milion 751.9 mane budget mar hik ohala mar higa mar 2022 nyaka 2023. Kamano mar Rigathi Gachagua biro bedo ka yudo siling milion 450.85. Mar jatend piny kanyo bende Safin ineno ka budget mar apis jatend piny bende omedne budget kanyo ka koro omedne kanyo siling bilion 23.1. Austerity measures nika Kennedy wachiang austerity kata kiwuoye austerity measures kata ka wache mana matin wach docket mar prime cabinet secretary ni kaka osechako ni jatend piny William Ruto nyaka ng'iye maber in as much as iwacho ni their roles obedo clearly defined mar deputy president gi mar prime cabinet secretary kok ong'iye maber to dhi kelo chandruok mbele kae nikech ka wach pesa ni bosechako kata ni ma omi pesa mang'eny moloyo ma nigi responsibility. Koso wan jofwambe ma wagin ahinya. Are we reading too much into it? To kapa dong adier en adier dong omed apis Mudavadi pesa mang'eny malo mar Gachagua. Tang'o momiyo obedo mana related gi ofis Gachagua? To dong nikech koro Gachagua en jalup jatend piny to Musalia Mudavadi en jatend jotend migepe pacho kata adiera man kende ni ofisi Mudavadi omedo omenda mang'eny gi siling milion 300. Nyaka ng'i wach ni going forward nikech kobedo clearly defined kata budgetary allocations kokobedo considered ni office mane manigi responsibilities mang'eny moingo mane manyalo kelo ng'ur kendo nyalo kelo wach matek kabisa. Safin soma wawang' wachik nonro mar gazete bwo Nyerere 30 ang'e ni jafwambo wanyalo loso ka nyaka macha to ng'a. Wachni mogik. Erokamano Sharon, erokamano. Amor kendo amedo mana jiwo jo Kenya ni wabed gi kwe kendo ng'ato ka ng'ato nigi responsibility mar miyo mondo this country obed a better place. Kik waket the entire responsibility ne serikal kende, kik waket blame games ne serikal kende. Nitie gima in inyalo timo kawuono kachakre sani mondo mi you make your community, you make your village, you make your country and your county a better place. That thing is what you need to do. Erokamano ahinya kuom paro maliw kitieko godo nyakwar Mgejwang' mano Safina Achieng'. Ok daher wacho ni en jafwambo mar Citizen TV, en jafwambo mar Royal Media Services nikech bende senene kaka obidho dholuo samoro bedo jachiwo report makende mopogore opogore mane TV mar Ramogi. Safina goni erokamano kuom monde gazet. Erokamano. Erokamano ahinya nyakwar Mgejwang'. Gi kanyo yiena mar mondo mi akaw yo matin. Kaduogo aduogo gi twak mokwongo e chenro mar piny. Wang'i anena ni chal mar piny Kenya chalo nade. Moko kuom weche mabende obiro bedo kwa twake en kaluwore koda siasa mabende koro timo newa mabende moko kuomgi waselidho ni e gazet mano ma The Standard gi mar Daily Nation. Mana ka pile gazet momori dhi e chiro mar mondo mi nyiew. Wan walidho bende watemo miyi kuku mar wach mabende nitiere eigi. Yiena mar mondo mi akaw yo matin aduogo gi twak mokwongo. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi, tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. Fresh episodes now available on Viusasa. Let me tell you. Where? In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on Viusasa. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono obiro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta. An ayie mondo atho, to ok ayie mondo itim gik midwaro. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shradha! Jogo mane ihero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. In diwe mondo tho dok waywak. Ng'wech en mar manyo hera. Hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera kiyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere e odni oheri ahinya. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno, mana e Ramogi TV. Watu wangu, tuko sherehe hadi saa ngapi? Another super sato mawarome kae nie chenro miluongo ni Thum Dag Mor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Ukinindwa unasikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Neno ni shemar mor lilo kuma nitiere no endo kaw kom. Kaw mesa na kumugazua mkiet kando. Koma vitu nanirea. Longani lin Ramogi Nyar Nyakach. Luonga ni Kolo Kolo Instrumental. E thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa ang'wen otieno. Mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Machiegni nyakwar Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo, Ras Rege Owake. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen kama nene waterie golo machon. Tich abich Sukus Owake. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Nyasaye ber kendo oromo adenda. Ibirona baba. Gima lokore seche ma ng'ato pong' gi erokamano e chunye. Kinde ni nyaka lokruok obedie e ngimawa ema omiyo Roda Nyar Kokitmo, Jilo Jamwaka gi The Ritualist wuon wuon, Ken the DJ kelo ni wach maloko ngima e chenro mar Injili Kalo. Amalo rieny nikech lerni osechopo. Injili Kalo, Jumapil ka Jumapil saa 12 okinyi, mana e Ramogi TV. E pewe mag tuke, tuke mayiero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng' Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi, nataka tuchapiane. Nataka kuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jiwe yenyewe ndio big man bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama we. Wewe cheza tu kiwewe jo. Dial *811 *346# to get Sheng prayer. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno gi Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Injili kelo mor, Injili kelo kwe e chunywa. Kendo Injili nyayo ngima. Kendo ma ok we ng'ato nono. Chung' kod wende mag pako Nyasaye. Ngeso ka ngeso gokinyi e Injili ngima. Kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi e Ramogi TV. Nyakor Mgajwang' dakika en 20 tok saa 1 mar okinyi. Kamoro amora mintiere arwakini machiegni e twak mokwongo e chenro mar opiny. Nyakor Mgajwang' wachopo e giko mar juma. Kawuono ka en chieng' tich abich, mathoth osetimore chakre chieng' wuok tich mar jumani nyaka sani. Emomiyo ni okinyi ma kawuono odwaro mana twak kaluwore kod okenge mopogore opogore mabende osebedo kotimore. Antiere gi welo kama bende osechopo welo adek ma bende okinyi ma kawuono biro nyisowa gik momorogi gi mago moko morogi e juma ma kama. Okinyi ma kawuono ayudo thuolo makende kantiere gi jolony e weche mag telo kanyakla gi jonon siasa ma bende wabiro bedo kwaporo godo wach ahinya ahinya kaluwore gi weche mopogore opogore mag siasa, obed mag somo, obed mago mag ohala ma bende osebedo katimore e kor jumani. Machiegni bed kodwa nyaka e giko mar chenro ma kama kaparo ni inyalo oronwa ote kokalo e lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook bende iyudo achiel kachiel mano Ramogi TV. Okinyi ma kawuono ayudo thuolo makende antiere ka gi akena chak gi Rachel Molo. Wachak chaka nachiegni chako gi Boaz Waruku kaluwore ni en a gentleman mwantiere godo ka. Akeni wachak gi Rachel Molo. Nyakoro Mojang, Rachel Molo en jalony e weche mag telo, ibiro bedo kiwinjo duonde machiegni ni. Kopogore gi Rachel Molo bende kaka nasenyise nitiere gi Boaz Waruku ma bende en jalony e weche mag telo kanyakla gi Dina Gai ma bende tinawacho ni jadon weche mag siasa to ang'e ni bende otimo mathoth ma bende kochako wacho odiochieng' ma kawuono kwan watiek chenro ma kama. Wachak ani gi Rachel Omolo. Wachak gi Boaz Waruku. Boaz Waruku inyalo mana moso oganda, inyiso gimomori, gima ok omori jumani. Erokamano Sharon, ne oganda onagi gi mamoko ma bende ok onagi to winjo dhowani. Oru nyaka nam kendo okwe. Piny okwe kawuono, mokwongo nyaka wagone Nyasaye erokamano. Mar ariyo, koni gimomora. Gimomori, wachak gi gimomori. Nikech achopo kaendi kendo ayueyo ka awinjo ka an gi kibaji mang'eny ahinya. But apani jo Kenya chako wuoyo. To aneno kaka gichako wuoyo to Kenya biro dhi maber. Mano e gimomora. To jumani e weche mag kata mana e paw weche mag siasa, wantiere gi weche mag ohala, weche mopogore opogore ma bende osebedo ka timore chakre chakruok mar juma. Sani wachopo e giko mar juma. Mane ma diwach ni omori gi mok omori jumani? Achiel kuom gik momora ni expansion mar region marwa dhi mbele. Ineno ka nyicha wasewinjore gi jo Ethiopia maber. Ting'e ni Eritrea nowuok Ethiopia ndalo machon, apani higni 30 gi wiye mokalo. Koro ka Eritrea bende wachak waradogo mineno ka koro miyo yawonwa pap mabet lach. Apani kanyo kar ohala dwa bedo maber. Kendo bende koni riwruok mag oganda nikech jo Afrika gin jo Afrika. Wagunda kanobiro pogowa kidieng' kidieng' to ok onego bed ni koro ketowa thenge ahinya. Omiyo bedo ni koro yawa oduogo riwore kendo wuoyo gi dhok achiel apani mano mora ahinya. To kendo gi Kenya ok ing'e ni koni gik omora to nitie be gik mabuoga nikech ing'e ni an nawe ni nyicha Koso wasetieko. wakwong wachak e bende ka wawinjo kata mana duond Rachel gi Dina. Erokamano. Wawinjo ane ni gin ang'o mamorogi kapok wayudo ng'ur mag gwang'o moko morou. Rachel, ang'o momori jumani? Mosona gi Omondi. Erokamano Sharon, mokwongo amoso oganda wa duto ni Ruoth opaki, oyawre uru kuonde duto muwinjowae. Amor kawuono ni wadwa twak mondo wawinje ni pinywa ochomo kure. To apart from ma Boaz osewacho maber makelo dongruok ne wan kwatudre gi ogendni mamoko, to malit na mogik ema adhi chako go. In ionge mor jumani. Nikech kaka janyuol, kaka ng'ano mogeno somo, en wach masebet kawacho for now about 2 or 3 weeks. Ni wayudo ni nyithindwa manyosomo motiyo matek ahinya ahinya e klas 8 ka motimo KCPE. Ng'enygi manoyudo 380 and above, mamoko to bende motimo maber e skundegi, or within their wards, or even within the sub-county. Tiyudo ni nyathino, sombe mane ber manosechako ni odwa loko oganda wa higni mabiro, nyathino e nyathi ma ok miye basari. En wach momako dhoga, en wach malit na ahinya. Nikech apenjra kaka leader, apenjra kaka janyuol. Ni to kara seche ma jotendwa owuok oko to nyisowa ni wan wadhi konyo nyithindo moyudo 350 and above. To ma e nyathi moyudo 420, to ma e nyathi ma ema nyathi motimo ang'o? Oyombo. To kara un focus une ni kanye? Kara un uchiwo basari ni nang'o? Apa ni basari kichiwo bende ing'iyo ga kata mana chan, nyalo margi samoro. To 90% of nyithindo manoyudo 300 mo osewuok ma un be munyisowagi. Tibo yudo ni magi nyithindo ma jonyuolgi ok nyal mar adier. Onge wuondruok. Nikech Koro ang'e ni- dhiera ni to kara manya jotendwa ywak malich ahinya. Ni yawa miwauru CDF, wadwa tero nyithindo e skul. Jowa oolowa ni yawa to wadhi timo nang'o to skunde idhi yaw. To kara pesa ni itere kanye? Ka the intended beneficiaries ma nyithindwa mariek, nyithindwa motiyo matek, koro dream margi, lekgi dhi ka dhi rumo nikech onge ng'ama mak badgi. Erokamano ahinya nikech Erokamano. ang'e ni bende gisebedo ka gitiyo matek manego bed ni koro ijiwo kata mana ijolo lwetgi to en wach malit ka moko kuomgi ok nyal bedo ni odhi e sikul. Dina Gai, marach ni maber ni jumani? Mokwongo erokamano kuom gwela kendo gi osiepega gi bende ayudorago ka okinyi ma kawuono. Opak Ruoth joka Nyanam. An anyalo wacho ni wigni obedo wik manigi weche mang'eny, to gima ok omora ahinya, kachako gi gima ok omora, to gwandruok ma aneno kosechakore e kind jotendwa madongo e weche kaka onego piny odhi. Ji duokore, nitie liet moro ma ok ber mosechako donjo kuom oganda kendo okelo mirima, okelo ich wang', kendo okelo achiedh nade kuom oganda. To mano biro hinyowa nikech ne watimo yiero, duoko noduogo, court nosemiyowa verdict margi mane waseparo ni wechego ne wasekalo makoro dongruok ema ne wang'iyo. Taneno ka wadhi mbele okang' 2 to wachak wadok chien okang' 10 ma mano ok ber. Mar ariyo, adwa ni mondo awach ni wach dhi dok e skul no hie hie kuom joma ne dhi e form 1 to lit nikech nyithindo mang'eny mariek ma osetimo matek mosomo maber tiyudo ka koro pod githagore e mier nikech onge kaka gidhi e skul. Tiyudo ka jonyuol bende onge kaka tergi e skul, moko gin kich to onge kaka gidhi e skul. Masani nyithindo madino konyowa e higni mabiro nenore ni moko ok bi yudo kata yo ma gidhigo e skul, ma en lit maduong' ahinya ahinya. Makoro in mar liet mar siasa gi wach mar sikul. Lakini Boaz Waruku, Boaz Waruku apa ne manochako gi weche ma to nowacho ni momora. In be nyiswa ma samoro rach ni jumani. An kachako takoni ma ok ane kamora en ni nyithindwa ok som. Ok mora nikech jonyuol sani waparo ni ka gin nyithindo nie skul to gisomo. To joka nie skul to konwa ni onge somo madhi mbele, junior secondary school mar grade 7. Moko be pod nitie dala. Koro 100% transition mane sirikal paro ni nyalo dhi godo mbele cha. Ni changamoto maduong' sana. Kaneno kata mana report gwenge magwa ma Kalua hapa ni kaunti ma Homa Bay motelo gi kwan atamalo 80 gi wiye ma pod nyiso ni kwan atamalo 20 gi gin kanye. Pod gin oko. To kwachako wang'iyo pani ratio osemuolo kar ni nyithindwa ma bende riek mabith kabisa. Mana sani pod gintiere dala nikech gikia ni to kiny gichopo skul nade. To nyicho onego bed ni gise report. Ma juma e koro dhi rumo ma ing'e ni kuonde somo gi kopo ni ok report bang' ndalo mang'eny ing'e ni koro japuonj maduong' ng'iyo ni to kare nitiere list moro mar jok ma koro bende dwaro mondo odonj ka dang' awe thuolo gi nang'o. Koro ginyalo wito nafasi manosemigigo. Omiyo kanyo to en ni jo Kenya be gin jo Kenya. Nikech sani ang'e ni kaka wantiere kae Dina, Resho, kata in Sharon. Ang'e ni ji mang'eny osegoni simu, oseoroni WhatsApp message, oseketi e grube ni nyithindo dong' dala kony. Wakony. To koro ipenjo Kenya, to jo Kenya be ung'e ni mwandu ma wan go e Kenya manomiyo baba ne wacho ni wanyalo tero gimiluongo ni free education chakre kindergarten nyaka university. Matiende ni ka wang'iyo pinje madwa dongo sani, ka ok wawacho ni koro wadwa prioritize education. Prioritize education, mano tiende ni wakawo education kata somo waketo mbele. Somo no ema biro thiedho gik moko magalagala mang'eny gi. Sani inyalo wacho ni somo ni kwaketie pesa mang'eny, kwaketo jopuonj mang'eny, kwachulo jopuonj maber, kwatimo buge malong'o, kwa waketo school a learning environment ma nyathi mor kadonjie. To biro koni to pesa koro kuond migape mamoko biro yudo kanye. Nitiere seche moko ma kaka jo China wacho ni kidwa ni mondo mi ing'ad yien, kaw thuolo mang'eny mondo mi ipak koni le. Koro wan lewa monego bed ni wapako en somo nikech kiseketo somo mitiego miketo mbele, gik mamoko gi biro dhi mbele. Nitiere ahero ga tiyo gi mfano moro mar jo Sudan. Chon cha ne pod en Greater Sudan. Ma ndalo moko nitiere jeshi moro manobiro mo oriembo temo kata mondo mi oriemb jatend piny Khartoum. Agolo mfano nikech mano oyudo ka nitie migawo moro manadhi timo mane oora kura atime gimoro. To noyudo ka ok unyal wuok nodhi kamoro. Koro minister mar education mar somo noduogo koni ok anyal rado kodu. Dong' ka wan gi kaendi gima chando en security but wabedo kanyo juma achiel. Koro warado kode to okoni un weche musiko konwa ni mondo ji osom osom osom. Bu uneno gimotimore ka. Uneno kaka army moro machalo iluongo ni Omdurman obiro ma gimatin giseriembo kendo pothgi loko loch ka. Un ere kaka udwa ni mondo pesa gi ni sani wakawo pesa ni watere somo. Wan wakawo pesa watere security. Na an gi osiepna moro ma Senegal, Professor Diara Sheikh. Mana mapiyo piyo. Owacho nowacho amiyi mfano nikech maendi emomiyo akoni education ni mbele. Owacho niya, na wang'iyo jok manobiro mane overrun your town, your city. Nwaneno ka gin nyithindo ma kinde 16 gi higni 22. Dina gin school, dina ok gibiro ka watieko story. In other words, ka ok wang'iyo ni priority marwa en somo, to gik maricho richo kata na insecurity madhi mbele gi biro medo dhi mbele. Kata na koko kata lwenje ma koro dhi mbele gi. Kata confusion mar siasa bende koro ok mora nikech chal ka gima the more we things change, the more they remain worse, not the same. Ahinya nyaka luwore kod weche mag somo emulo kanyo bende waseneno kata mana chiedh nade kata mana joma ne ywak mag jopuonj nasari ECDE ma bende koro omenda margi kaluwore gi duol mar SRC giwacho ni ne gitudore kod sirikande mag gwenge mar mondo mi giduok osara. Ng'anyo mopogore opogore nwaseneno kaunti ma Homa Bay moko kuomgi bende nowuok ka bende giwacho ni kaunti ma Homa Bay en achiel kuom gwenge ma bende koro gin giseyie gi okang' ma kamano kendo koro gidwaro ng'ado kata mana japuonj osara. Kopogore gi mano jumani, juma en ang'o maonge weche mag siasa jowete? Juma en ang'o maonge weche mag siasa? Jumani kende waseneno weche mopogore opogore mag siasa katimore. Wang'eyo pogruok mantiere kind Mbadi gi Wanga, wabiro bedo kwalose kusewinjo, gidwokore e yo ma koni kod kocha. Ogai mar Azimio Raila Odinga bende nitiere gi romo mabedo odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar ariyo ma bende giromo gi jood bura mag Azimio mano e kaunti ma Machakos. Mabedo odiochieng' manyoro nwaneno ka Felix Odiwuor ma bende ong'ere gi nying mar pak gi puoch kaka jalang'o noyudore akere keke, noyudore kama tek ka bende noriembe mano e romo ma bende dhi nyime mag jood bura mag Azimio ma bende koro jood bura wacho ni en andhoga. Wach Matiang'i chung' mare ni kanye? Okwach Kich osebiro wacho mare, waseneno jamin wach bende wacho mare, waseneno jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe pacho ka Kithure Kindiki bende wacho mare, kweth mar Azimio bende wacho chung' margi, ogai mar Azimio bende wacho ni dibed ni en donjruok e kind sirikal ma bende koro dwaro keto tesre kata mana senior citizens mane dhok ma bende notiyo godo kanyo. Mago duto te wabiro bedo kwalose ahinya ahinya bende kaluwore gi limbe mar jatend piny mar Eritrea ma bende timo limbe e pacho ka ma nyaka sani ka ja Kenya moro amora dina po nono ni nitiere gi gombo mar dhi e piny Eritrea idhi kanyo maonge visa. Wachak ane gi weche mag arita kwe ahinya ahinya ma bende koro luoro mane en jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe mano Fred Matiang'i. Kachako kodi Recho, ng'a wacho adier? Adiera ni kanye kata mana pachi nikech kiwinjo kata mana kaka giloso nyaka sani Matiang'i nosedhi e doho ma bende koro oseyudo okang' ma koro mono obila mar biro make. Nitie kipindi moro mane Yvonne Okwara kelo ni Truth and Half Truth eh? Mane kama koro wachomo gi wach jatend manotelo ne migawo mar interior chon Matiang'i ma en en gi version mare kaka ng'ama nomiyo wang'eyo ni gimoro timre jotend migawo mar kwe kelo kwe piny bende nigi pachgi kaka jotelo to wan bende kaka jopiny wanene kaka wanene gi kaka onyiswa aso nitie politicians ma be are now capitalizing possibly on the same issue. Ka walure gi gima ne DPP owacho kachako kode to nyisowa ni nitie gima ne chale ka gima dwa timre to seche moko nogeng'. Nikech owacho ni ni investigations ne nitiere kaka wasechako to kwayudo to wanyalo dhi mbele kata gi mako Matiang'i. Mano e gima nowacho. Matiende ni nitiere kaka ne gisepange kata odhi mbele to chiedh nono ni nikech en be notelo kanyo en gi joge ma pod otudre go wacho ni jatenda machon wach wachre ni idwa maki wach wachre ni biro kari kanyo idwa tim achiel ariyo adek kalure gi investigation monego bed ni nyalo bet ni dwa timre. Omiyo seche moko en mana ni iwacho ni notelo ne wach Matiang'i notelo ne wach ni owacho olando gini ka joka pok ochopo nyalo betie. Nosewinjo maling'ling'. Nosewinjo maling'ling' kaka ne lure gi kaka ne lawyer mare bende owacho ni ne wach ni wachako winje saa aboro kamae ni gimoro nyalo bet ni dhi timre nade. Koro you just be vigilant. Ema nyalo bet ni omiyo gocho ne osiepene kata josiasa momakre kode kaka mwaluoro migosi Raila Amolo Odinga ni koro sama ochopo ni to jogi pok obiro koro ginyalo chopo. Omiyo biuru mondo utim nade? Ukonya just in case ni jogi ochopo. Nikech wach mantiere kata mana kiwinjo kaka Okwach Kich jamin wach jatend migawo mar arita kwe wacho owacho ni ng'ano oneno kata mana mtok obila ng'ano oneno kata mana obila ka Matiang'i mano e wach mana nitiere kanyo. Ing'e ni obila ok ochuno ni nyaka chop irie eka gitim gima gidwa timo. Kata wacho ni awacha kata in Sharon konyisi sani ni through message ni Sharon idwa maki. Dang' ibed at peace. Kata ok onyisi sama idwa makie no. Tipenji ma natimo ang'o? Ang'o ma dibed ni an go momiyo jogi luwa? Omiyo gima kata giketo e chunyi en ni gima ikwe no already. Peace of mind. Ma koro ok inyal operate. Odi be ok inyal wuoke nikech ikia ni kichopo Karen shopping center to jogi dhi maki. Kidhi nikech lup be ginyalo luwi kata gi simu. Omiyo wach madiera makende wach ni to nitiere investigation machal ni tim nade? Dhi mbele kata gidwa chako timo to dipo ni nonyis jatelo machon ni nitie chilo moro momaki ma bende an gadiera ni ok kaka niwachonwa ni en Ruaraka Land Saga. Nitiere wach moro ma dibedie mopogre gi wach Ruaraka. Akia ni Dina to pache en ang'o? Ratilo yiengre kuom ng'aka. Ng'a wacho adier? An kaka nene ratilo yiengre kuom jatend migawo machon mar arita kwe. Nikech king'iyo higa mokalo kende, nitie timbe moko manotimo ka en e telo makoro luwe ting'e ni jaricho to ringo kata ok lawe. Koro oseng'eyo gik manotimo kendo gigo nitie ma ji kadwa neno to bro neno. Maka luore gi in dibed ni Matiang'i wacho weche mok gin adier ni obila nodhi e dalane kata nang'o? An kaka ng'iye to aneno ni nosebedo gi luoro to koro nomanyo yo monyalo dhi ringo go e court mondo oyud bail mar kwedo polis kik make. To ema notimo. Gima niparo ni odhi timo no be ema notimo. Omiyo gik manotimo ka ema koro luwe. To oluor nikech ong'eyo ni notimo ne ji marach. To emomiyo inyiso jotelo niya, ka in e telo to bed jaratiro, ti gi ji maber ma kata kiwuok tionge shida moro ni paro niya ni ng'ato bro lawi. To sani to nyaka bilawe nikech gik manotimo ok beyo. Kendo gik manotimo nohinyo ji mang'eny. Ma onego orit ni bro lawe kata ok sani. Apa ni Dina mago gin mana seyo nikech kacho ni gik manotimo ang'o manotimo kata mana kapok wachopo ir adwa ni mondo awach niya, donge en manooro ji modhi rough up Miguna Miguna ma waneno. Gigo manotimo ne Miguna Miguna ne gik malit maricho. Masani ok onyal wuondore niya ni gigo koro onge. Makoro mar Miguna ne madibed ni make. Ok mar Miguna kende kata weche ma nyaminwa wacho mag Ruaraka Land go. DPP nowacho maber niya be ok en mosebedo kopenjo wach Ruaraka Land. Jo media osebedo ka penje ni ato wach Ruaraka Land odhi nang'o. Omiyo en ng'at mong'eyo gigo manotimo. Imiwa tich matek nikech kuom weche madhi mbele go. Idwa ni mondo wakoni adieri ni kanye. Onge ng'at manyalo ng'eyo adieri e kindwa ka. Mar ariyo en gima onyis gima fwenyore kata ma wuok oko. En ni how not to govern a country. Mano kende e gima wuok. Nikech ing'e ni seche ma sirikal manyien donjo ne kawo loch kuom machielo nitiere kaka kone vyombo vya dola gig state machinery gi koro mi koro in gi e lweti inyalo tiyogo mondo mi ing'e ni to kaendi nantiere rot moro bende kik wawuondre jatelo ma kawuono ni nantiere loch mokalo cha nikech intelligence briefings gik ma kamago te ochiwo en ani seche migo siasa ting'e ni japiny kone ni an ok nyisa to en gi intelligence kendo yudo. Omiyo gima timore Kenya sani, it is an eyesore, it should be called off, it should be stopped nikech jo Kenya ok onego bed ni odiochieng' gotieno remo go mana bubububu. Racho kata mana kapok wawinjo pachi, dong' wawinjo ane pach okwach kich ma pacho ka Amin Mohamed. Gini ero ma bende nowacho kaluwore gi wach ma bende liekore ni obila moko ne odhi ka Matiang'i. Our preliminary findings have uncovered evidence of a well-coordinated and deliberate attempt to spread false information and incite public fear. Unfortunately, spearheaded by a person of the standing of a former Interior Security Cabinet Secretary. According to our investigations, ladies and gentlemen, activity began building up at Dr. Matiang'i's home on Wednesday, 8th of February 2023 at 8 p.m. Kenyan time. Nyakwar Magajwang' mano kwach kich ma pacho ka Amin Mohamed ma bende naloso gi jofwambo ahinya ahinya kaluwore gi wach ma bende liekre ni nitiere moko kuom obila ma bende nodhi e dala Matiang'i. Kini Recho kwatieko wach mar Matiang'i diwach nang'o? Gima dakwa ogandawa ni wabed joma hore to adwaro tiyo gi weche ma ker nowacho chieng' mane gi launch BBI. Ker masani ok machon. Kowacho ni kik waket chike kata kik wa wane ni wan sechego nowuoyo ne ker mane nitie mwaluoro Uhuru Kenyatta ni kik wamak telo ahinya mwahiny go ng'ama chielo nikech wan ema wan gi powers mana kariko gima Boaz gini wacho nikech kiny ng'ama chielo ema ni kono dipo ka gini ochako oduogoni. Omiyo kaka owache no abe dasiaye ni kik en bende otim anyali ne ng'ama nokosone nikech king'iyo maber between 2013 and 2017 timbe Matiang'i ma nyamera wacho dinagi to ok aneno kopogre na gi kane wan e handshake. Iparo ka wan joma ne nie ODM bende ne ywak ne ni yawa itimri kodwa nade, idhi kodwa marach ahinya. Ma kochopo 2017 kanyo to nyalo paro kata ka no gi withdraw security mar Wetangula, Musalia Mudavadi I think and Stephen Musyoka. Nyaka mar baba be ne gi threaten matin muwinjo ka jopiny wacho ni mara jo Israel ema koro ogeng'o baba and such like things. To sani ndalo cha to nober abera. Ka koro kendo ratil nolokre koni, ka koro goyo the same people, to koro Matiang'i achiel ni rach. Tadwaro seche ma ng'ato kete telo, kaka gin joma bedo appointed, imiye orders most likely ni dhi tim gima kama kama kama. Kata chik dware, kata chik ok dware, to yudo orders. Koro seche moko chuno ng'ato notim gima kata en be consciously onge ng'ano timre nade? Rach. To chuno notim ang'o? Otim. To mana kaka Dino wacho, seche moko kata ka in e leadership, inyalo kata advice jatendi ni jatelo kaka wadhi ni to wadhi marach. Kata kapo ni sani ne jatele mowacho kere mowacho ni mondo ji odhi ka Matiang'i, tinyalo nyise kaka in interior PS Raymond kata Kindiki nyalo nyise ni jatelo jopiny boneno action wa ni nade. Ok warit matin achiel ariyo adek okal mondi eka mondo wa take action. Mondo wan bende gima nogo joka cha kik timre nade kik mienwa. Ema omiyo an dakwa ni kata kapo ni jatelo machon Matiang'i notimo gini mondo oyud anticipatory bail to notime kirieko to wan kaka jopiny gima dwaher ni mondo wang'e adiera matut kaka ne gisewacho ni there is an upcoming case ma en be manyocha odonjo mondo wawinje ni ang'o madimi ng'ato dwar maki nikech adiera en ni Ruaraka Land Saga to kapar ka en e gimomiyo gima timre notimre nyoro notimre. Ang'e ni magi gin weche ma bende biro bedo ka tuch ma bende ang'e ni nyaka sani wach ma kamano nitiere e doho to waruku sa ma bo ng'ado wa kapok wadhi kata mana e weche mamoko nikech aneno ka ken ga dakika apar chuny wach moro ma nyaka waket kanyo. Mana mapiyo. Institutions magwa mar governance. Apa ni credibility margi sani koro chal ka gima pi luoko kendo it's going to the ocean. Kech kopo ni institutions gin institutions ma ka ng'ato wuoyo tikoni mana adieri. Sani en ni chiegni onge minyalo wach ni ma kowuoyo to wach adieri. Mano e tabu ma koro wan go. To gigi osetimore mana kaluwore gi ni ka ng'ato donjo e telo tikoni koro we aket jok machalo koda maneno kaka neno matimo gik adwaro. Mano e gima okethonwa. Pend chik onego bed ni sani ema koro ing'iyo. Ma ka in kaka kata an manyicha ok amiyo jatelo masani na kura. Inyal koni kaluwore gi tiegruok ma in go. Inyalo mako migawo mar piny nikech pesa michulo kanyo bende en taxpayers money. In itegno ka inyalo mako gini kendo ped chik ting'eno kete motegno nikech nitiere iluongo ni the constitutional commissions to gi independent officers oketo motegno ma seche momiyi mondo mi idhir migawo moro ok onego bed ni idhiro king'iyo bathi. But nikech seche miketo ji kanyo ing'e ni ng'ato neno ni yaye onenna oruma nikech samoro wat ineno ka ok iromo godo ahinya. Koro itemo timo kaluwore gi ng'ama oketi kanyo cha dwaro. Mano e tabu ma wan. Ang'e ni wach mar Matiang'i ma kamano pod nitiere e doho. Gin weche ma bende biro bedo kwa tuch ma koni kod kocha biro bedo kwa luo ni nyakwar Mgajwang'. Kopogore gi mar Matiang'i, Dina yiena mar mondo mi wawe mano mondo tenge. Walos ahinya kotenre kod okang' machielo. Wang'e ni romo mar Azimio, jood bura mag Azimio nitiere Manzoni mantiere e kaunti ma Machakos. Wach nitiere ka. Nitiere moko kuom jood bura mag ODM ma bende nodhi e romo gi jatend piny Kenya William Ruto ma nyaka sani koro iseyogi ni gin andhoga. Kiwinjo kata mana kaka giloso, gin bende giwacho ni ne gidhi kacha e romo mar chwalo dongruok. Noluonggi mar mondo mi gichop. Kuom ranyisi odiochieng' manyoro jood bura ma Lang'ata Felix Odiwuor noyudre kama tek miwuoro bang' ka noriembe e romo maket kod mano. Kane iwinjo kana kaka ugai mar Azimio naloso, jomoko mopogore opogore Jeremiah Kioni, Kalonzo Musyoka bende noloso kaluwore gi wach makamano. Giwacho ni ne gibalo kod chik mar duond bura mar ODM. Nyaka sani, Seneta ma Migori Eddie Okech bende koro osechopo nyaka e doho mar mondo mi jood bura duto mag ODM ma bende nodhi e romo gi jatend piny Kenya e chakruok mar jumani mar mondo mi othichgi oko e duond bura. Diwach nang'o? Kadok kar Matiang'i matin adwa mana wacho niya ni kineno ka tich mondiki dhi marach madhi miyi problem nyime nikech tijno ok bi siko to we tich. Aya, mar Azimio. Kadok e wach wach Azimio gi ODM gi wach Felix Odiwuor, adwa ni mondo awach ni gino nobedo gima lit kendo gima rach nikech roma roma Jogi wacho ni gin ma giting'o banner mar demokrasia. To e demokrasia no, principle ma maduong' e demokrasia en en freedom. Freedom mar romo, freedom mar wuoyo. To koro gidwa tuono uh, Jalang'o freedom no. Mokwongo, Jalang'o oyier gi jopiny. Jalang'o ok en ng'ato ang'ata, en gi ji mo, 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 mosimamia moyiere. To jogo manodhi neno ker ka ker oluongo, ok gin rombe, gin joma nigi wigi, manigi paro, ma jopiny omiyo teko. Omiyo ok inyal wacho niya, ni nyaka ang' gipenja kata ang'o momiyo ne gidhi. Gisenyisi maber ni ne wadhi wacho weche do, dongruok. Koro in iketonegi matek niya, ni kudhi wacho weche to nyaki Jatend Azimio ka dhi romo gi, gi ka nodhi romo gi, gi Uhuru e telo mokalo cha, Dong nodhi adhiya. Wach matuch ka kata mana kane iwinjo kaka ogai mar ODM wacho, na giwacho ni nok gikwayo kata mana permission mar dhi kacha. Kane gidhi kacha nikech noyiergi gi duond bura mar ODM, giwacho ni gintiere gi pend chike matayogi, credibility, Sharon, ing'e ni- To faithfulness. pend chikego, adwa ni mondo awach niya, pend chikego gin selective nikech nitie jomoko ma koromo gi, gi, gi ker to onge problem. To nitie jomoko ma koromo gi ker to lit. Adwa nawach niya, ni nyaka wa nurture leadership mar joma tindo. Kaka noriemb Jalas e bura cha, ok e kaka. Ma oket nyaka vijende machal kode ni dwa goye, mano ok e kaka wabro miyo nyithindo ma, ma vijende matindo madwa bedo e telo teko mar bedo e telo. Ji bro bedo gi luoro. Omiyo an for an aneno ni mano rach kendo ok gima ber to onego kendo waket e pachwa niya, ung'e ni ja, Jalas en ga osiep ker. Ung'e nade ni nodhi limo osiep ker? Koso lit en nikech nodhi State House? Boaz waruku wachi kaluwore gi wach ma Gima kamano temo ko gi dholuo akia ni onego wafuone nang'o nikech wachalo jok ma deal gi symptoms. Symptoms en ni kaka tuo, gima tuo maduong' ma chandi ok ithiedhi in iko mani o wich bar no we akawe malera queen apani mani gima ok onego bed ni wawuoyo e levels mondo sana nikech eh, ng'ato dhi ka ng'ato ok odhi ka mano ok onego bed ni wa- gima wang'iyo maduong' tuo maduong' mwasebedogo ineno ka kata ka kalam pok otuo bang' yiero to siasa osemana chakore ma jatelo ma sani ineno ka mokwongo North Eastern jo Mandera ka ineno ka oseluongo ni mondo mi uwuog mondo mi cross line pend chik wacho ni koponi ikone jopiny mi campaign kiwacho ni gi agenda ni kidwa ni mondo mi iwuog e agenda no to onego bed ni idok ipenjo gi kendo matiende ni nitiere the rule of law. Accountability. Magi ng'e ni kwang'iyo kipengele wa kata mana mar 10. Gin gik mondik kanyo to chal ka gima wiwa wilgo. Omiyo gima koro wawacho ni oh ni jalang'o gini gi jok manodhi wuoyo kae. Na gidhi adhi ok na gikalo mondo mi gimadh chai. Kata ndalo mane 92 ka imanyo multipartism. 91 multipartism. Mineno ugali mane Martin Shikuku ochamo. Gini omiyo Kenya nobudho kapok oyudo lokruok nyaka kawuono. Omiyo jo Kenya bende riek. Jo Kenya ok ibi koni mach osiepna nathi ma nitiere chik korieyo ni kamae kaka sirikal kata governance onego bedi, accountability onego bedi. Akendi Rachel pachi en ang'o? Warie, onego warie e yorno. Nikech okang' ma kamaendi bende biro ka nineno kata mana moko kuom MCAs mag Gem, gin bende ne giwuok oko ka bende giwacho ni gisiro jaod bura margi. Jaod bura ma Gem odiochieng' manyoro nwaneno ka nitiere mano e misa mar lamo ne ringre mar mosenindo George Magoha. En nok ochopo kacha. Yiena mondo awach ni mokwongo ok ane richo moro amora ne jatelo moyier gi jopiny kata ng'ano mantiere any level of leadership mondo otudre gi president ma piny. Mar ariyo, yiena bende mondo akel ler ni seche moyieri gi party midonje od bura gi a particular party mana kaka isenjo ka Boaz owacho nitiere chike constitution ma very clear under legislation ma wacho ni koyieri gi party ma kama party A to ineno ni in koro ideologies mag party ni ok mori koro kendo idwa chikri mondo i support party manie telo kata party moro nono ei bunge ka to chik wacho ni ng'ama kamano koro mondo gi initiate process mare mar timo ang'o ma achiel kuom gigo momiyo ng'ama oyier inyalo gol. To seche ma jatend Azimio wuoyo to wacho ni jogi are traitors. Iwinjo kaka Kalonzo wacho ni ng'ato kaka Ochanda ma mbunge ma Bondo wacho ni en okwa rusa to gima ok lerwa ni bende nomiye rusa to ka nomiye rusa then baba yes matiende ni baba nokotime nade nokoyiene kaluwore gi kaka piny chal sani onge gima ne mono jotendwa especially aborogi hore onge kuma ne ker ringo dhiye. Ineno ker en ker mar Kenya ma kata inyise mana ni jatelo ok wanyalo rado dwe mar 3 kuom ng'uono. Recho wach moro nika, wach moro nika. Kani winjo kata mana kaka ogai mar ODM na loso. Nowacho ni jatend piny kata idhi ire kata ok idhi dongruoge pod obiro mana chwalo. Adwa chopo ni kanyo. Adwa chopo ni kanyo. To seche moseyieri kaka oyieri one now unlike before mane ji te ringo ir president ni kokamakra gi ker masani to onge ber ma jopiny boneno. Sani wan gi CDF, NGCDF, sani bende wan gi devolved unit. Matiende ni nitiere kaka dongruok chopo ne jopiny. To seche midwaro dhi bende mondo un gadiera nudwaro kelo ber ne oganda u. Gima kelo ng'ur mineno Luo Nyanza. Kineno kaka ker rado gi jomoko, tineno korado kodgi kaka jotelo ma particular region. Ok okaw selected few amongst them mondo rad kodgi. Nitiere wach mabende nwapenjo kata mana odiochieng' manyoro nwantiere gi twak ka bende nitiere mudho e duond bura mar ODM nikech kata mana nyaka sani John Mbadi bende koro obuono ni en bende koro dwa gwe tawo kaluwore gi liet mar siasa mantiere kaluwore ni osebed kipenje en kanye rombe mag Azimio kaka jakom mar party kuom thuolo mar higni 9. Kopogore gi mano bende kweth mar Jubilee bende madirom jood bura 30 bende noromo gi jatend piny bende. Akene Boaz wetieki awach kama adwa wacho ni Boaz mondi ni asibo neno ka korado gi jo Jubilee to norado kodgi mokwongo norado gi jo Jubilee ma Central. Ok ni jo Jubilee ma mana mane wuok Central a few of mane okwongo kwa kina Sabina gini. Aso chako rado kendo norado kodgi giduto. Aso chako rado koro nyoro to wacho ni orado kod jo Jubilee otimradi duto. Omiyo gima temo wacho en kama. Ka dipo ni en adiera ni jotendwa gi mano dhi neno ker nodhi nenogi nikech ne gitimo follow up development. To jopiny bopenjo ni to Ojienda to ne follow ang'o? Nikech en to oonge gi particular agenda ma diwach ni odhi initiate mondo ndara ma kama otim nade olosi. Nikech for him to even initiate anything, either odhi through the MP or odhi through the county unit. Sharon. Omiyo gima dwa kwa jowa, especially ng'ato kaka Ochanda, mong'e maber kaka noyudo telo. Mano mjumbe ni. Yes, ni kik okuod wiwa ahinya. Ka jatelo kweri, ok owacho ni kik idhi nyaka chieng'. Okweri mana ni sani to di hori. Ah, onge gima Nitie, nitie gimiluongo ni structured dialogue. Katiba ok otamore. To gima waneno matimore ni en gima is a threat to gimiluongo ni pend chik namba 4. Kenya shall be a multi-party democracy. Seche midwa ng'iewo nikech gini to waneno ka chal ka gima jotendwa nie chiro ng'ato ng'ato koni becha en adi idwa ng'iewo gi te kata ibiro bedo gi a monolith one party dictatorship mano e gima waneno ka emomiyo ineno jok magolo duondgi sani kendo ok gigol duondgi ni ok ni kia ni ok gidwa ni ng'ato dhi omadh chae kuro hapana nok wayieri ni mondo mi idhi madh amadha chae aoyaye chae wanyalo kata tedo ni dala kopo ni e jikondi chae tin gima wadwaro ni nitiere pillars mag democracy ma pillars go kopo ni ichako yungo gi mondo mi ikethgi to onge kaka accountability dhi bedo in kaka mbunge gimoro mikoni kaka wach budget, budget sani dhi mbele kendo dhi mbele ei bunge ere ng'ama iseneno ka sani owacho ni ae dongruok osebedo ka nitiere chien onego bed ni maendi agenda mwadhi keto e bunge mondo wane ni kuchocho numbers otamore ing'e ni kata mineno gidhi gi gin be koro gidhi bedo numbers madhi knock off progressive agenda matiende ni ka koro okel budget moro malong'o to nikech gin na gisemadho chae gichamo kata ugali mar sikuku Koro cha ok gibi koro keto ok piny gibi owacho winjo tesre. mano e threat ma jo Kenya sani oluoro kendo jo Kenya safeguard very very jealously Chapa mano Mogik- bende biro kata mana- mogik mogik kwang'iyo yo ma the minority and majority party gi kata leadership go dhi mbele ineno ka nyaka kawuono pok osettle kes nitiere kata e court e kuonde pinje mang'eny mantiere oko iyudo ka gimoro miwacho ni en majority majority e bunge en kanye to gi minority ni kanye mano bedo ga settled e ballot seche ma ikoni o party ma kama oyudo bunge mang'eny moloyo mano ikoni mano e majority onge gimoro ni determination marwa ni To endi par ni mano jood wuok gi bura bende gidok kendo e od bura matiende ni juma seche ma mabiro. koro gichak gidhi giminore kendo koro gichak gikoni chal ka gima koro giketo gitimo gimiluongo ni assertion ni kare majority en koma kama to jogi apani gin tumbocrats onego bed ni wabed Nawinjo gi- ka iwacho wacha wach Weya mar- jiwe wach moro ka. Gimoro Weya adwa ni jiwe mondo wach. awach niya ni gima rach to rach gima rach rach gima ber ber gima notimore ne jalas cha rach nikech ok onego waket luoro kuom jogo madwa bedo jotelo hie hie piny Luo to gima notimore cha dhi miyo jomoko bedo gi luoro awacho maber niya jok manodhigo gin gi pachgi gin jomosomo mong'eyo gima gitimo wakili Ojienda en ng'ama osomo ma ose represent nyaka Azimio e court sani koro ni ok onyal dhi adhiya State House kende mano ing'e ni achaya omiyo an gima wacho niya kata oyieri e ODM kata oyieri e UDA kata oyieri e Ford ok inyal keto ji ka gima iketogi kamoro ma in ma nyaka iwuo ing'e ni ka in jatelo to nyaka imi jomoko thuolo mar nyiso tendgi to kendo nyaka iluor niya jogi kata an malo ka to gin be omigi teko gi jopiny moyierogi Nikech sama dhi mapiyo kapok ijiwo kata mana amiyi thuolo kapok ijiwo wach midwa jiwo na adwa ni ijiwe bende ilosa kaluwore gi rombe ma bende ogai mar Azimio dwaro mar chako timo ahinya ahinya mano mar gayo jopiny ka bende wacho ni chakre dwe mabiro mano wach ma bende nowacho odiochieng' manyoro e romo mar Azimio ma bende dhi nyime Manzoni owacho ni koro gidwa chako timo rombe e kaunti ka kaunti mar seyo piny owacho kaluwore gi pek mar ngima wang'e ni consultative meetings kata mana meetings ma bende gisebedo ka gitimo onego bed ni gitieko dweni Erokamano. Mokwongo, Yiena mondo awach ne nyamera Dina Dina, ni adwa nyisi an a good example gi kaka kambi mar KBL. Seche ma jokomini uso Coca-Cola, gichiwo ga nyaka fridge, right? To ka gisechiwo fridge ikete e dukani kacha. Kapo ni e giwuotho kata giwinjo ni tinde Pepsi moko achiel ariyo Nikete iye kanyo. inene iye kacha. Seche mikawo contract miwacho ni ibiro mayi fridge. Ibo mayi fridge. E gima timre ni in iwacho ni iyie gi chike wa duto koro kata wacho ni ooyo ok wa, jowa mane wayiero ok dhi e bunge kiny kata idwaro dhi osiepa to ang' ichuni seche moko ni chik iti ne gima ni nikawo cha. To mar ariyo seche ma gimomiyo awacho ni dhi to onge richo dhi neno ker to gima dakwa ni seche mudhi uduto kaka ne ker nyocha obayo thurwa cha koro wach ni josiaya jotendwa ma Siaya owuok duto kaka nyocha oyawo yo ma otacho na Seme ndara ni Askala kaluwo Kamito modhi nyaka Sembo Lwak ing'e ni gino okalo counties okalo sub counties adi ariyo to kochopo but Lwak kacha to kendo chiegni gi Bondo kabisa matin nodhi konyo kata ang'o sub counties adek omiyo dimora an ka dene oluongo jowa ni koro adwa rado gi jo Siaya County kata jotelo duto maluo Nyanza mondo wawache weche mag dongruok kaluwore gi limbe ma nyatimo Dhani yier achiel achiel. Yan koso? yier achiel achiel nikech mano bomiyowa a stronger way mondo wakwago gik mwadwaro nikech wan gi duol achiel ni jatelo kata kok inyal timonwa adek gi to ariyo gi are very pressing to our people Wadong' gi Konywa matin ne ma. dakika apar To mar mondo asto watiek twak. kwadok e weche mar goyo piny kaka baba opange ni kawuono gin Machakos gas gidhi Busia I think or something like Kisii that. gichano dhi chieng' wuok tich. Yes, nyaka Kisii gidwa limo. Nitie gima ker osesiko kawacho ni adwaro a strong opposition. Matiende odwaro joma ng'iye maber. Ineno. To achiel kuom ng'iye maber gi ema ineno ka Azimio temo timo. Gikete tesre. Yes. Ni gidhi e kacha tiwinjo ka giwacho ni kineno kata Jeremiah Kioni to gigo sufrieche. Kech ng'eny. Ngima tek. Mano achiel kuom keto sirikal tesre. Omiyo achiel kuom gigo ma chik boyienwa en ng'anyo kiasi, ok ng'anyo e yo marach. En rombe. Romo, yes. Romo. Ma bende kata kithure kindiki bende nowacho ni rombe gi kitimo to onego tim e yor kwe. E yor kwe. Mano e gima ndakwa ni romo to raduru arada to onego timre in a peaceful way ma mondo wabo wang'e ni objective mar rado ahinya ahinya ka gi oseradi to wach mane ma jopiny wuok godo e rado no endo. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Rachel Omolo. Kok kamano nyakoro Mgejwang', wadong' gi matin ne osenyisa ka ni dakika 5. Doneno kata mana ka jothum bende osedonjo kawuono en chieng' swag law, ji dwa miel ka. Wachako Dina, maler. adwa chako kodi nikech ang'e ni weche mag siasa ok wabi tieko, weche motenre kod tunge mopogore opogore. Koro kachako kodi Dina, tadhi ir Boaz, tatieko gi Rachel. Koro kachako kodi, adani mar mondo mi ilos ahinya ahinya wachni mogik, aluwa gik ma bende osebedo kata mana katimore, inyalo kata mana wantiere gi ik mar wuod Luo mano George Magoha ma bende itimo kopo mar odiochieng' ma kiny. Kihero mulo weche ma bende pok imulo, mana kena chiwnu mana dakika 2 kwatieko, donge? Adwa ni awach ni romo ber gi ji. To aneno ka jo Azimio rombgi ni nitie wach e iye. Ok en romo ma gidwa losogo piny. En romo ma gidwa tungo go piny. Nikech ne waa e yiero less than 6 months ago. Sani piny liet, liet mar siasa omiyo ji nigi wasiwasi. To sani weche tek. Chiemo onge, cham notho, nyithindo dwa dhi skul, weche ng'eny ma jopiny deal go. Tineno ka josiasa gin gidwa dhiro gik moko nikech gidwaro gimoro ma ok ni dhi konyo jopiny, ma dhi konyogi. Ting'e ni jopiny be sani osebedo mariek. Ok inyal dhi ni romo gi ji ni wacho ni dialogue to in emiwuoyo kendi. To gik miwachogo, uwacho gik mung'e maber ni ok dhi timore. Kuwacho ni Ruto must go, Ruto must go where now? Sani, Ruto dhi kanye? Ruto e ker, to ok bi lokore. E higni 5 mabiro, ok bi lokore. Tanyalo wacho kata ni e higni 10 mabiro, ok bi lokore. Omiyo, ok ginyal keto sirikal tesre gi weche ma ging'e ni giwuondo jopiny ni Ruto, Ruto must go. Onge kuma Ruto go. Ker, ker nosewacho ni en orito piny duto te. Kendo ne waneno ka jatend Azimio ogolo jotende thuolo mowacho niya, dhiuru mondo urwake. Sani kochako duogo koa loka to lokore. Koro ing'e ni jopiny okia ni gin kanye. Mano Nyoro bende nowacho ni chung' mare en bende kowacho gimoro nyaka koro jo ODM bende do nikech dong en bende nosewacho ni koro ok recognize jatend piny kaka jatend. Koro anyway awacho niya, nitie yore moko ma mbadala ma tofauti ma ker mar Azimio nyalo romogo gi ker mar Kenya sani. Ok ochuno ni girome e gine e meetings, ginyalo nikech mano ng'ama ong'eyo ma kata sani gimoro kotimore to giromo. Ang'o momiyo giwuondore ni nyaka gidhi ma gichwak piny eka koro ginyalo romo? To emomiyo proposals mane ker ogolo ma e bill mabro dhi e parliament. Achiel wacho niya mondo gine opposition leader omi ofis mong'e. Koket gino to bro bedo maber nikech weche mibadhi mang'eny gi koro bro wuok. Ma gin bende giseyo ni ok gidwar rapim. To adwa ni mondo atiek kawacho niya, ma pinywa, weche nitie mosedhi maber, nitie weche mapok odhi maber. To onego wami sirikal manitie thuolo mondo oti. Ng'ane Oluoch Kanindo ne wacho niya, sama gima ber dwa wuok kata mama dwa nyuol, to nitie ndekni kendo nitie lit mabedo. To bang' mano to mama yudo nyathi kendo mor bedo. E kaka sani nitie lit nikech uchumi rach, ang'o ang'o gik moko timore ma ok beyo. To sirikal mar William Samoei Ruto tiyo matek mondo gik moko obed maber. Katieko to adwa nawach niya, kidhi ik profesa ma en Magoha, to wadwa ni jowa obed gi kwe, kendo wadwa ni wa celebrate ngimane nikech en ng'at motiyo maber, mokonyo oganda kendo kelo dongruok. Nikech ng'at mopuonjo ng'ato mochopo kamoro, mano ng'at ma legacy ne bro dhi nyime nyaka chieng'. Erokamano ahinya. Boaz Oruku kwatieko bende inyalo kata mana mulo wach osuru chakre dwe ni bende omenda mar NSSF ma bende nwachulo 200 sani koro medore gi kwan 80%. Resho, weche ng'eny ma kata dakika ma wan go gi thin. To Kenya bende sani nitie jathum moro ma bende owero ni Punglu Pangla, ma gik moko lwar koni gi koni, ma tiende ni Kenya bende chal ka gima gino timore. Ting'e ni e jikon miyudo ka sufriechni gi agulni ema koro go kamano, matiende they are empty. Kech ng'eny, ji hinyore, ji dhi gi gik mang'eny moketo kanyo. But adwa chano gi kama. Mokwongo, Professor George Albert Omore Magoha, kiny ne rwaki e lowo, mikone ni bae. Jo Kenya osemiye salute kendo koni osomo maber, otiyo maber, orito family ne maber, odhi gi kwe. Mar ariyo, weche mag tungni kon gi kon, institutions magwa ma omi man gi thuolo mondo mi gitim governance, girit piny ka. Kik gichak rito piny gi chuki moko manono moa chien ka. Nikech Kenya ni en marwa, onge kuma wadhiye. Kenya ni en marwa. Mar adek, seche ma jo Kenya na okawo pend chik maduong' cha tarik 4 dwe mar 8 2010 ma gikoni ma will be our new constitution. Nitiere gik mondik kanyo, ok wakawogi kata wandiko to wadhi wakano. Wakawogi wandiko waketogi kanyo, warit chikno mondo mi chikno oritwa kaka en. Samoro wanyalo kata paro ne jatelo koro kaka William Ruto ma sani nie State House. Inyalo parne ni ng'e ni in nipingo gini, samoro wat ok ing'eye, onego bed ni ibed piny gi yawa manyalo fuono nigo. Multipartism kaka noket kanyo e kipengele mar 4 obedo moritore tir. Mar ariyo, gimiluongo ni elements mag accountability mantiere e katiba no. Ok gin elements ma onge ja Kenya ming'iyo ni macha opposition, maendi en sirikal, nikech gin migepe mopogore opogore. Apani lerno kopo ni inyal kony mondo mi gifweny, ok onego bed ni chando ji. To mogik kendo ng'e ni jowa matindo, yawa matindo hinyore, emomiyo ineno ka kata akoni ni kik wa discuss symptoms kata manifestations mag kech, mag ich wang', mag ang'o, nikech ka koro mago ng'eny tiyudo ka yawa matindo maonge tije ibiro yudo ka emomiyo ka gineno ka ng'ane okoso ne baba, ting'e ni en ng'at baba ma kopo ni mulo baba to odil kodi. Ok ni koro ni mano ema koro waketo ni koro mane thuon wach. Mano is a side issue. Mano is not where the issue is. Kanyo ok onego wadhiye. Jogo kidhi thichori e pap ni idwaro telo, itelo kaluwore gi duond piny. Koro mogik, Erokamano. public participation mantiere kipend chik mar 10. Achiel kuom national values gi principles mag governance. Uwacho, ing'eni ok onego bed ni wuoyo ni wuoyo kowuok kuomi. Koro jok madwa ni mondo mi kaka Azimio team makoni gidwa timo consultation gi jopiny, ere tabu mantie kanyo? Dong' koro Gimoro misi gitieko consultative meetings magi. Gitimo Dwe kama. manyien gichako koro mar keto piny owacho tesni e koro nengo mar ngima. ka gitimo mano matiende ni corners mag gik mani sama tin ka ng'ato ka dwa dhi rado to ni dhi peacefully. Matiende ni ng'ani dwa ni mondo mi ochak choche. Ing'e ni seche mikoni dhi peacefully to kare ma gichako choche. Sonko ndalo moko owacho kaendi maber. Okoni wan ema ne wadhi mwaketo kata geche moko ma fake mwawang' kata wakoni jo opposition otimo. Mago gik osebedo katimore. Omiyo Kenya ni ok obi yie mondo mi odok kumwae. Erokamano ahinya. Nyaka wadhi mana mbele kwang'iyo kendo kwaelo wengewa ok wamiyo. Thank you. Erokamano ahinya. Rach wachni mogik. An gi weche adek to I'll try and summarize. Mokwongo, independence of our institutions. Kaluwore gi gima Nurdin Haji osebedo kawacho ni nineno kok nanyal tiyo gi thuolo ahinya ndalo mokalo ka nikech nichika ni tim kama tim kamae. Waonge adiera ni to koro ma sirikal masani onge ng'ama chiki. Omiyo seche moketi ni ne itelo e migawo moro amora, especially ma deal gi kiwango kaka chik onego bedi kaka gin. They should be very independent. Onge ng'ama guide ni koro kawuono kinyi wuogi dhi mak recho kata imak ng'ama kama. In emineno ni koro gik moket e mbele na oromo institute mako ng'ato. Gimoket e mbele na warrants ABCD. Ok inyiswa ni wabo neno kapo ni kata jo Azimio go bende nitie kuomgi joma wanyalo weyo. Nikech it's not within you to decide. It's within, you are operating within the structures manomiyi. Ka ng'ani nigi hatia moro monego bed nonyiso jopiny ni kata imake, to make amaka. Onge gimiluoro ne kata jatelo ma machon. Mago timre e pinje molony ahinya. Mondo obed ranyisi, onge gimomiyo ni jomoko iweyo oko to jomoko kochopo kargi to imakogi mondo gin bende gi fight mondo giyud leadership next time mondo ochak ogolgi. Koro wan awana e sako moro ma kawuono idwaro telo mondo gigeni mane timo maricho timre nade? Oum nyaka chieng' moro itho. Kendo ka ng'ato donjo en kamano kamano. Omiyo gimonego watim kata ker onego tim ahinya, onego dhir independence of these various institutions mag government. Mar ariyo en wach mar somo mag nyithindwa. Pod anuoyo kendo akwayo gi muolo ni ka nitiere yo ma jotelo mag education nyalo consolidate is a proposal. Bursaries mimiyo MPs duto gi te. Ang'e ni en wach ma kata nosechak goya ne Facebook mar adiera social media. Ni onge kaka inyalo wacho ni mondo MPs ogol pesa kuomgi mondo odog ne Ministry of Education. To gimomiyo awacho kamano en kama. Ka MP ka MP nyalo mi kata 40 million. Let's put it even lower, 30 million. Ni idhi konyo godo nyithindo monego bed ni konyo mondo som. To ka pesa ni ogol iri mondo ng'ama chielo o make sure ni kara koro nyithindo manie constituency ni duto somo. Donge dibed bor mari kaka jatelo? Kotieko Omiyo Rachel. akwayo mana ni ka nitiere jatelo manyalo dhiro wachne e bunge ni mondo 40 million mimiyogi kata ineno ni gavana kaka ma Nairobi nowacho ni an gi 1 billion madwa puonjogo nyithindo ma Nairobi. Weuru 1 billion mutero ne county no. Retain that money. Consolidate it. Asitim ang'o? Wane ni somo mar nyithindwa primary and secondary. Otim ang'o? Obed thuolo. Free. Free Compulsory. education. Onge gimomiyo imiya pesa kaka Mano nadwa koro chung' gocho godo. nwa wang'i nyaka manifesto mar Kenya Kwanza. Sa mwaonge godo ahinya ahinya mar somo. Ne gindiko ang'o? Ne gidiek ang'o? Bende ne gintiere gi free education? Ing'e ni nyalo ndiko gimoro ni mae gima adwaro timo Mar sero ka donjo kata mar sero wach or ni mane adiera makende ni mane gima idwa timo to circumstances chuni ni koro mondo ilok pachi cha nikech mae gima dhi konyo oganda moloyo kaka niparo. Recho wach wachni mogik mogik. Mogik mogik mogik. Boss Mogik, chwalo mogik. wach, boss chwalo wach. Mogik mogik en mana akwayo jotendwa jotelo masani ker marwa mwaluoro ni koyie to onyalo reintroduce subsidies on food items kata on petroleum Jopiny. mondo ngima odog e piny kapod waneno ni to wanyalo timo nang'o nikech ne gitimo maber gimiyowa fertilizers kendo at a half price. Wagone Nyasaye erokamano. To gima litie mogik ni ochako duogo nyiswa ni chal ni koth be dhi bet maonge for dweche madhi kata 5 6. Omiyo onego wachak paro kaka jopiny ni to ere kaka wagro food production e Kenya wa kae. Kata drought resistant crops. Gik manyalo kelonwa mondo wabed ni wan food reliant. Ang'o ma wanyalo timo? To kapok waneno gik mwanyalo timo which we call long term measures and very sustainable. To Erokamano, sani wakwaye erokamano. mana ni mondo Erokamano omiwa ahinya. Idwa subsidies riembwa ka, mondo idwa chiemo ng'adwa ka. Grade An agonu abiriyo, erokamano grade Boaz. abiriyo ok som, wang'e kaka gisomo Erokamano mos ahinya. kuom Recho cham. Mulu wagoni erokamano, Dina Gai wagoni erokamano, Boaz Waruku wagoni erokamano. Erokamano. Wan wanyalo mana loso nyaka macha tong'a nikech weche mang'eny timore ahinya ahinya e piny Kenya. Abiro chako agolou kendo mar mondo mi watwa kaka ni un uwinjoru gi chenro mar mbaka oromo kama igoye mbaka cha nikech kacha cha ema wantiere gi thuolo. Erokamano agonu erokamano kuom yuoro e twak okinyi ma kawuono. Erokamano. Nyakwar Mugajwang' mos ahinya okinyi ma kawuono kayudo thuolo mar somo ote twak notedore e studio ka ote magi aneno kanyo mane mbui marwa mar Facebook aneno kata mana e lai magwa mag ote machuok agonu erokamano ahinya. Yien mar mondo ikaw yo matin mabiro chuny banjo mano e chenro mar ng'e jothumbewa aneno ka moko kuomu bende osechako penjo ni biro sa adi moko bende aneno ka penjo ni yawa kwadwa ni twak rum gimoro gimoro nitiere gi chenro mare yien mar mondo ikaw yo matin waduogo gi chenro mar ng'e jothumbewa. Angela, am I the one scheming? Am I the one cheating? Or you just don't feel me? When did you release Angela? Angela was December 4th. I mean, I expected it to get to millions because it's a fire song, but the way it's moving too fast, bro. This is my first time hitting almost like almost 500,000. 500,000, I was checking on, it on YouTube. yeah, both audio and video. Angelique was just a figure of speech of just explaining the kind of woman you like. Nika preference here, the type of girl you like. Kenyan artists, you have this tendency of thinking that kuna shortcut. You know, that you no, you just like me because I'm an artist, because I have fire songs and it's na pop up on Nairobi. Once that mentality itapotea, I think you can go places. The likes of Sauti Sol, Otile Brown, Nyashinski, those are artists who actually break in the barrier. But the way they carry themselves, you can tell they respect their craft and they respect the fact that they are brand. So that's the thing I'm also trying to emulate. Unaelewa? To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Bayebisaki bango biso bakolo masuka bango bayokaki te. Yuda Matingu. Baleli benda bango. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Kaka vit nyisi. Request and it shall be given. Wang'ni wakelo ne request kende, yani in ioro text, ioro message. Namba mar studio en 23600. Ma entie Dero, the house of Rumba. Machiegni nyakwara Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owaki. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo, Ras Rege Owaki. When the quarantine thing done and everybody touch road. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen kama nene waterie golo machon. Tich abich Sukus Owaki. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma Owaki wuok tich nyaka tich abich saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Nam ringo to onge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to donge ipado mana. Yawa. Tugo manika. Kata in dong jaodi chwe to pok awuoyo. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito. Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your oh, osiepi. Jatelo, report achiegni kelo ni. To nitie nyar kochia. Apenji, why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor. Ok abil ga gigo, an jakanisa. Kendo ni kod chia. Ok aluongo ji. Mae kik bayi. Nyar kochia saa 1:45 mar otieno tich abich mana e Ramogi TV. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111 Ngeso ka ngeso saa 1:45 mar otieno gi Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Another super sato mawarome kaendi e chenro miluongo ni Thum Dag Mor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Ukinendwa unasikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Kendo odiechieng' mar mor lilo kuma intiere no endo kaw kom. Kaw mesa nyaka mondo ket kando. Koma vitu nanirea. Luonga ni Lynn Ramogi Nyar Nyakach. Luonga ni Kolo Kolo Instrumental. E Thum Dag Mor Ngeso ka ngeso saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Abro pogo chiemo mar sirkal ka ji kech nego. Achiemo to onge ng'ama nya trust. Awuoth min seda. Stick to your lines. Suon machiegni ka ang'weyi. We atho mondo iwinj maber. Dhone to ng'abro tera hotel magorini dhone. Ambululu moyo nogoya. Rados, Rados ema oyugno cha. Ok ne awacho marach. Lakini ang'o momiyo ihero ga hera soko umi e weche ji? Lando nyajoluo tutinya mara attention ni ema dwaro sheri Papati nyathi Gavela gi Lydia Utawala Studio Onyarongo Engineer Jeff Wunyatanga the magic touch. Attention. Kaponi diwedi ni chieng' mori gomba. Poni diwedi ni chieng' mori gomba. An kaponi diwedi ni chieng' mori dwara. Namba nama chama cha tembi onago. Namba nama chama cha tembi wana tolo mam. Namba napoka loko tembi wana tolo toto. Namba napoka wilo tembi wana tolo mami. Kata ka chieng' mori yudo thuolo. Kata ka chieng' mori yudo kinde. Ponda ponda mami binena. Aflini nyaka julu. Ponda ponda mami binena. Okeyo marachu bine kaka chalo mama. Okeyo marachu bine kaka dhiyo mama. Agoyo bara piny na hera una. Agoyo bara piny na hera una. Oyieko soja. Agoyo bara piny na hera una. Bujumbura. Chuna na chiwe luoro na hera una. Chuna na chiwe luoro na hera una. Okadwa na kethi dak ma e kindu. Okadwa na njau dak ma e kindu. Collins Onyuka wuod Kibigori. Austin C. Smart. Salimia koni bahari. Ihero nyano manyege mawinjo. Mami ihero nyano manyege mawinjo. Bende gomba gomba hera nino. Bende gomba gomba hera nino. Bende gomba gomba hera nino. Mwalimu Sheila. Papa Tiberito hera nino. Papa bende gombo hera nino. Duogwadagi, mama duogwadagi, kwani duogwadagi, duogwadagi, agombi duogwadagi, duogwadagi, kwani duogwadagi, duogwadagi mama. Kikaywag mang'eny pi wang'a norum. Kikaywag mang'eny pi wang'a norum. Kikaywag mang'eny pi wang'a norum. Kikalanda lweny na hera nino. Kikalanda lweny na hera nino. Nena eliti nyathi Gavela. Nena eliti nyathi Galidi. Kinana eliti nyakwara molo. Kinana eliti wanyarongon. To nena eliti ukegisele. Kinana eliti ukegisele. Vin Wuodudundo. Dongo bende mora kaka timo kinda. Abende gini mora kaka timo kinda. Imoso na neti. Gini moro ya kaka timo kinda ne. Bende dongo wuotho katimo kinda. Dongo alidho kumi katimo kinda. Duogwa dagi, kwani duogwa dagi, duogwa dagi, agombi duogwa dagi, duogwa dagi, kwani duogwa dagi, duogwa dagi mama. Zedi wuodo bondi. Tuko busy. Nathaja pen wuodo kana. Nikete doyo puodho mokabikayo, oketa doyo puodho mokabikayo, niketa pidho lemo mokabichamo, oketa pidho lemo mokabichamo, niboga kod osiepe mokabinwang'o, iboga kod osiepe mokabinwang'o, nimiya ringo dalana luo hera, imiya ringo dalana luo hera ni. Julius Oluoch wuod Tess. Miya wuok e dalana luo love, miya wuok pachona luo love, dong' ariembo gweng'wa na luo love. Duogwa dagi, mama duogwa dagi, kwani duogwa dagi, duogwa dagi, agombi duogwa dagi, duogwa dagi, kwani duogwa dagi, duogwa dagi mama. Siku mwalimu wuod Uyoma. Imoso na Kathinya Kisumo. Utawala Studio. Kikela tension, London you me attention. Kikela tension, London you me attention. DJ Vic. Kimaka Simba, Maka Simba, Lando kidwok message na, duok message na. Me attention, me attention, Lando give me attention. Duoga dala, kikela, mami kikela. Papati, wasechopo e climax koso podi? Wasekadho. Wasekadho. Kaka mana nyakoro Mgajwang' mana gi kanyo, mano chuny banjo. Manyiso ni koro wadonjo e chenro en mar ng'e jothumbewa. Okinyi ma kawuono mana kaka isewinjo, wadonjo gi thum mano mar ohangla donge. To okinyi ma kawuono antiere ka gi Papati. Papati, nyinge hie hie en ng'a mar opande? Nyinga iluonga Rooney Stanley Ochieng. Ng'awa? Rooney Stanley Ochieng. Rooney, Oh, Rooney. Rooney Stanley Ochieng. Yeah. Nitie kaka imuonye kanyo, nitie kaka imuonye kanyo. Ija kanyo. An awuok Seme, Seme Kombewa. Seme Kombewa. Mano dala. Papa Tino chako wer karang'o nikech aneno ka bende fans bende osedonjo in gi fans modhuro ka ma bende penjo ni to Papa Tino tin yawa en gi higni adi ok ong'uon in gi higni adi Kuongo an an ja 18 years and above. Ma kipande man ka. itoni in gi kipande manyiso ni in adult donge Yes. to koro ka nichako wer nichako wer karang'o Ato sie kuku mara mar wer ochakore primary school. Then atege e high school. Then katieko high school to koro achako timo as my main hustle. Yes. Ma koro thum ni e hustle mari Thum number 1 2 3 mane en aena thum. Mane mari. Yes ma. Nyaka sani mano kit thum ma bende iwero en ohangla. Keni nang'o miyo nichako ohangla nang'o miyo ok thumbe kata mana mamoko? Yeah, koro gima timre Papati. Papati en artist, Papati ok en ohangla artist. Koro identity mara to wuok e ohangla. But kata sani wan collaboration and singles mopogore gi ohangla out of the ohangla genre. Yeah, but koro identity to wachako go ohangla mondo wamak go fans magwa moromo. Yes. Nyakoro Mgajwang' mana kaka pile par ni kwachako kata mana chenro mar ng'e jothumbewa en achiel kachiel e mbui mar Facebook ka Papati aneno ka fans gi bende osedonjo ka penjo Papati penjo penjo ma bende aneno ka nitiere ka ni to Papati ni nang'o miyo nichakori ni Papati? Yes, kaluwore gi mane odwa timo gi kama wadwa ogige kata ochopie. Papa means the head. Papa ni papa even in Nigeria. Kata wacho papa is like the head wuon dala. Koro adwa nabed wuon thumwani. Koro mane lengowa gi pachwa duto papa. Papa just to fika. Kapok watimo kata na thumbi mamoro mar chung Nyasaye opogore apa ni mano mithumbi donge. Yes. Kapok watuge nitiere Jojo Okaka wacho ni eh kijana mdogo otweyo yiende awuoro cham ngolo. Papa Alphonse bende osebiro ka ma en producer bende jawer wacho ni nyis kijana ni otim kinda to otang' ne sunga gi raha mang'eny e industry obiro dhi mabor. Ano Sam the Gift awacho ni his songs are so sweet, thought I could understand the language. Thumbe iwinjo kata mana gi mag dhok mamoko, kata mana jodhok mamoko bende winjo mana thumbe ni. Otieno Onyango bende penjo ni keep up the good work, ahero wend Papa T, wende ne mora matek. Mos nago, an Steve kawuok Gem Lihanda. Papa T kata mana kapok wadonjo e thum machielo. Yes. Akia ni ng'a diwach ni en mentor mari e paw mar weche mag thum. Yes, kaka nawacho mbele kanyo. Ineno king'iyo to pod I think we are in a position to timo gik mang'eny kabisa. Sana. Koro I have mentor in Ohangla genre mana kana chako ne en ga Musa Jakadal. Iwinjo? Me ng'ama ne koro kawo pacha sana. But what I'm promising is that we are doing music. Ok watim atimo Ohangla kende. We are doing music and mbele kanyo ng'e next time kwaduogo you will just understand gimomiyo awacho ni we will do music. Wabo timo gik moko and we'll invent other styles mana iluwa kae mondo mi wachop kamoro. Then kendo gima adwa nyisi ni thum be onge language. Adier. Iwinjo? Omiyo kata kwa wer gi dholuo, this is our mother tongue. English en mother tongue mar mzungu bende. Adier. Koro ng'ato ang'ata time gi mother tongue gi. Kiswahili en mother tongue mar Tanzania. Koro watime kamano. Papa T, akia ni be isego kolabo moro amora gi ng'ato chakre nichak thum? Yes. Nichako thum higa mane kwongo mondi? We are 6 months old in the industry. Yeah. Mano ber. Dong koro wawinj thumbi nikech ka wawuoyo mana matin kapuoyo ngolo kaliech. Dong ketnwa thum moro no wajuos matin, bang'e waduog kod penjo ma bende aneno ka joneno magwa penjo. Mano chuny Nyasaye. Oketna thumno. Papa T. Wenyarongo Supreme Jeff Guri Nyatanga, The Magic Touch. Papaya e wenyarongo ni, Papaya e wenyarongo ni, Papaya e wenyarongo ni. Wenago pombe makelo ma, Wenago pombe makelo ma, Wenago pombe mariwo oganda Jakonga, Wenago pombe makelo kwe Obudo moso, Wenago pombe makelo ma, Wenago pombe makelo ma. Osiepo donge budho mana kumor, Jeff osiepo budho mana kumor. Utawala Studio. Dak dong uloso mana kumor, Dak donge dhi nyime mana kumor. Dichuo mondo odhi tich mana kumor, Dhako wuok dhi manyo mana kumor. Nyithindo riek e ot mana kumor, Nyithindo riek e ot mana kumor. Bende akelo thumbe makweyo chuny, Biro akelo thumbe makweyo chuny. Moses Jakuredo daktari. Ogola Ken wuod Minadhis. Mumeyo ni mae kinde mane kwere nolamo. Ah, Papa mae kinde ma jonabi nokoro. Ung'eyo ni mae kinde mane dana nolamo. Ogina Koko wuod Asembo. Ung'eyo ni mae ndalo mane dayo nolamona. Ung'eyo ni mae kinde ma joneno noneno. Ah, Papa mae kinde ma jonabi nokoro. Aseyudo gigo ma Nyasaye wuora neno singona. An aseyudo gigo ma Nyasaye wuora neno singona. Papa aseyudo thuolo ma Nyasaye wuora manosingona. Kendo awacho weche ma Nyasaye wuora manosingona. Isaac Ogutu Nyangaga. Agoyo thum ma Nyasaye wuora manosingona. Dong awero wende ma Nyasaye wuora manosingona. Dong awero wende ma Nyasaye wuora nanosingona. Katigoyo ngware mano gima ruthe manosingoni. Katiwayo rimba mano gima ruthe manosingoni. Mama katiloko alo mano gima ruthe manosingoni. Katigo mijengo mano gima ruthe manosingoni. Otile katilielo dhano mano gima ruthe manosingoni. Kata suko wich mano gima ruoth ema nosingoni. Donge awero wende ma Nyasaye Wuora ema nosingona. Donge awero wende ma Nyasaye Wuora nosingona. Papa yaye wuo nyarongoni. Nyaridi dola mama Esi gi Eji. Papa yaye wuo nyarongoni. Papa yaye wuo nyarongoni. Papa yaye wuo nyarongoni. Beda gombi jugi muwuok e gonda. Donga gombi jugi muwuok akwere. Donga wacho weche madenano. Beda gombi jugi muwuok e gonda. To gima jugi okelo tema bende puonjo. Irene Vera Nyarawasi. An gima jugi owacho tema bende wacho. Gima jugi okelo tema bende nuoyo. Weche ma jugi loro tema. Wunyatanga. Ah! Kik ibed gi nyiego gi ng'ama oseloso machamo luche. Kik ubed gi nyiego gi ng'ama oseloso machamo sombe. Kik ubed gi nyiego gi ng'ama oseloso machamo mande. To an aonge gi nyiego gi ng'ama oseloso machamo ape. Papa onge gi nyiego gi ng'ama oseloso machamo ape. An aonge nyiego gi ng'ama oseloso. Ogotio! An ka ruoth kele sama owinjore. An ka ruoth kele sama owinjore. Bas nyakwar Mugejwang' mano mziki bila jasho. Awinjo ka director mara Bob nyisa ni an mana gi style achiel mar miel. Wach malich ahinya. Onego bed ni wagwele ka en bende obi omiele gi jopiny. Papa Ti aneno ka puoch gi pak nitiere ka ne in. Ahinya ahinya nitiere jok ma wacho ni timo maber e thum. Ka intiere mana gi dweche auchiel kende e thum, ti nyaka gi video. Ilo mantiere e thum kata mana kuom thuolo malach to pok osebedo kata mana ka golo video. Nyaka sani Papa Ti. Yes. Akia ni iyudori kanye e mbui, mbui magi yudi kanye? Yes, Papa T. Papa T, wanaona Papa T kamano. YouTube, Facebook, Papa T Wuod Nyarongo, TikTok, Boomplay, yes. Spotify bende. Wan Papa T kamano. Papa T no kimanyo tidhi yudo overall across. Tigochoga kanye? Igochoga kanye nikech odiera ni ji mathoth dhiga e swa gi law. Akia ni in odiera ni igocho kanye? Ma weekend masani? Weekend. Kawuono ema anyalo wacho. Kawuono wan gi show Luna Day. Hill Park Hotel. Kawuono godhiambo iluongo ni Onagi show. Yes. Mokama ka in thuolo to ang' warad kono. Kopogore gi mano bende aneno ka jofwambo magwa, joneno magwa nitiere ka. Shem Ndiege wacho ni penjna Papa T bende osemako bad madam to wacho ni iluonge ni Shem Ndiege kintiere Ongata Rongai. Ya Papa T pod tin kosa awe un welo e samoro osemako bad madam moro kumoro. Mano duoko nang'o? Openjo kwa Mano Shem Ndiege kaka nitiere Rongai. Kiero tiduoke. Waduoke. Openjo kwa sekendo koso kwa date. Openjo niya, penjna Papa T. Bende osemako bad madam. An iluonga ni Shem Ndiege ka an Ongata Rongai. Wendo nitiere. Wendo nitie. Wendo nitie. Aya, Shem iwinjo ni wendo nitie. Ken Melody penjo ni salimia Papa T. Wacho ni nyinge Ken Melody kintiere Kakamega. Wacho ni kijana naenda kuenda. Rashford bende wacho ni anyisi ni keep up the good work. Eric Otieno wacho ni mos na Papa T entiere Ruiru. Oyando George bende en mana mos kawuono maneno ka bende ichwalo ni. Alafu Grace Auma ni ka wacho ni I just love his songs locked from Mombasa. Jaramulo nono wacho ni great young talented boy. Ing'e nero joma nitiere gi pok nitiere chenro mar pok opogore ma bende akel. Lakini ng'ato osetrain duondi koso in ichako achaka wer kaluwore gi pok ma bende intiere godo. Yes, an achake kenda but koro vocal training satimoga kenda but nitie online too. Yes. Bende nitiere gi manager kata mana nang'o ng'at ma samoro tayi e songs gi producer ni en ng'a? Koro producer, wan gi producer marwa Wuod Phoebe gi Jeff Wuod Nyatanga. Yes. Then koro manager nitiere, an gi managers ariyo. Winjo. Then an gi entire team mara kaka band iluongo ni Top Champions Band. Mwatiyogo kanyakla. Yes. Nyaka sani kene gin achiedh nade challenges mage ma bende isebedo kata mana kiface e paw mar weche mag ahinya ahinya mar wer. Nyaka nichaki sani dweche auchiel. Yes, mokwongo gima nyaka wawach mar adier mwanyalo face en financial issues. Iwinjo? Ma nitie seche moko gima idwaro emergency to en costly Tidware iwinjo. Seche moko bing'eni fans e customers magwa. Koro seche moko wa shoot thum gidwa i demand video. Video is almost over 100 and above or pesa mang'eny. Koro iwinjo, but mondo watim wa satisfy gi nyaka wamany kaka wanyalo timo mano. That is number one. Number two, koro wan gi competitors, then this genre en competitive sana. Ohangla. Yeah. Koro pong kabisa, but koro wamanyo specific nini, iluongo nade, unique thing ma kwadgo flavor e thumwa kaka Papati and the team to nyalo chopo e okang' machielo. Papati, kini ne rawera manyalo dwaro bedo ni dwa chako kata mana wer kaka iwer, itiyo gi pok mare, kini dinyise ang'o? Nikech sabende ma wa thuolo wantiere gi jawer machielo mong'ere kaka Slima 254 madwaro donjo ka. Gima dawach ne ng'ama kaka an to ni dala kata en kamoro mogombo mondo en bende ogo okang' en kama: mokwongo dhano ok nyal amini ni in gi gino kata in gi were moro kibet. Yeah. First of all, in michung' kama intiere tichako to dhano bro, it's obvious. Yeah, ng'ama Kok lwete ni thum, nono. Kok thum. Yes. Dira bed ni itimo ang'o sani? Kok thum, kopogore gi thum. Yes, dina ok en thum, I think ningekuwa videographer. Yes, my mentality ilikuwa tu hivyo in Dong pod inyalo bedo videographer to bed ni igolo kata mana videos magi tin mineno kaka iunda donge? Koro kaka ineno kaka wan Sharon, wanyalo time kaka wan e team wa to wa expand it to kata videographing go nyalo bet a better part of us. Adier. Yes. Aya, chwadnwa kapela matin kapok wawinjo thumbi mogik. Chwadnwa kapela. Koso wa Kata yamo kudho kata boche imo polo. Makata yamo kudho kata boche imo polo. Kata ng'weng'o diedo kata koth oramo be chwe. Ni dendo wendo nani kamulo to liet alieta. Aya, to bende nisewacho wendo. Kamano Papati, wach ni mogik watieko. Dibed ni wendo ni nende ne emi were bang'e no neni sani. Sawa, mokwongo kabisa ne wach mogik, ago erokamano kabisa ne joma oseaminiwa mogolo okang' steps mwapandogo nyaka kama wantie ni. Dok en fans ok de wan ka da bed ni ok giyie gi tijwa, ok de wan kae. Sawa. En mana tich, then we are promising for the quality, tich maber kabisa, tich ma modern mang'e ni kwatimo negi to gidhi hero. Then we are just rocking, gibed kod geno. Nitiere thumbi ma bende adwaro ni watiek godo, Dak Jawiro, donge? Duk duk. Duk Jawiro. We Yes. watiek gi thumbi no. Aya, director, kinyalo ketonwa thumno watiek godo, bang' mano wabi gi jathum machielo. Sawa sawa. Duk Jawero Papati Wenyarongo Zawadi Fisher Nyarasemu akiwa Germany. Zawadi Fisher Europe Tours. Jennifer we, Jennifer we, Jennifer we, Jennifer we, Jennifer we, Jennifer we, oh mama. Utawala Studio. Jennifer we, Jennifer we, Jennifer we, Jennifer we, Jennifer we, Jennifer we, oh mama. Engineer Jeff Winyatanga, Kasipura Wudinyachula. Unaniacha eti sina mali Jennifer, unaniacha eti sina mali, unatoroka eti sina pesa, unatoroka eti sina pesa. Jennifer, unanikana eti sina nyumba, ama unanikana juu sina nyumba, unanipinga eti sina vazi, unanipinga eti sina vazi. Manga Kwach Wudinyatike. Usipinga nyuna na onge nyalo, ipinga nyuna na onge nyalo. Oscar Magige, Udahero. Iwukiringo odana nyundi no dagi, Jennifer ringo odana nyundi no dagi, iwukiringo mama na nyundi no dagi, Jennifer ringo mama mse no dagi, iringo nyari joro. nodagi Midhura chaye gweng'a midala unigo Duki jawiro e parni ma Donge duki jawiro e parni ma Gimitiwone wode umano timni pe Gimitiwone wode umano timni pe Ajayo michaye gudi biro chaipe Ajayo michaye gudi biro chaipe Angeni sote mundo gai biro ndogiwe Angeni sote mundo gai biro ndogiwe Donge duki jawiro e parni ma Duki jawiro e parni ma Jennifer we, Jennifer we Jennifer we, Jennifer we Yamenishika, sina ujanja mwenzako ndo nishakolea, safari nishafika, niende wapi mie kwako natulia, yananizidi kila muda hamham, yani matamtam, so kwa hirizi ukinitana kamkam kwako ni nani zangu, sitaji pombe, shalewa mwenzako ndo ushanilevya hivyo hivyo, chonde chonde, sinipe maumivu baby, I'm in love. I'm in love, I'm gonna do my everything, baby, for you. 'Cause I'm in love for you. Ooh, baby, for you. Baby, I'm in love for you. I'm gonna give you everything, baby, for you. I'm in love for you. Ooh, baby, for you. Baby, I'm in love for you. Kwenye joto pepea, takupepea baby, I care. Hata wakiongea kwako nimepotea baby, I don't care. I have this for you and I will take care for you. My everything for you. Go tell your friends I love you. I have peace for you and I will take care for you. My everything for you. Go tell your mama I love you. Sitaji pombe, shalewa mwenzako ndo ushanilevya hivyo hivyo, chonde chonde, sinipe maumivu baby, I'm in love, I'm in love. I'm gonna do my everything, baby, for you. 'Cause I'm in love for you. Ooh, baby, for you. Baby, I'm in love for you. I'm gonna give you everything, baby, for you. I'm in love for you. Ooh, baby, for you. Baby, I'm in love for you. Hapa ni bang' ma to koro onego bed ni adhi e dancing school mondo kik akuod e wiya matin e TV. Slima 254. Yeah. Machiegni chenro mar ng'e jothumbewa. Ago erokamano. Ing'e ni an kanidonjo ka nakia kata ni in jaluo. Okwongo mondi kanapenjo ni iwero songs mag bongo, wengi ube tinde urwako nyaka angolo. Aneno ka wuod Nyarongo wuok ka en be nigi angolo. In be chak idonjo gi angolo moro ka. Koro moso nage? Amoso onagi duto. Slima 254 ni jakanye, nyingi hie hie en ng'a? Slima 254 en wuod Oyugis. Nyinga iluongo ni Braxton William Olo. Yeah. Wuod Oyugis. Kabisa. Thum nichako wero karang'o? Achako wer last year. I have 1 year in industry. Yeah. Tapa ne en puoch gi pak nikech utimo tich maber. To in koro iwero bongo, wasemielo ohangla koro biro gi bongo. Inspiration mari nowuok kanye mar chako bongo? An Slima nachako ka nachako thum nok achako kaka jawer. Najandiko. Nindiko wer koso? Nandiko shairi. Koro the time mane andiko no ema ne gimoro gosiepe be nodonjo wacho ni kaka ijandiko ni duondi chalo ng'a nyalo wer. Nikech nandiko to the time be nawer ga e nini mag kanisa kanisa nago tena. Koro noyudo ka ndiko na wacho ni ah ambe watem nikech ndalogo osiepe manayudo most of them ne wuok Tanzania. Koro nayudo jok ma wende gi ahero ahero. Koro nawacho ni ah kaka ndiko shairi ni amba teme mondo ateme mondo amba were. Naam. Ochopo nade ma koro ichako wero bongo nikech kiwacho ni nichako wer gi kanisa, koth nochako goyi kanye? Nachako wer 20 na natieko kanatieko school high school 2017. Naduogo ma biro Nairobi yor manyo. Koro ndalogo noyudo ka nahero ga jathum moro miluongo ni Alikiba. Koro ndalogo namako cover wende Alikiba te natimo cover. Koro ndalogo nahero perform kayudo osiepega man gi gita ta perform. Koro naduogo awacho ni kare ka anyalo wero mar Alikiba gini kama. Ok amba andik atim mara nikech noyudo ka jandiko. Nyaka sani kiwacho ni idonje wer, nichako nyaka sani wacho ni in higni adi? An gi higa achiel. Higa achiel. Tin gi videos adi? An gi videos 3. Apa ne en puoch gi pak nikech itemo. Lakini audios be nitiere godo? Audios an gi audios malo 10. Malo 10. Nyaka sani kiwacho ni ikuot jobongo nikech thothne bongo en mar piny Tanzania. Nyaka sani diher mar mondo mi kolabo gi? Koso ise kolabo gi jomoko bende? Ase kolabo gi jomoko but mago pok oyudo thuolo mar wuok. But dago mar kolabo gi ana anyalo timo kolabo gi jathum moro amora matimo maber. Kata Papa T timo maber. Anyalo timo kolabo gi jathum moro amora ma ndiko ne kare. Manyiso ni nyalo kata mana wero gi dholuo koso bongo ni en ga mana Yeah, anyalo wero gi dholuo nikech ajaluo. Gini en mana ni koro career koseketwa e ndiko nyaka watim atima kamoro ma jana mintiere no ema nyaka stick. Lakini ndiko gi gik minya timo koluwo kamoro mintiere. Yeah. Bas, koro ang'e ni odiochieng' ma kawuono ang'e ni gi kit bongo miwero no kapa kadhi chwero luya mang'eny ahinya ka nyakoro Mgajwang' mano Slima 254 ioro ne ote ote ma bende iyudo achiel kachiel. Nitiere wendi moro mong'ere kaka Forever maka kani were gi dho ngere donge? Yeah. Koro Forever ni ang'o manochwadi kapok wawinjo kata mana thumno? Forever nandiko ne jogo duto ma moherore. Ne en wer manandiko dwe acha nandike dwe mokadho dwe mar ariyo higa mokadho dwe mar ariyo. Koro nandike ne jogo duto moherore lakini nok ayudo thuolo mar gole. Dong ma dong be dwe mar hera ok ine Yeah, kama koro chako nyaka rwako rakwaro ka. Koro the same time natime gimoro February. The same time mandike lakini koro yuto kar yuto nok agole chon. Koro nochuno ni mondo agole the time makoro nanyalo yudo omuom mar gole godo. Yeah. Dong wawinjo ane thum mar Forever no ka wanaduogo kendo abiro somo moko kuom ote nyakoro Mgajwang'a. Ote moro amora penjo madiher mar mondo mi achwal ne Slima 254 iore mana ka. Dong koro wawinje Forever. Chak gi acapella wer boyudo wa kwa miel. Let me tell you what I see when I look at you. Let me tell you what I feel when I chill with you. Ah. Let me tell you what I feel when we kiss my baby. Oh, I feel the love, oh, the love. I feel the love, oh, real love. I wanna know if I don't have anything, will you still love me, my baby? Oh, I wanna know if I lose everything, will you spend love to me, baby? Oh, for my heart I trust you, never ever, baby, let you go. If you leave me, I go stress you, I go stress you, I go stress you. Baby, oh, forever, baby, love you forever, love you forever, forever, share you forever, I need you forever, forever, baby, love you forever, I love you forever, forever, baby, I need you forever. Oh, oh, oh. Penzi ulibebe kwa mikono miwili, sijokalibwaga bwaga. Sitaki kurudia maumivu ya nyuma, mengi nilopitia. Hata wakiniuliza furaha yangu, jibu ni wewe baby. Hata wakiniuliza tabibu wangu, nasema ni wewe tari. I'm in love, I'm in love, I'm in love. I'm in love, I'm in love, I'm in love with you. I wanna know if I don't have anything, will you still love me, my baby? Oh, I wanna From my heart, I trust you. Never ever, baby, let you go. If you leave me, I go stress you. I go stress you. I go stress you. Baby, oh, forever. Baby, I love you forever. Love you forever. Forever, Sherry, oh, forever. I need you forever. Forever. Baby, I love you forever. I love you forever. Forever. Baby, I need you forever. Forever. Baby, I love you forever. Love you forever. Forever, Sherry, oh, forever. I need you forever. Forever. Baby, I love you forever. I love you forever. Forever. Baby, I need you forever. Mano mziki bila jasho thumno mit manade no mano iwero duol mane Kanya wero like kanya wero baritone, anya wero tenor. But for there is a baritone. It's just a baritone. Yeah. Ang'o mano idhi e wero forever na winjo kiywagri kanyo matin dibed ni ng'ato notimo ni gimoro Ah, gi forever en jok moko wacho ga ni abo heri nyaka chieng'. Koro natemo wacho like for dedication ka joma oherore, itemo kone ni aswitona abo heri nyaka chieng'. Yeah. Aya, aneno ka ote bende osechako donjo ka mafans magi aneno kosemol ka achiel kachiel e mbui marwa mar Facebook. Par ni ote bende inyalo oro kata mana e lai magwa mag ote machuok 23600 abiro bedo kasomogi. Love Loven Brilliant wacho ni Slima na sauti nyororo ka Alikiba sichoke. Doni wacho ni Alikiba mentor. Yeah. Bas. Omondi Junior wacho ni ni Blaze Junior from Uyoma Naya napenda sauti tena sana. Elvis Ogola wacho ni subscribe yawa intiere gi mbui mage inyalo mana wacho mondo gi subscribe. Iluonga ni Slima 254 kamoro amora. Slima S L I M M E R 254. Obed e mbui mari ne Facebook, Twitter, Twitter ema Instagram. Twitter ema onge. Twitter kende mionge. Mbui Facebook mamoko? joma nie Facebook inyalo nini at Slima KE. Yeah. Aya, nitiere Odhiambo Tony wacho ni Tony from Koyugi. Shout, shout, shout out to msanii Slima 254. Frederick bende aneno ka wacho ni awinji makare ka ntiere gaena maendi Frederick Nyakwar Nyimbele wacho ni amosi. Puoch gi pak Papa Alphonse bende wacho ni anyisi. Bende aneno kaendi ote machielo kowuok kuom Ken Melody wacho ni Slima mi hapa hivi I need collabo. I'm a bongo musician from Kakamega. Collabos jok madwa timo kodi collabo. Jok madwa timo koda collabo en mana ko an gi management. Koro ng'ama dwa timo collabo nyalo mana inbox then we talk way forward. Indi daher timo collabo gi ng'a? Aha. Kenya koso Wachaka negi pa ing'eni kwachako to wachaka negi pacho kaka pok wadhi oko donge. Pacho ka diher timo collabo gi ng'a? Dala da pacho ka anyalo timo collabo gi anya gombo timo collabo gi Otile Brown. Yeah. Bende isecho ywane kata mana tol kama kama? Asetemo. En mana ni pok kinde nochopo. Pok kinde ochopo, Na. biro mana chopo. To oko kopogre gi Kenya, Oko Alikiba. Alikiba, Yeah. ma en mentor mari. Yeah. Aya, kopogre Violet bende aneno ka wacho ka ne oneno e yo makare. Bende aneno Sam the Gift bende wacho ni Slima my role model. I really love your songs. For this naomba muongee Kiswahili ndo tuelewe. An Kiswahili takia. Koko mano Slima mugi kata mana to nawach ni i-perform ga wende gi kanye. An okay, an wende ga most mana YouTube, but nitie joma buka for weddings, for birthday parties, gi johera moko mawuok oko. Ginyalo yudi nang'o? Mana e Instagram, my contact is there. Contact nani kacha. Just inbox then wanya wuoyo. Nitiere thum moro ma bende obiro tieko godo miluongo ni Asante. Yeah. Asante ni to ang'o manojoli mar wero? Asante ne en sigana na ma en wacho ne en true story. To Asante ne en thum manondik 2018 to gole 2023. Yeah, ne en thum manasebedo kagano na abogole. Lakini koro nochuno ni nyaka koro mondo wawe gino dhi. Wacho ni acha ya apite. Kapok wawinjo Asante, daher mar mondo mi wach wachni mogik ne nyakwar Mgejwang' nikech aneno ka osekadho dakika 7 tok sa 3 onego bed ni wachopo kata mana wadonjo e kidieny mar mbaka oromo. Donge wach wachni mogik. Bang' mano bende adwaro winjo acapella mar thum. An agone erokamano ne jowinjo ma fans duto manoko. Tatemo go ago erokamano ne Kotwes Africa Tours and Adventure an brand ambassador gi. Tachako agone erokamano Melo Prime Empire, an manager mar Melo Prime Empire. To kendo osiepega kaka Pato Morioki machwor mamake, gosiepega duto ma osebedo ka supporta kaka Joan gi duto go osiepa manyako. Be agone erokamano kuom kony mosekonya godo nyaka koro. Manyako na winjo kichuogo moko gi nyinge nonge nyinge ya. Ah, en osiepa manyako nitie. Aya, en onge nyinge koso En nyinge gi ne en gi nyinge. To kichuoge kata winje maber. En gi nyinge. Gi sani ginyalo Koso dhi ma ging'eny? ginyalo dhi manye. Ah, ng'eny to ging'eny en achiel. Ginyalo dhi manye. Awinjo ka director penjo ni koso ging'eny omiyo gidwa chuogo nying. Ah, ah, ok ging'eny. Aya, chwadnwa kapela. Onyesho wangu udhaifu, kuvawa mapenzi kichwa kichwa na tabia zako za kishenzi bila kujua nikazipitisha, o Bwana. So kama ninajilaumu, ila kikumbuka nasikitika sana. Aya, koro wa Hey, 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 hey. Oh, oh. Naonesha wangu udhaifu, kuvaa mapenzi kichwa kichwa na tabia zako za kishenzi bila kujua nikazipitisha Bwana. So kama ninajilaumu ila kikumbuka nasikitika sana. Nilivyojitangaza kujinadi, ninapendwa sana kumbe natendwa. Nashukuru umenipa funzo, kumbe neno left tena lina maana. Moyoni sina fundo, kisichoriziki sina la kufanya. Mapenzi yanaumiza, ipo siku nawe yatakuliza. Ila nasema hadharani, na yapite tu kama yalivyopita ya Wema na Diamondi, na yapite tu kama yalivyopita ya Wopa na Harmonize, yapite tu kama yalivyopita ya Wema na Idrisi, na yapite tu kama yalivyopita ya Zari na Diamond, acha yapite. Nimekubali umenifunza mengi, asante, asante, japo moyo unaniuma ila asante, asante, mimi sina la kufanya, asante, asante, nenda na kuombea salama, asante, asante. Oh, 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 oh. Silengeli zote mapenzi kitandani, ilikuwa ni danganya toto. Sasa umetoa makucha zalani, weleweki simba wala mbogo. Mi mnyonge sawa, sawa nasema inshallah, ila tambua ukimya wangu dawa, dawa kuepusha msala. Ila kitu kimoja na kukumbusha, nisema tutazana tutalea. Ona haya yote amepotea, sijui jini gani amekuingia. Mapenzi yanaumiza, ipo siku nawe atakuliza, ila nasema hadharani, na yapite tu kama yalivyopita ya Faima na Vanny Boy, na yapite tu kama yalivyopita ya Anti na Moze Yobo, na yapite tu kama yalivyopita ya Uchebe na Shishi Baby, na yapite tu kama yalivyopita Vanessa na Choma Joksi, acha yapite. Nimekubali umenifunza mengi, asante, asante, japo moyo unaniuma, ila unaniuma, asante, mimi sina la kufanya, asante, asante, nenda na kuombea salama, nenda, nenda, nenda girl, nenda girl, oh, oh, sina la kufanya, oh. E pewe mag tuke, tuke ma ihero hero mar adhula kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke chieng' ngeso ka ngeso chakre saa aboro odiochieng' nyaka saa apar mana e Ramogi TV. Ngima iye okikore, samoro rieny Erokamano. Kawuono obiro wacho mana weche mamorowa. ka samoro to iye tek tweta. An ayie mondo atho, to ok ayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho Jogo mane ihero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro ma pok anenoga. In diwe mondo thoda ok waywak. Ng'wech en mar manyo hera, hera mar adieri, Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eka iyud hera. dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere e odni oheri ahinya. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno, mana e Ramogi TV. Karanga foto! Machiegni nyakwar Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owaki. Wuok tich, wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo, Ras, Rege Owaki. When the quarantine thing done and everybody touch road. Tich adek, en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Dogo mi adonjo wich lu. Tich ang'wen, kama nene, waterie golo machon. Tich abich, Sukus Owaki. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma Owaki, wuok tich nyaka tich abich, saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Injili kelo mor, Injili kelo kwe e chunywa, kendo Injili nyayo ngima, kendo ma ok we ng'ato nono. Chung' kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi e Injili ngima, kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, Nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwaye Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Seatbelts now. We all want a piece of the action. The deal is $20 million. The deal is non-negotiable. Don't miss the thrills, the adrenaline, and emotions. That's my son. He's out there fighting for me. Viusasa brings you the best movies in your comfort zone. Feels good to be back. Kok iyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyaw. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Gidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Tiporiti. Michael onigi DJ Kolo kod instrumental kod Ninja the Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. E odiechieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 mar otieno mana e Ramogi TV. Omiyo onge Nyasaye moro kawuono. Nyasaye ber kendo oromo adenda. Ibiro na baba. Ngima lokore seche ma ng'ato pong' gi erokamano e chunye. Sadaka mar pako kod dendo wa Kinde ni nyaka lokruok obedie e ngimawa ema omiyo Roda nyar Kokitmo, Jilo Jamwaka gi The Actualist wuon wuon, Ken the DJ kelo ni wach maloko ngima e chenro mar Injili Kalo. Amalo, rieny, nikech lerni osechopo. Injili Kalo, Jumapil ka Jumapil, saa 12 okinyi, mana e Ramogi TV. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Nina furaha zaidi kwa sababu nimeweza kujishindia shilingi milioni 5. Nina mpango wa kuongeza biashara. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Nyakora Ramogi aneno kanyo ka en mana dakika madirom 23 tok saa 3 mar okinyi, ma bende koro nyiso ni wadonjo e kidieny mar mbako romo gi sani. Okinyi ma kawuono kaka pile ka wachako chenro mar mbako romo, wachako kod chal mar fwambo, weche mopogore opogore ma bende timore e pacho kae, weche ma jofwambo magwa luono machiegni e kor gwenge duto ma pacho kae, minyalo bedo kod geno ni biro neno kuku kaachiel kod tiendgi e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Ka wachako chal mar fwambo ma bende abiro miyi achiel kachiel. Nyakora Ramogi Ajwang' mineno kae ma en mane en jatend migawo mar somo e pacho kae mano Ngire George Magoha. Ngire George Magoha odiochieng' ma kawuono ringre mare biro chopo e kaunti ma Siaya mano kar saa 7 mar odiochieng' ma kawuono, kama bende ringre ma kamano kawango chopo e kaunti ma Siaya to biro dhi e skund primary mano mar Yala Township mayudore e kaunti ma Siaya. Tok mano to ringre George Magoha biro chopo mano e skul mano mar St Mary's Yala, mano skund sekondar ma St Mary's Yala, kama bende kango chopo kacha to jopiny biro yudo thuolo makende mar neno ringre mane en jatend migawo mar somo e pacho kae George Magoha. Tok mano to ringre George Magoha biro dhi e dalane mayudore Umiru mano e sub county ma Gema e county ma Siaya. Magi gin chenro duto mabende timore odiochieng' ma kawuono mabende wabiro luonu achiel kachiel. Par ni odiochieng' ma kiny mano chieng' ngeso tarik 11 dwe mar 2 higani ema bende ibiro tere Magoha e kar yweyo mare mogik, kata e chieng' onogo ma bende ibiro go oriti mogik, kata e chieng' onogo ma bende ibiro ik George Magoha ka bende koro biro tieko wuodhe e pacho kae. Mano en kaluwore ni ne owito ngimane kanyo kaluwore kod nowito ngimane apoya nono. Ka bende nyaka sani pod wamedo mana chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mare. Par ni odiochieng' manyoro ringre George Magoha nolemne kata misa notimore e kanisa Kopere mano mar Consolata Shrine mano buore Nairobi kae. Odiochieng' ma kawuono koro ringrene biro chopo Siaya kacha. Jo Siaya bende onyis nobed kod horuok, obed kod bolruok e kindegi ma bende gintiere kod lit e chunygi kaluwore kod tho mar George Magoha, kaluwore ni en jago ma bende ibiro par ahinya e pacho ka kaluwore kod mise motegno ma bende noketo e sekta mar somo. Pod wamedo mana oro ote mag kuyo kaachiel kod lit ne anyuola, wede kaachiel kod osiepe mag mosenindo George Magoha. Nyasaye mar mondo mi oket chunye kama okwe. Kapod wantiere wechego ma bende pod otudore kod kopo mogik mag jogo ma bende oseweyowa e pacho kae. Mineno kae nyakwar Ramogi Ajwang' ma en Elder Justus Okeyo Okumu. Mosenindo Justus Okeyo Okumu en wuon jafwambo marwa mar Royal Media Services ka ahinya ahinya to Ramogi TV mano Lydia Okeyo. Ka odiochieng' ma kawuono iko mare biro timore e dalane mayudore Wahambla mano e county ma Homa Bay. Jofwambo moko bende nyaka sani biro riwore kod Lydia Okeyo e kindegi ma bende entiere kod lit kaachiel kod kuyo tok lalo wuon-gi ma bende nowito ngimane mana bang' tuo matin ahinya. Mana kaka asenyisi, jaduong' Justus Okeyo Okumu ibiro ter e kar yweyo mare mogik odiochieng' ma kawuono e gwenge ma Wahambla mano e county ma Homa Bay. Familia mar Lydia bende wamedo oronegi ote mag kuyo kaachiel kod lit ka bende wamedo jiwogi mar mondo mi Nyasaye oho chunygi ahinya ahinya to gi sani ma bende gikale lit kaachiel kod kuyo gibed mana kod kwe kaluwore ni Nyasaye biro medo tayogi kapodi gintiere e pacho kae. Ka wawere kod wechego nyakwar Ramogi Ajwang' mineno kae ma en obila. Wang'eyo ni sekta mar obila osebedo kod achiedh nade ma koni kod kocha. Mano emomiyo jatend migawo mano jatend piny Kenya noloso mano aputa ma bende ne biro bedo karango chal mar tije mag obila e pacho kae kaka yorno mar bero lwasi mag tije mag obila e pacho kae. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono aput ma kamano ma bende otelne kod mane en Chief Justice ma pacho kae David Maraga odiochieng' ma kawuono biro bedo e county ma Kisumu ka bende gibiro bago romo margi mano e kar romo mar Mama Grace Onyango Social Center odiochieng' ma kawuono ka bende romo ma kamano onego bed ni ochakore saa 2:30 mar okinyi. Matiende ni ponono ni romo ma kamano nyaka sani dhi nyime. Ka bende odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichoko pach jopiny ahinya ahinya to gibiro choko paro mar jotelo mayudore e gwenge ma Kisumu. Gibiro choko paro mag oganda e county ma Kisumu. Oganda ma kamano oting'o mine manitiere telo, oting'o jotend kanise, oting'o weg matatu kaachiel kod jo bodaboda duto ma bende biro chopo kacha mar mondo mi ochok pachgi kaka yorno mar neno ni ober sekta mar obila, ober lwasi mar obila, ahinya ahinya obila ma bende tiyo e sectors mopogore opogore e pacho kae, kaachiel kod obila ma bende tiyo e ute twech duto ma pacho ka. Motelo ne mae yande waneno ka David Maraga kaachiel kod tim mare nochopo e od twech mano mar Shimo la Tewa e county ma Mombasa. Odiochieng' ma kawuono koro gintiere e county ma Kisumu mar choko paro mar jopiny ahinya ahinya to kotudore kod kaka inyalo ber lwasi mag tije ne obila. Wach ma kamano bende jofwambo magwa mayudore e kaunti ma Kisumu luonwa machiegni mar mondo mi gibiro leronwa matut ni e kinde romo ma kamano kosechok pach jopiny to paro ma kamago ibiro ti godo e yo mane mar neno ni ober sekta mar obila e pacho ka. Kopogore kod mano wach ma bende waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono, nyakwar Ramogi Ajwang' kwanyalo mana dhi mbele en bero somo mag kuonde tiegruok mag TVET. Ka odiochieng' ma kawuono wang'eyo ni somo no mar TVET en achiel kuom somo go ma bende iwacho ni ka japuonjre odhi kacha to onego bed ni obedo kod lony makare ahinya ahinya mag tijego mag lwedo. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono mano State Department mar TVET biro bedo ka chuogo kata bedo kod romo makare mar neno kaka inyalo jiw somo mag TVET e pacho kae, ma bende iwacho kanyo ni onego bed ni e kinde mabiro mbele ok ber ka jopuonjrego ma po nono notimo penj, obed mano mar KCPE, obed mano mar KCSE, to po nono ok oyudo thuolo mar dhi e mbalariany moro amora, onego bed ni giriwore kod kuondego mag TVET mar mondo mi gibed kod lony mar arieya, gigo ma ginyalo timo gi lwetgi kaluwore ni mago e weche ma bende nyalo miyo gi tije e mabeyo e kinde mabiro mbele. Kopogore kod mano wach machielo ma bende waluonu nyakwar Ramogi Ajwang', kineno kae ma en wanyalo wacho ni en logo mar riwruok mar duond bura mar Azimio la Umoja. Odiochieng' ma kawuono romo ma kamano, romo mar Azimio la Umoja podi dhi mbele mano e gwengego mag Manzoni e kaunti ma Machakos. Ne waneno ka romo ma kamano nogweyo ng'wech odiochieng' manyoro, ka bende odiochieng' ma kawuono romo ma kamano podi biro dhi nyime. Odiochieng' manyoro ne waneno weche mopogore opogore ma bende notimore e kinde romo ma kamano. Nitiere jaod bura ma Lang'ata mano Felix Odiwuor nochopo kacha to notame mar mondo mi kik odonji. Romo ma kamae duond riwruok mar siasa mar Azimio la Umoja obago mar mondo mi gikel odgi kanyakla, kaluwore ni weche ma koni kod kocha osebedo ka tuch ei duond buche mopogore opogore mawuok e Azimio. Ne waneno ka nitiere jood bura moko mag ODM ma bende nodhi e kar jot mar jatend piny William Ruto mar romo kode. Jood bura mag Jubilee bende ne odhi e kar jot mar jatend piny William Ruto mar romo kodgi. Weche mopogore opogore matimore e Azimio ema omiyo jo Azimio obago romo ma kamano mar mondo mi giket odgi kamoro achiel ahinya ahinya to gi sani ma bende giwacho ni gidwa keto maino margi e keto sirikal mar William Ruto atesre. Wach ma kamano bende ang'eyo ni jafwambo marwa mano Walter Nyambaga nitiere kuro, podi oluonwa machiegni gigo duto matimore e romo ma kamano, kendo biro miyowa kuku kaachiel kod tiendgi e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang', ka wadhi mbele kod chal mar fwambo okinyi ma kawuono, gin kaluwore kod moko kuom jogo ma bende jatend piny William Ruto oyiero kata owalo mar mondo mi otel ne sectors mopogore opogore e pacho kae. Mineno ka nyakwar Ramogi Ajwang', ma en Cleophas Lagat. Cleophas Lagat odiochieng' ma kawuono oyier kaka jakom mar board, mano board ma bende ochung'ne, mano board mar directors mar Rivatex East Africa Limited, ka bende obiro bedo ka en jakom mar board mar directors mar Rivatex kuom thuolo mar higni 3 mabiro. Ka bende yiero ma kamano biro tok jatend piny William Ruto rucho oko welo kata yiero mar Linus Gitahi ma bende no rik oseyier kaka jakom mar board mar directors mar Rivatex East Africa. Mago mana moko kuom jogo ma bende jatend piny William Ruto oyiero mar mondo mi otel ne sectors mopogore opogore. Kopogore kod mano nyakwar Ramogi Ajwang', jago machielo ma bende jatend piny William Ruto odiochieng' ma kawuono oyiero. Mineno kae nyakwar Ramogi Ajwang', ma en mane en gavana e kaunti ma Kisumu, Jack Ranguma. Mana kaka ineno kae, mane en gavana ma Kisumu, Jack Ranguma, oyier kaka jakom mar duol matayo weche mag riwruoge mag SAGA kata Sacco Society Regulatory Authority. Mano e kama bende obiro bedo kotiye manyien kaluwore kod welo kata yiero ma bende otim kanyo kod jatend piny William Ruto. Ng'ama chielo ma bende oyier nyakwar Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono, mano jago ma bende biro bedo katelo ne wechego mag KEMSA. Mano en Daniel Rono. Kata kamano ma en picha mar KEMSA. Wang'eyo ni KEMSA e kinde mokalo chien osebedo kod mibadhi mopogore opogore ahinya ahinya, to mano manotudore kod nyiewo gige thieth ahinya ahinya to e kindego mag gayo tuo mar COVID-19 e pacho kae. Nyaka sani Daniel Rono oyier kaka jakom mar board mar KEMSA, ka bende obiro pong'o lemo makamano kuom thuolo mar higni 3 mabiro. Mae biro tok jatend piny William Ruto rucho oko yiero mar Mary Chao Mwadime, ma bende noseyier e mbele kanyo mar mondo mi otel ne board mar KEMSA. Kata kamano nyaka sani Daniel Rono ema bende biro bedo katelo ne board mar KEMSA kaka jakom margi kuom thuolo mar higni 3 mabiro. Kopogore kod mano, nyakwar Ramogi Ajwang', yiero machielo ma bende otim, mano yiero ma bende jatend piny William Ruto otimo e od thieth maduong' mano mar Kenyatta National Hospital. Mano Dr. Samir mano Muravej oyier kaka jakom mar duol mar mano jakom mar board mar osuptal mar Kenyatta kata Kenyatta National Hospital. Yiero mano en tok ka yiero mar George Opondo Ooko kata George Opondo Ooko nowit oko kaka jakom mar board makamano. Matiende ni kanoseruch oko kata koseruch oko yiero mar George Opondo, to nyaka sani Dr. Samir ema biro bedo kaka jakom manyien mar board mar osuptal mar Kenyatta National Hospital ma bende yudore e kaunti ma Nairobi ka. Kopogore kod mano, yiero machielo ma bende jatend piny William Ruto timo mineno kae, ma en Nelson Havi. Nelson Havi oyier kaka jakom mar board mar Retirement Benefits Authority. Lemo makamano Nelson Havi biro bedo kapong'o ka bende en kaluwore kanyo kod yiero ma bende otim tok ka bende noseruch oko mano yiero mar Abdirahim Abdi ma bende yande e jakom mar board makamano. Kata kamano nyaka sani yiero makamano noruch oko kod jatend migawo mar omenda e pacho kae Njuguna Ndugu, kendo koro mane en jatend okinde e pacho kae kata former LSK chair Nelson Havi nyaka sani koro e jakom manyien mar board mar directors mar Retirement Benefits Authority. Nyakwar Ramogi Ajwang', to gin yiero magi kende, nitiere mamoko mathoth ma bende jatend piny William Ruto otimo odiochieng' ma kawuono. Mamoko bende podi wabiro menyo ni achiel kachiel e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi kanyo. Tok yueyo marwa to abiro duogo kod twak e chenro mar Mbaka Oromo. Twak ma bende kaka pile wabiro miyi thuolo mar goyo simu achiel kachiel e studio ka, wabiro miyi thuolo mar chwalo pachi kokalo e nambawa mar 2 3 6 0 0 Facebook kacha. Bende inyalo oronwa ote mari. Omiyo imedo mana kete e Ramogi TV kichwalo ote magi, ipari keto kacha hashtag Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. Really smart, huh? Gima an ok anyal timo. Hera ma in go kuom Bihan otimo kawuono. Ok en hera. En akweda. Mimi ni mama wa watoto 12, lakini niko tu na watoto 2 wale watu waliweza kusurvive. Nifanyie ectopic pregnancy, huwezi tumia family planning. Okay. Na ulikuwa na blockage. So ukitumia family planning inaweza changia tena blockage nyingine. The same year ikiisha nikapata ball, nikawekwa kwa bed rest. Nikiwa kwa bed rest after 8 months mali tu mtoto alitolewa, reba ikakuja. Nikatolewa mtoto. Nasikia nurse utamwambia aje. Nikasikia tu mama akipita hivi akasema, kai huyo mtoto wake ni kama amekufa, ukisikia akiambiwa hivyo. Mimi watoto wangu wenye watu walikufa hakuna mashishi ilihudhuriwa na mtu wetu hata moja. Ilikuwa kutolewa hospitali, nyumbani mnapata shimo imechimbwa, kusika ni kama kutupa na kurudi. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwaye Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Kiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Michael onigi DJ Kolo kod instrumental kod Ninja the Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Injili kelo mor, Injili kelo kwe e chunywa, kendo Injili nyayo ngima, kendo ma ok we ng'ato nono. Chung' kod wende mag pako Nyasaye. Ngeso ka ngeso gokinyi e Injili ngima, kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi e Ramogi TV. Karanga foto! Machiegni nyakwar Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owaki. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo, Ras Rege Owaki. When the quarantine thing done and everybody touch road. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen kama nene waterie golo machon. Tich abich Sukus Owaki. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma Owaki wuok tich nyaka tich abich saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono obiro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta. An ayie mondo atho, to ok ayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata! Jogo mane ihero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. In diwe mondo thoda ok waywak. Ng'wech en mar manyo hera. Hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eka iyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere e odni oheri ahinya. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. An to koro ochopo seche ma koro nyaka ang' uthega gi mamani. Ochopo seche ma sirikal nyaka konya koro. Dang' keta gi sikuma, kendo kiny oketa gi mito, orucha oketa gi dek. Ni chieng' motero gima mit to tero mana orengi. An mbura, uketa ni an mbura. Dial star 811 star 446 hash to get Mbura. Nyakwara Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere, arwakini machiegni e twak mar ariyo e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Ka okinyi ma kawuono, thuon wach ma bende wadwa twake otudore kod ndalo 100 mag tend migepe ma bende gisebedo godo e apisi. Mae biro kaluwore ni jotend migepe mopogore opogore karom gi 24 nochamo muma tarik 27 dwe mar 10 higa mokalo. Nyaka sani wanyalo wacho ni osekalo ndalo 100 nyaka ne gichak tiyo ayanga e pacho kae. Mano kaluwore kata e lemo mopogore opogore ma bende nopodgi ni gipong' nopodnegi kod jatend piny William Ruto ni gipod kaka jotend migepe e pacho kae. Bang' ndalo 100 bende gisetimo gigo manyalo konyo jopiny e sectors mopogore opogore ma bende noyiergie mar mondo mi gitele kose oyo. Mago duto ema bende wadwa bedo godo kod thuolo makare kata thuolo makende mar twak e okinyi ma kawuono mar mondo mi wane ni to gisetiyo nade. Singo ma bende ne giketo ne jokenya e kinde kisera mar ombulu bende gisechopo kare kose oyo. To ang'o monego bed ni gitimo mar mondo mi e kinde mabiro mbele to jopiny one lokruok ahinya ahinya to e sectors mopogore opogore, obed sekta no mar arita, obed sekta no mar thieth, sekta no mar somo kaachiel kod sectors mopogore opogore ma bende thoro mulo chuny jopiny ahinya. Mano emomiyo okinyi ma kawuono antiere kae kod jalony e weche mag telo, mano Wycliffe Nyafwanga. Wadwa bedo godo kod thuolo makende mar twak mar mondo mi wang'e ni gisebedo ka gitiyo nade. Gisetiyo kose nitiere moko kuomgi manyalo wacho ni nindo mana e klas to onge gima timo. Machiegni ahinya Wycliffe Nyafwanga e studio mar okinyi ma kawuono. Erokamano Joyce kuom rwake e studio kawuono. Mondo watwak e weche mag kwanono watimo nonro ne waluongo ni scorecard. Ndalo 100 osebedo nade nyaka ne jotend migepe gi kaw telo kane opodnegi gi ker. Koro wadhi twak maber nikech telo komiyi ting'e ni kidonjo e telo nitiere priorities kata gik monego tim e migawo ka migawo. Koro e kind migawo ka migawo en ng'iyo ni to ne giwacho ni gidwa timo ang'o, to chenro mane ma giketo kanyo mondo gitim ma to gisechopo kanye. Koro framework ne giso ne gidwa timo ang'o, chenro mane ma gidwa timo to gisechopo kanye. To be ndalo ma wang'iyo ni nonego bed ni gisetimo ka ne pok gitimo nikech kaluwore kod singo ma bende kaluwore ne gi singo gichiwo. mane gichiwo. Mana kaka iseneno nyakwara Ramogi Ajwang', Wycliffe Nyafwanga ochake motegno ahinya. Mano e twak ma bende wadwa bedo godo okinyi ma kawuono. Ka in bende kamoro amora ma inenowa nyakwara Ramogi Ajwang', wanyisi ni inyalo tudri kodwa kata anyisi ni inyalo tudri kodwa kokalo e namba wa mar 2 3 6 0 0. Facebook kacha ibiro yudowa live Ramogi TV, Twitter at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor underscore. Bende wang'eyo ni e kinde ma bende jotend migepe gi ne donjo e apisi. Nyaka sani nitiere moko kuom giga, ahinya ahinya nitiere moko kuom chike ma bende noket kod telo mokalo. Mano telo mar jatend piny Kenya mar 4 Uhuru Kenyatta, moko kuomgi ne gigolo oko. Nyaka sani jotend migepe go osebedo ka kedo kod weche mopogore opogore, obed wechego mag oro, wechego mag nok mar arita e pacho kae, kaachiel kod keto e tim lai manyien mar somo mar CBC. Mago achiel kuom gigo ma bende jotend migepe ma pacho ka osebedo ka kedo godo ahinya mar neno ni chenro ma kamago odhi mbele e yo makare. Kata kamano, to moko kuom jotend migepe ma bende ne wamenyo osebedo ka tiyo nade. Ka wachako ayanga kod menyo kaka jatend migawo mar arita mano Kithure Kindiki osetiyo kuom thuolo mar ndalo 100 kaluwore ni yande owuok oko ayanga mar lero kaka osebedo kotiyo kata kaka osetiyo kuom thuolo mar ndalo 100. Kithure Kindiki nowacho kanyo ni nyaka ne odonje apisi ndalo 100 koro dok chien mar nok mar arita kwe kata arita kwe nok mar arita kwe odok chien kod atamalo 13.5 ka bende osereso atamalo 60 mag jamni manokwal e gwenge moko 10 kama bende thoro bedo kod monja ma kinde ka kinde. Ka bende owacho kanyo no rido arita kwe ahinya ahinya to e boma ma Nairobi. E ndalo 100 Kithure Kindiki nowacho ni ogero od thieth mag jolweny kaka yorno mar bero lwasi mag tije ne jolweny. Kaeto oketo yot mar yudo opande kaluwore koni apise mopogore opogore e pacho kae ponono ka nidhiye to yudo opande ne bet tek. Bende oketo yot mar yudo oboke mar nyuol ahinya ahinya ne nyithindo ma inyuolo e pacho kae. Ka wang'iyo jatend migawo moro, wantiere kanyo kod jatend migawo mar somo. Jatend migawo mar somo chwalo somb sekondar ma Adundo. Nyaka sani wang'eyo ni en e jatend migawo ma bende nyithindo ochako somo e bwo lai manyien mar somo mano mar junior secondary school ka entiere telo. Kata kamano podi waneno ng'ikruok ma koni kod kocha e skunde mag sekondar ma Adundo. Ondiko jopuonje madirom 30,000 e tije, ka bende ochwalo kanyo paro mar keto mbalariany mag piny owacho e lwet ji giwegi. Paro ma bende nyaka sani jokanyo e sectors mopogore opogore e mar somo osebedo ka kwedo e okang' mamalo ahinya. Ka wadhi mbele, wadhi nyaka e jatend migawo mar pur e pacho kae, mano Mithika Linturi. Mithika Linturi nyaka sani nyaka ne odonje apisi kuom thuolo mar ndalo 100 mokalo, waseneno ka mbolea ma nengone ni piny kata fungo nengo mbolea. Nyaka sani jopur osechako yudo mbolea e nengo mar shillings 3,500. Ka wadhi e migawo machielo, wadhi e migawo mar thieth. Nyaka sani e migawo mar thieth ma bende otelne kanyo kod Susan Nakushimba, nyaka mano Nakumicha. Owacho kanyo ni lokruok e okumba mar thieth mar NHIF oseketo kanyo e yo makare, ka bende ojiwo thieth e nengo mayot mano e bwo chenro mar yudo thieth e nengo mogonyore mano mar Universal Health Coverage, ka bende oseyango osuptende 3 mithiedhe kansa. Ka wadhi e jatend migawo machielo, mano jatend migawo mar omenda e pacho kae, mineno kanyo mano Njuguna Ndugu. Njuguna Ndugu te ndalo 100 mage en ang'o mosetimo? Yango omenda no mar Hustler Fund, golo pesa mar jodongo mano miluongo kanyo ni Inua Jamii, ma bende ne waneno kanyo ka riwruok mar siasa mar Azimio no oywak ahinya ni pesa ma kamano odeko. Jiwo chenro mar kungo omenda bende gin achiel kuom gigo ma bende jatend migawo mar omenda otimo. Kata kamano, e migawo mar omenda kanyo ang'eyo ni Njuguna Ndugu podi nitiere kod achiedh nade mang'eny. Kaluwore ni pek mar ngima podi nitie, jo Kenya oketo wang'gi mar neno kaka obiro kelo fuong'ruok. Kaluwore ni nengo mag gik moko to podi tek matamra gi nono. Wantiere kanyo kod jatend migawo mar tuke e pacho kae mano Ababu Namwamba. Ababu Namwamba nogolo kum mane ochiwne mano FKF gi duol mar FIFA, ka bende oreso kum mane odwa ket ne jong'wech e pacho kae, ka bende orwako Kenya e chenro mar Africa Youth Connect. Mago moko kuom gigo ma bende jatend migawo mar tuke Ababu Namwamba otimo e thuolo mar ndalo 100 mage e apisi. Kaeto wantiere kanyo kod jatend migawo mar wuoth mano Kipchumba Murkomen. Kipchumba Murkomen gino ma bende wanyalo wacho nosetimo kuom thuolo mar ndalo 100 en duoko port ma Mombasa, mano duoko port ma yande oket kanyo Naivasha, kata golo dry port ma Naivasha koduoko e boma ma Mombasa, ka bende giwacho ni chenro mar keto port no e boma ma Naivasha ne en achiel kuom gigo ma po nono ok ne ni kare. Mano emomiyo ne gikawo thuolo makende mar duoko port ma kamano Mombasa, ka bende giketo winjruok gi joriemb ndege. Wang'eyo ni kinde ma bende nodonje e apisi joriemb ndege ne buogo mar dhi e ng'anyo margi. Kata kamano ne gichopo winjruok makare mar neno ni joriemb ndegego odok e tich maonge kod ng'ikruok moro amora. Mage moko kuom jotend migepe ma bende ne wamenyo nyakwar Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono. Kata kamano wang'eyo ni wantiere kod jotend migepe 24 manochamo muma tarik 27 dwe mar 10 higa mokalo. Gisebedo ka gitiyo nang'o? Wycliffe Nyafwanga oseleronwa ni mano e gima wadwa yango okinyi ma kawuono, oluonge kacha ni scorecard margi. Wycliffe, akia ni wachak kod jatend migawo mar arita e pacho kae, Kithure Kindiki. Kaluwore ni en ema yande owuok oko e lela kochiwo scorecard mare, gigo ma bende osebedo kotimo e pacho ka. To bende kane wachako twak mar okinyi ma kawuono awacho ni moko kuom gigo ma bende sirikal mar Kenya Kwanza osebedo ka kedo godo ahinya, wanyalo wacho ni kuom thuolo mar higa Mar ndalo 100 ma gisedonjo e apis en nok mar arita ma bende osebedo ka mienjo e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Kithure Kindiki korka kori osetimo gigo mane gisingo kose pok ochopo kare? Kindiki Kithure, king'iye kaka as an individual, kaka ng'at achiel, from time mane pod en e university mochako biro e siasa ne mochako biro kuma koro otimo sani ni, chutho chutho en ng'at ma kisungu luongo ni principle. Principle en ni ng'ama dwaro, odwaro ni kotimo gimoro to kisungu luongo ni result based management framework, manyiso ni kidwa timo gimoro tiwacho ni adwa timo gini, tiketo gima idwa timo, to kisechopo tinyiso jopiny ni asetimo magi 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 ma. Koro arita kwe ma Kenya ka no oyoyoma nosekethore ahinya bang' sama ne gisedonjo e telo, nikech jok moko wacho nikech ne en sirikand hustler. Koro jokuoge matindo tindo mag petty crime wacho ni ama koro sirikandwa ma ndalo moko Nairobi anyalo paro ka nandiko barua tiwinjo ka igochona ni kik iwuog oko nikech nitiere kijende matindo tindo mag petty ka ne mayo ji. Lakini nodhi ne gibedo e bura mane gitemo golo petty crime man nodok piny. Okwano gik machalo polise oseket manyien, polise madhi 9,000, polise 6,000 mag national police, ochako med 3,000 mag prison service, to ochako okawo oduoko arita kwe 13.5%. Ka bende noyiero joma mine adek kaka women administrators. Ma oyiero women. Koro king'iye kaka jopiny to nitiere gima iluongo ni activity nitimo to ere result, ere pogruok mosetimore kaluwore gi gima nitimo. Koro mano ema kitimo sirek public policy, mano e gima ji ng'iyo ni kiin gi an. Koro wawe policy, koro kiin gi an mani Nairobi ka kata ng'at mane Kenya ka kuma opogore opogore, be ng'ato nyalo feel ni security mane jatend migawo mar arita kwe ni o improve Nairobi ka? Wanyalo wacho ni nitiere improvement matin mwanyalo gone Kindiki Kithure erokamano. Kendo Kindiki Kithure, wach mar ndiko police manyien, ing'e en ga administrative ga, en ok en ga achievement, nikech kata e bed mani Kindiki ok en jatend migawo mar interior, to pod iyudo ka sirikal higa ka higa ndiko ang'owa polise, nikech nitie polise ma retire, nitie polise be manotho, to nitie polise be weche achiel ariyo adek. Koro iyudo ka gap nitie, but kondik polise mobedo trained ma polise go chako kelo arita kwe, mano ber. Koro mano tanyalo miye scorecard 50-50 ni mano notimo maber. Now owacho ni crime ne en alufu chiegni 8,000 to dong' nyaka 7,179 mo iluongo ni 13 point, 13.5% kata tamalo Odok piny gatamalo odok piny. 13.5. Koro ing'e ni kaka japolisi to mano ok anyal measure, ok anyal prove ni no atamalo an adwa feel ni to pogruok mane man kanyo. Ida feel e yo machalo nade kaluwore Adwa ni kinde moko bende ne waneno ni ne nitiere kod romo moro mane e gwengego mag Narok, to podi jomaundu nomonjo mana machiegni gi kama ne nitiere. Koro itimo niya, iwacho ni jomaundu nomonjo, lakini gimonjo ga nade mondo mi wa measure the difference ni crime olok piny nade? Koro ing'e ni en kopime to kopime nopime ni Narok, ikawo data tiketo e sirikal tipimo Kenya mangima, ni Kenya mangima odiochieng' kodiochieng' reports mimiyo DCIO en reports adik ma mag kuo, to sani kipogo gi higa mokalo, reports dok. Koro ing'e ka mano, ing'e ni koro gi present gimiyi statistics, tibiro yudo ka ng'ama odak Mandera wacho ni higa mokalo ne koko onge Mandera ka, to higa ni tulo osemuoch Mandera ka ma juma ka juma ok rum kapok watimo nade, kapok midhiero owuok Mandera ka. Koro iyudo ka mano opogore. Koro nitiere pogruok from gimiluongo ni data mochiw to gi achiel kachiel ma japiny nyalo feel. Koro emomiyo kowacho ni noseduoko dhok nokwalo, oduoko 60% kaka 60% mineno kaka ne nonro keto cha. Koro mage to gimosetimore. Koro ka none from gima kisungu luongo ni sincere kata chuny mar tich, tiyudo ka Kindiki Kithure en ng'ama inyalo tim nade, en ng'ama onyalo bet piny mowacho ni ah, Kindiki otimo achiel ariyo adek ang'wen abich, inyalo time nade, inyalo kwan to pod en 50 60 50, ok okal 70, nikech mondo mi security dong piny e Kenya ka, wadwaro ni Kindiki owe wacho ni dhok mokwal 60, dhok mokwal 60% oseyudi. Kisungu luongo ni dwaro sustainable policy ma ka Kindiki Kithure onge ofis to ng'ama okinyo oket ofis no yudo ka policy oseketi ni mondo mi waket arita kwe Kenya ka, en ni hotspot machalo kaka Pokot, strategy en ni ka gidhawo ne gimanyo pi. To sirikal oketo pim. To strategies ma bende iwacho kae ni kata policies ma bende iwacho ni onego bed ni iketo ma kata ka Kithure Kindiki po nono owuok kaka jatend migawo mar arita. En ng'ama onego bed ni keto gi gi sani mar mondo mi wang'eyo ni nok mar arita en gino ma siko kata thoro bedo e pacho kae gima nyalo konyo long term. Long term iwinjo ang'ise ni minister en ng'ama iluongo ni policy head. En ma otelo ne policy arm mar ministry. To permanent secretary ga gin joma koro gitiyo ga achiel mondo implement policy. Mawinjo kada permanent secretary en accounting officer mar ministry. To minister en ga ja policy. Koro gimi otimo en niya, ochiwo leadership kata telo ne ministry mar penjo niya, wach mar higa ka higa wachiwo wawacho ni cattle rustling kata kwa dhok koro higa no dok piny gi 30%. Onyalo yudo ni odok piny gi 30% nikech okawo polis 100,000 utero Pokot. Koro ing'e ni kutero polis 100,000 Pokot kata Baringo, jokwa dhok dhi timore nade? Dhi dok piny. To penjo mipenjo niya, kawo polise 100,000 tero Pokot, watiyo gi mana as an example, mondo oduok kuo mar dhok piny. Be en strategy moro ma is sustainable? Be en gima inyalo tim Mandera? Be en gima inyalo tim kane pok Kuria kuma shida nitie cha? Be en gima inyalo tim Baringo? Koro dok piny to ber. But strategy mane ma sirikal otimo go mondo mi otime nade? Mondo mi oduoke piny. Emomiyo kachako aduoke gima kisungu luongo ni policy cha. Mondo mi ka ng'ato biro, to ng'ato yudo niya, shida man Pokot en ni jodhot ma Pokot mama gin agropastoralist. Koro gin gidhawo gi ma ka gilaro gima kisungu luongo ni lum kata chiemb jamni. Chiemb dhok. Gi pi. Koro gima mondo watim, we wamany strategy mar miyo jogi pi gi chiemb dhok. Nwatime ga kuonde machalo Mandera. Mi ipuonjo gi foda chiemb dhok, tikunyo gi kare pi, to itero negi value chain ma kaka inyalo us dhiang'. Koro ing'e ni mondo mi owuok ka kal ka gi dhiang', nodhi manyo go lum. Dhok kiwuotho kiriembo gari Nairobi kata in e gari, to ka igwenyori gi dhok ka. Manyiso ni dhok oa Masai land, ka biro manyo ang'o? Lum gi pi kanye? Koro kiwegi gibi ka, ok iket polis mondo oriembgi Nairobi. Ne biro dhawo gi dhok. No. Idhi timanyo Genesis kata kuma shida owuoke. Tiketo pi, tiketo value chain manyiso ni ka ng'ato nyalo uso dhiang', ne watime ga ni ibedo gi policy ma ka drought kata oro biro. To data osewinjo ni oro dhi biro, to jogi uso dhiang' kapod bechgi ni malo, to gikawo pesa go gichungo matin, to ka oro rumo, gichako ging'iewo go dhok, gichako gitimo gima iluongo ni restocking. Koro ing'e ni mano wacho ni security odok piny 10% cha, en koro onge. Koro ma is a sustainable gima inyalo tim nyaka chieng'. But ka dhawo kata lweny odok piny, mano bwogo ne Nyasaye erokamano ni ke ni jatend migawo. Wagoni erokamano nikech iduoke piny, nikech Kindiki ng'ama tiyo matek, king'iye ng'ama tiyo matek, to scholars kata jok manie area mar somo no ohero gima iluongo ni policy. Kino timo nonro aneno ka Nyong'o kane odonjo obedo gavana Kisumo, juma ka juma ni Nyong'o loso ang'owa policy ma bi ji ochako luonge ni gavana mar policy. Adwa ni Koro ema iwinjo temo wacho kamano. Adwa ni bende iwacho kanyo yo makare nonego bed ni imanyo yore makare mag long term solution, ok mana wacho kwan kende to wakia kaka gigo biro. Bende wang'eyo ni jatend migawo mar arita e pacho kae Kithure Kindiki noloso e kinde ma bende ne ochiwo ayanga scorecard kende mare e kinde ma bende kata e thuolo mar ndalo 100 ma bende osebede apisi. We wawinjane mondi eka wadhi mbele kod twak marwa. I have seen a country in need of service. I have heard from citizens thirsting for the liberty to hustle for their families free from the fear of criminals. I have held consultative meetings with citizens, leaders, and assorted stakeholders from different parts of the country to discuss the security challenges facing our homeland. We have stepped up the fight against the threat of terror. We have disrupted many terror plots at source, neutralized and or arrested dozens of suspected terrorists, and destroyed a huge cache of weapons and explosives that could have badly harmed our people if these criminals were not intercepted. Crime in the country has decreased by 13.5% from 8,297 reported incidents to 7,179 incidents. Urban crime, especially the Nairobi muggings that had threatened to disrupt our way of life and businesses in our capital city in the September-October season, has now been contained. Nyafwangi winjo kanyo kaka jatend migawo mar arita Kithure Kindiki noloso mane kinde ma bende ne ochiwo scorecard mare mane thuolo mar ndalo 100. Kwachako kod chenro no mabende nowacho ni wachak kata kanyo kod weapons mabende nowacho ni ne giseketho. Mano mawacho ni ponono dinodong' e lwet jomaundu dine omiyo kata monj omedore ahinya. Mano bende en gino manyalo konyo e long term solution mar neno ni nok mar arita orume pacho ka. Mano adieri kabisa nikech ing'e ni kikawo weapon nitie gima kisungu luongo ni cross border crime. Shida no ni Horn of Africa ka manyiso ni ng'ato nyalo dhi to ng'iewo dhi e high seas kata Red Sea maka to ng'iewo bunde to biro go to biro e border from Somalia kata border man stable. Koseketo moketo ka to koro lweny bedo go. Koro mano to strategy maber. Kikawo weapons kata gik machalo bunde, explosive, grenade tigolo e lwet jopiny. Mano strategy maber. Koro penjo maybe penjo biro bedo ni koro strategy mag ministry ema koro iketo maber mondo mi kik gigi chak donji mondo oyudgi ka. Nikech kane gidonjo from kamoro kowuone no oyudgi Mandera manyiso ni ok gin gik mowuok Kenya ka, manyiso ni nitiere source. To owacho statement maber ni wasa disrupt shida mag mag monj at source manyiso ni kapok otime to gifwenyo to gitime. Koro mano is under intelligence service, ok onyalo wacho ni noyude kanye to noyud ji adi to intelligence ok nyal yie. Koro wan wang'iye in terms of arita kwe. Kenya osebedo gi kwe, pok waneno explosion, weche mag terror no wach mana nyoro no mane embassy ma US owacho to pok wakete Kenya ka to wang'e ni jomahundu ng'eny. Mano tik, mano ok inyal question nikech kinone kitimo nonro no titimo strategy to ing'iye maler ni onge weche mag mahundu mosebedo Kenya ka kata weche mag terrorist kata explosion kata weche mag bunde mag ane, but pod wang'eyo ni king'iyo kuonde machalo Boni Forest, idhi kuonde machalo Mandera, idhi kuonde machalo Garissa, tulo nitiere achiel ariyo adek. Ka wang'iyo kaka Kithure Kindiki nolero ayanga gigo mabende osetimo scorecard mare e thuolo mar ndalo 100 mabende osebede e apisi. Inyalo miye marks adi? Ponono nitiere kuonde ma orema ma ponono jopiny nyalo gombo mar mondo mi oride kanda arita omed bedo makare e pacho ka. Inyalo miye adi kwachako gi mano mondi? E tije together nyaka sani nyaka nodonji. Kindiki ng'ama ber o score about 65 to 70. Ang'o momiyo ok imiye 100? Ok amiye 100 nikech komiyi tich to itimo gimomiyi. Ichalo ng'ama ndalo moko ne boss nonyisa ni Wycliffe kik mistake activity gi result. Gimitimo ok ochuno ng'ato, lakini gimitimoni ere duoko mowuok. Koro duoko ne ma wadwa ni wang'i, wadwa ni crime oduok piny completely. Mondo weche mag crime obed ni onge, weche mag terrorist kaka threat kaka no wache kaka ne America wache nyoro cha. Mano emomiyo aduok, otherwise nadwa miye 80. Nikech ing'e ni intelligence ok onego bed ni wuok ma foreign country machalo America maduogo wacho ni jo wazungu un kik udhi kuonde ma kama ng'ato dwa negou, jok ma kama dwa timore. Tiwinjo ka America be nowacho ni gigo erokamano ne sirikal Kenya ka nikech giseketo chenro mar fwenyo kuonde ma tulo dhi wuoke mondo gitim nade mondo giduoke piny. Amiye ma nikech strategy min nowacho wacho gi dhok. Koro ka wadhi dweche nikech ker ni neno ka chieng' mane giromo giko dwe mar January, Tuesday mane giromo apar 31 nomiyogi nyaka June. Mondo June ng'ato ka ng'ato koro ting' gima nong'iyo nodhi otim mondo okel. Nang'o? Nikech from October, November, December kidhi nyaka June, mano dweche 9. Dweche 9 romo policy mondo iketi, dweche 9 romo mondo gima nipango. Koro wanyalo ng'iyo ni timo ok ong'eny, lakini from dweche 9 kaka ng'ama ne nigi strategy onego wane satimo. Sirikand NAC ne niga gi gimoro mane iluongo na ken 3 weeks ne rapid response initiative, gima ne ikawo pesa moro to nimiyou kaka migawo. To ka nimiyou kaka migawo tiwacho ni un utim ang'o kode bang' dweche 3. Koro ning'iyo ni ng'ane dwa timo ang'o gi dweche 3. Ndalo mane sirikand Kibaki noketo gino, migepe mang'eny notimo gik mabecho kweli kweli. Nikech iwacho ni kwa miyi milion 50 in Ministry of Energy, ang'o ma ditim gi milion 50 bang' dweche adi? Dweche 3. Koro kikawo dweche 3 tiriwo gi dweche 3 nyaka dweche 3 dweche 9 kaka ker nowacho cha. Macha koro kwaduogo ka dwe mar 6 to wanyalo wacho ni hapana, wasanono Kindiki ni. Lakini nowacho ang'o sama nodonjo e telo? Wabiro ng'iyo. Nowacho ang'o sama noromo gi ji scorecard bang' 100 wabiro ndiko. Nowacho ang'o e kind February masani nyaka June wabiro ng'iyo. Koro kwa compare gigi to wacho ni ng'ani ok en ng'ama wacho adieri. Nikech ng'e data ema koro kaka iwinjo wache ni e kaka wandike piny. Kochako okawo press conference dwe manyien, ochako wacho ni ing'e ni crime rate osedok piny kendo gi another 30%. To wapenjo ni 30% ema niwacho cha Kose mane? Kose mane? Koro kwa kawo 30% wamedo gi 30% wamedo gi 13 ni, obiro bedo 40.5%. Koro wabiro calculate mana mos mos, tibiro yudo ka kiriambo to biro mana fwenyore. Koro biro wacho ni jatend migawo mar arita kwe ne wacho kama, to lakini data, nikech data ng'eno ok riambi, nonro ok riambi, ichak iwacho kama, ichak iwacho kama. Piny ma weche mag wagunda gi weche mag crime ose reduce gi 40% neno yot. Nikech ibiro nene e street kiwuotho, ibiro nene kiyawo TV, ibiro nene gi gazet, ibiro nene kiwuotho e street, nikech ibiro mana fwenyo ni Nairobi ka ni ne rach ti ber manade. Ibiro nene kiwinjo report from hotspot, waluongo ni FCDC. Mano counties mag Mandera, Garissa, Wajir, Turkana, kuonde ma nitiere tulo Wan gi achiel gadek. Laikipia, Samburu, Laikipia, Baringo, Samburu. Wajir. Koro wabiro nene ane to reported crime kata weche mag gini mag arita kwe Dok mowuok kuno dok piny nade vis-a-vis kwa compare gi higa mokalo. Lakini kinywando piny te to dhi bedo miriambo nikech inyalo yudo ka Mandera tulo muoche, Homa Bay ber. Koro ing'e ni kimesha ni Homa Bay odok piny to jo Mandera biro ywak ni hapana. Koro wadwaro ni be data nene kochako kelonwa higa ma gine manyien to timo gima kisungu luongo ni aggregate data. To ka wang'iyo Nyafwanga, ka wang'iyo gigo ma bende sirikal mar Kenya Kwanza nosingo mar timo e sekta mar arita e pacho kae, gigo ma bende osetim e ndalo 100 mokwongo, mago mag jatend migawo mar arita e pacho kae, Mithika mano Kithure Kindiki osebedo godo e apisi. Bende gin gigo ma giluwo ndara, gin gigo mabiro konyo jopiny kose po nono gibayo yo ok gitim gigo mane gisingo? Ne owacho ni the government mar Kenya Kwanza biro kelo arita kwe e Kenya ka. Mano nowach generally, ka ning'iyo agriculture, manufacturing, kaka nowach gi e malo nyaka piny. Keto arita kwe ne agenda mar Kenya ka. Koro in kipenjori ipenjori ni how do we measure? Ere kaka wanyalo pimo result kata duoko maber e arita kwe? Metrics mane mwatiyogo e arita kwe? Koro ing'e ni oriek. Metrics mitiyogo ga e Ministry of Interior en reported crimes. Ema ineno ni utiyogo. Koro be sirikal ong'e maber niya, mondo mi ne wawacho ni wadhi kelo kwe donge? To kwe en niya, weche mag crime, petty crimes, jokuoge kata arita kwe ma Nairobi ka ni malo. Koro gima itimo en niya, metrics mag tulo en reported crimes iwinjo wachogi. Mano e kaka itime ga e political science. Iwinjo ni ere kaka dong ong'e ni Nairobi ka kwe nitie. Nairobi ka kwe nitie nikech en Kawangware higa mokalo. Kawangware police station, awacho awacha police station mabut Kawangware. Watiyo gi ranyisi. Ranyisi. Police station ma Kawangware higa mokalo noyudo reports 300 mag kuo petty crime ka gi kacha. Lakini koro higani sama ne Kenya Kwanza odonjo e telo ni, ne oyudo report 200. Koro ing'e ni mano e data ma wan watiyogo. Kare ni arita kwe otimore nade? Odok piny. To koro penjo ne niya, waziri, ere gimomiyo arita kwe odok piny? To obiro wacho ni kisungu niya, ni wasakawo polise manyien wamedo, wasakawo monitoring watero e field, wasakawo gini iluongo nang'o? Community policing ka tiyo matek. Koro data no en ing'iya ang'iya kamano, nikech kok ing'iya kamano to ok ibi fwenyo ni ere gimomiyo arita kwe otimore nade. Emomiyo iyudo ka nitiere shida ga e sirikal gi jopiny. Iyudo ka sirikal seche moko wacho niya, economy ogrow dongo, nitiere dongruok e economy. Odongore e yo machalo To in nade? ing'e ni ok idwar ng'iyo percent, in idwa mang'iyo ni chumbi nang'iewo pesa adi? Mogo nanyiewo Mogo pesa adi? nang'iewo pesa adi? Nyakwara Koro, Ramogi Ajwang' pod mano e wantiere pogruok. twak kae kod Wycliffe Nyafwanga. In bende inyalo medo chwalonwa pachi kotudore kaka jotend migepe 24 manochamo muma e pacho kae osebedo ka tiyo. Gisebedo ka gitiyo e yo machalo nade? Anyisi ni inyalo chwalonwa ote mari e namba wa mar 23 6 0 0 Facebook kacha. Ibiro yudowa live Ramogi TV, Twitter at Ramogi TV. Kan bende itudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor underscore ero Nyafwanga to osemiyo jatend migawo mar arita atamalo 65 mano ewi 100. Mano kaluwore ni nyaka sani waseneno ka sekta mar arita ber bet ojiwore makare e pacho. Kadwa ni wadhi ane to e jatend migawo mar somo e pacho ka Ezekiel Machogu. Ezekiel Machogu ing'e ni nodonjo sama weche mag CBC ne liet. Koro en kosadhi ochalo ng'ama nodonjo e mach. Nikech sama ne Machogu donjo, wan gi ker no, no, no oketo task force moro mondo advice kata omiye omede paro ni to CBC ni kaka en nitiere ni bodhi tiyo maber koso wakaw recommendation mage madang' waket e CBC. Jalup ker nowacho maber ni CBC kaka ne paro nonyalo ng'ado CBC, CBC kuma dhiye onge. En ane dwa notim CBC e yo maber mondo duoko mane onego wayud e CBC cha otimre nade? Odonjo. Koro Machogu nodhi obedo gi weche mang'eny. Sama ji dhi e junior secondary school, junior secondary school ni, ichulo fees. To iwinjo ka wach nodhi owuok. Ichulo fees e junior secondary school. Manyiso ni janyuol kaka ne an gi nyathi mane dhi e junior secondary school, ne ok an gi ikruok ni adhi chulo ang'o? Nadhi chulo school fees. Lakini koro odhi ochunore ni nyaka achul school fees. Koro mago nomago Machogu. Kata weche mag golo duoko mag penj mar KCSE mane otim higa mokalo, bodhi obedo wach matek mokalo nikech king'iyo to wachore nitie weche mane owachore ok ni ok owach ka nowachore ma be nowachore e media mochako ndikore e media mamoko ni penj ka yo mane otimego mane ogolego dipo nikech ma gik ma kisungu luongo ni allegation dipo ni nitiere kaka skunde moko nokwalo penj. Koro mano osemako Machogu. Namba ma next ka en ni somo ma Kenya ka osebedo gi tweta mang'eny. Aneno ka nowacho nodwa privatize universities, public universities. Ni mondo Mano be ok nowach kata gi jatend migawo mar somo, mano nowach kod jatend migawo mar ohala, mano Moses Kuria. Moses Ka bende Kuria. osebedo kowacho ni mbalariany ma pacho kae ok osebedo ka loso pesa mang'eny ahinya e pacho kae, mano momiyo idwa ketgi e lwet ji giwegi mar mondo mi gilos pesa, to mano bende biro hinyo sekta mar somo. To nyaka sani ok ang'eyo ka Machogu osewuok oko mar wacho gimoro amora ewi wach ma kamano. Ok ang'eyo ni teko mane ma waziri ma mar ohala wuok gi wuoyo e wecheni ka nok gin manowach together kata nowach e cabinet. Koro ok adwa wacho ni nok owach e cabinet, lakini jatend migawo kaka mar ohala kaka mar trade ok onego bed ni ng'ama ropoko mochungo achunga wacho ni university onego tim kama. Gima ng'ato ang'ata wacho Kenya ka ne nitiere shida e quality of education mag mbalariany. Osewach gi Federation of Kenya Employers mawacho ni there is a problem ke jok mumiyowa mondo watigo wayudo ka seche moko tiegruok margi ok rom kaka ne waparo mondo gitim nade mondo gidonje job market. Koro iyudo kobiro to onge gima ong'eyo. Koro Machogu e weche mag tiegruok mag university ni koro ok othrust kata okete e limelight nang'o nikech somo mar duoko golo duoko mar klas adi? Klas 12. 12. Nosewuok gi suksuk manyiso ni ka shida owuok e 12 ka to shida ni dhi donjo kanye e mbalariany. Nang'o? Nyithindo moyudo kata alama mar A, obed A mogol A minus kata A kende ba, iyudo ka koro sani odhi bedo mang'eny wachak wadok chien ma ji wacho ni sirikal ma Kenya ka gi university moket sani ok di kaw nyithindo te from A to alama mar C plus. Ineno kuma koro shida dhi wuoke matin. To ko owuok ma sirikal confirm ni ok wanyal kawo nyithindo moyudo nyaka C plus e mbalariany. Ing'eyo chako kelo twete e weche mag somo, e weche mag Kenya ka nikech nosewach ni alama mar donjo e mbalariany en C plus. Koro ka ineno ka quality of education ni kano wach ni shida nitie, tiwinjo ka affect nyaka in gi an man gi nyathi ma be noyudo C plus. Number 2, ka nyithindo moyudo C plus ng'eny, moyudo nyaka A nikech somo nokwal, to sirikandwa onge gi miluongo ni capacity mar kawo nyithindo gi mondo opuonj te. Number 2, ka nyithindo gi ok tere university to okod mini grade ochako dok ogol C plus, manyiso ni nyithindo mamoko dhi dwaro somo e kuonde miluongo ni private university. To private university dwaro nyithindo ochak ochul ochul pesa. Mano kendo dhi interfere gi strategy mar sirikal masani miluongo ni transition. Ng'at moro amora mokalo. To Nyafangangi yiena mar mondo mi aduoki kata e somo mano mar junior secondary school, mano mar CBC. Ang'eyo ni mano bende ema nyaka sani jonyuol okete wang'gi kaluwore ni nyaka sani iwacho ni nyithindo osedhi e skul. Ne gichako dhi e skul tarik 30 mano dwe mar 1 higani. Nyaka sani iwacho ni somo pok ochopo kare e skunde mag sekondar madundo. Kata obedo ni jopuonje madirom 30,000 osendiki e skunde ma kamagi. Skunde mamoko kaluwore kod riwruoge mabende mag jopuonje pacho ka nigi jopuonjre, jopuonje 2, moko jopuonj 1. Mano bende biro medo Kata po nono biro neno ni sekta mar somo pod odhi mbele makare pacho kae, ahinya ahinya e somo mar JCC kaluwore ni mano e gino maduong' ma bende sirikal mar William Ruto nokawo kowuok e telo ma okalo. Mokwongo, nok mar puonj ne nitiere kata na e 844 mar jopuonj. Gap mar jopuonj seche moko ne wacho ni 300,000, 400, jomoko wacho ni nok mar jopuonj nitie. Koro kidhi e skunde, thoth skunde moro amora kitimo nono ibiro yudo ka gibiro nyisi ni ok wan gi jopuonj moromo. Koro sama oket CBC ni gidhi gimedo jopuonj koro 30,000 mondo odhi e gap cha. 30,000 ok nyal romo naturally, ok nyal romo, but gitemo. Shida manitie en ni sama wachako junior secondary school ni nitie gik ma kisungu luongo ni teething problem, manyiso ni kichako program moro amora nyaka idhi bed gi shida ka gi ka. Koro ma to ok dang' wase sirikal ahinya. Wadwaro ni mondo junior secondary school odonji, mondo sirikal oteg gi, oteg jopuonj. Kaka ineno jopuonj modonjo masani ni, challenge manitie ok dikaw japuonj ma koka nodonjo sani titere kanye e CBC fully. Sama ne CBC obedo loch, nitiere jopuonj mane bedo trained, kinyalo paro, mondo nokony tego ang'owa CBC. Manyiso ni junior secondary school ok dikaw jopuonj manyien te tiwacho ni jopuonj manyien gi wan odhi wanywand kanye E CBC. E CBC ok timre kamano. Idwaro ni okaw gimiluongo ni leadership, manyiso ni jopuonj machon ni be nyaka dhi biache moko. Sama wuoyo kodi ni onge headmaster mar junior secondary kata jatelo junior, manager mar junior secondary gi deputy ne gi leaders ma ng'ama no i recruit sama ne timo January ni onge. Gin jok motimo nade? Gin jok mane nie TSC mane obedo trained. Manyiso ni sama okawo jogi be mutere CBC to nitiere gap mochako dong' kanye kuonde mana jogi Kuonde ma nitiere giaye. Nitiere chon jopuonj manyien mineno noket ma jopuonj mineno nokaw e secondary school to ter e CBC gi gimbe gidhi romo gi jopuonj manyien mane obedo recruited kanye January. Nyafwanga, dwa ni makna mana parono gi kanyo ka bende ka waduogo. Bende ibiro nyisa ni to e migawo mar somo ka to jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu inyalo miyo atamalo adi? Nyakwara Mogejo, yiena mar mondo mi akaw yueyo ma adundo gi sani. Pod imedo twak kodwa, imedo tudri kodwa, inyalo gochonwa achiel kachiel ka intiere e studio kae. Nambawa mar gocho ibiro ndik kanyo, nambawa mar ote machuok 23600. Bende inyalo chwalonwa pachi kata paro moro amora kotudore kod ndalo 100 e apisi ne jotend migepe ma bende noyier kanyo kod jatend piny William Ruto. Wamodho pi matin, waduogo wadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. Omiyo onge Nyasaye moro kawuono. Nyasaye ber kendo oromo adenda. Ibirona, ibirona baba. Ngima lokore seche ma ng'ato pong' gi erokamano e chunye. Sadaka mar pako kod neno. Kinde ni nyaka lokruok obedie e ngimawa ema omiyo Roda Nyar Kokitmo, Jilo Jamwaka gi The Ritualist wuon wuon Ken the DJ kelo ni wach maloko ngima e chenro mar Injili Kalo. Amalo rieny nikech lerni osechopo. Injili Kalo, Jumapil ka Jumapil sa 12 okinyi mane Ramogi TV. Raundi etindi gotigara botakaima Nyasaye maiga. Ehosori enyira naende embouke gima. Wa Mbiore Nyasaye mbuya nachorete. Akinombogo bolimba igwanaine boriga. Kero omosacha hoteli eye nere aroche. Ombogo tabwatire baga. Nyagitarite omonto agochi. Otaite somoni yaku ase eng'encho totagete bosoku. Korende kende tige komotanga korenda enibo amo neyamate yaye. Aye omonto akoire kiara iga engokunere. Tengera egeticha egosori enyeke gima yarureriko ase view sasa bono. Abro pogo chiemo mar sirkal ka ji kech nego. Achiemo to onge ng'ama nya trust. Awuoth min seda. Stick to your lines. Suon machiegni ka ang'wei. We atho mondo iwinj maber. Dhone to ng'abro tera hotel magorini dhone. Jalo ok inyal buoga. Ambululu moyo nogoya. Rados, Rados ema oyugno cha. Ok ni awacho marach, lakini ang'o momiyo ihero ga hera soko umi e weche ji? Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. We bwana, ang'o matimi? Weri gi stress mang'eny. Relax, eh? Kaw time ni, chwad luku, tokelezea, wadhi wacham ngima bwana, kacha nitiere nyiri manoma, nyiri mabeyo, nyiri mochwere ma serious, nitiere thing kacha thing, long neck gi short neck gi brown bottle. Ang'o machandi bwana? Nitiere chiemo kila aina, nitiere gimoro amora. Tokelezea bwana, wadhi wacham ngima. Stress, weri gi stress bwana. Wacha, ne, wadhi bwana, let's go, wadhi. Dial star 811 star 383 hash to get Wadhi. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono kama watwak otudore kod ndalo 100 mag jotend migepe e apisi. Ne gichamo muma tarik 27 dwe mar 10 higa mokalo. Nyaka sani gisedhiro mise mage ma jokenya nyalo kwano 1 2 3 moko mar wacho ni jatend migawo ni noyieri to adiera osekonyo e kelo dongruok kata e kelo ber ma bende biro konyo jokenya. Mano emomiyo okinyi ma kawuono antiere kae kod Wycliffe Nyafwanga, jalony e weche mag telo. Watemo mana nono ni gisebedo ka gitiyo e yo mane. Anyisi ni inyalo gochonwa kokalo e nambawa mar simu ma bende ibiro ketni e wang' jowi kanyo. Itudri kodwa kokalo e nambawa mar 2 3 6 0 0. Facebook kacha ibiro yudowa live Ramogi TV, Twitter at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor underscore. Kapok ne wadhi e yweyo Nyafwanga, ang'adi kapodi iwacho kotudore kod sekta mar somo. Sekta mar somo en mano ma bende jopiny okete wang'gi ahinya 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 kotudore kod somo mar CBC masani jopuonjre nosechako kata nosedhi e grade 7 to nyaka sani wachore ni somo pok ochakore. Skunde moko pok oyiero kata uniform. Uniform gi be bechgi tek. Ang'o matimore? CBC grade mar 7 ichalo ng'ama ochako kambi manyien. Emomiyo nang'isi ni mokwongo jotend mag junior secondary school ok bed japuonj motimo nade, jopuonj manyien moneno otiergi. Nitiere jok mane ministry nosekwalo okwanyo, mane osetrained, mane oseketo mondo ochung' obed ne junior secondary school. Koro ing'e ni sama idhi ibedo kata principal e junior secondary school to gi jatendi kata jotelo mane junior secondary school, tikawo jopuonj kata na 5 we mi kata na 10 to miyi. To jopuonj ing'e ni koka yudo appointment letter, jok mane oyudo permanent no miya appointment letter wige 2 mokalo. To e wik achiel mokalo osechak miyo ji barua mar jok mane internship. Dong koro yudo internship sani koro gi report, ne gi report juma mokalo gi jumani. Sama report e school imige ni japuonj idwa settle. Number 2, uchalo joma chako from the scratch. Ok idhi e secondary mano osechak ni ma Yala or ma Orero. Ma nitiere principal to nitiere subject, nitiere timetable. Ichalo ng'ama chako yawo kambi from zero. Ukuongo ubedo piny, uchako pogoru subject, uchako pogoru tije, umiyoru responsibility, ng'ama senior teacher ka, uniform chalo nade, idwa puonjo ji nade, class mane mabedo ma, en ichalo ng'ama chako kambi manyien. Koro en gima ok bi timore, tamni biro bedo gima kisungu luongo ni, gibiro face gima kisungu luongo ni teething problem. Teething problem en shida 1 2 3 mag administration, mag loso institution mag junior secondary school ni mondo obed kuma ng'ato nyalo some maber kabisa. Koro sani nyithindo biro dhi, iyudo ka nyithindo ose report sani, wan e February sani, February gima biro timore malong'o onge. Ok nyal timore. Nikech nitiere jopuonj ma pok oreport. Nitie skunde ma pok oyudo jopuonj motimo nade? Jopuonj moromo. Sama junior secondary school osechakore ni, an gadieri e chunya, nitiere jopuonj midhi chak ndik e March kwadhi ka. Nikech sirikal biro fwenyo ni wan gi junior secondary schools kata na 10,000, for example. To school kaka wuonde ni school moro wuonde ni Jamhuri High. Ifwenyo ni Jamhuri High gi suppose kata jopuonje 5 instead of jopuonje 10. Manyiso ni recruitment be pok orumo sani. January, February, March en recruitment, loso teething problems, keto strategy, uniform, pogo syllabus, japuonj ka japuonj bi ng'e ni japuonj telo ka kumoro amora ma japuonj nitie, en biro timore nade? Odwa ni mondo opang skunde. Number 2, waonge gima kisungu luongo ni precedence. Precedence manyiso nang'o? Oonge kuma case study madang' wacho ni we awuog adhi Mombasa, adhi ang'iye kaka junior ma Mombasa cha tiyo mondo abi akele junior wani. Ji te Be inyalo luongi kata ni benchmarking. E, To bende benchmarking. wang'eyo Onge. ni jotend migepe gi nochamo muma tarik 27 mano dwe mar 10. Wanyalo mana wacho ni Machogu po nono obede e apisi mano dwe mar 11, wantiere kanyo kod dwe mar 12, mano dweche 2 gi dwe mar 1. Yes. Dweche 3 ma bende osebedo e apisi kacha ndalo 100. To wang'eyo ni chenro ni mar CBC en gino ma bende nochak teme kochakore higa mar 2017. Bende ber ka waseyo Machogu gi sani kaluwore ni en ema koro en e telo to CBC ni to koro gweyo ng'wech. Kose ber ka ponono iwacho ni ponono pok nonono makare. Kaluwore ni jokanyo e sekta mar somo bende wacho ni gin to ne ging'iso sirikal ni aa oyo CBC ni kik ukete tim mondi. Rituru mondi ung'i kaka unyalo tiyo e yo makare. Ng'iuru facilities ma nyithindo biro tiyo godo, ng'iuru kwan mar jopuonj eka ukete piny. Nokase ber kwaseyo Machogu kose ok ber kwaseyo? Ok onego wase Machogu ka koro iwacho adieri. Kwang'iyo CBC, CBC nolos kaka iwacho from 2017 nyaka koro sani. Okaw Machogu to nokete, nyiso ni en gi dweche 2 e education sector ka. Pok o acclimatize motegno ahinya mong'e fuonde ni katimore kama katimore kama timore kama. But kisebedo ni in jatelo, koro sama shida owuok ka in kanye? In e telo. In e telo. Koro ka shida owuok ok dang' wadhi wamany ker machon mag oha kata bed ni nongima mosenindo ngire. Kata nobedo nowacho ni an gima natimo ma perfect. Sani ok an ang'owa? Sani ok an jatend migawo. Koro Machogu chalo antelope mar Afrika ka miwacho ni konyuoli ni thup to ki snake matin gimoro ochami. Nonego bed ni ochopo ni thup to he get started. Mano momiyo sama no obedo kacha ne gi advice ker mondo ker form a task force. Mondo task force ni o advice ker ni CBC ni strategy mare en ma, strength mare en ma, lakini gap mare en ma. Inya yudo nonro moro naneno ndalo moko naneno e Ramogi ka kane achiel kuom reporter mare nodhi kuom professionals mag education. Nowacho ni CBC ing'e ni ok oket mondo address problem. 844 ing'e ni idwaro joma dhi tiyo e Cambridge nikech kane wasunge wuok joma ne nyalo tiyo timre nade ne onge. Koro CBC ni education moro amora kata system moro amora onego bed ni chiwo solution ne shida manitiere kata midhiero manitiere e education sector. Koro magi to koro kisungu luongo ni water under the bridge. Sani wan gi CBC. Machogu Ezekiel ma en jatend migawo koro onego get up and running. Openjre ni sama wan gi weche mag junior secondary. Junior secondary ochakore modeko. Medo dipo ni wachak wakaw kalenda mar junior secondary be waket flexible matin mana kaka ne waketo CBC kaka notimre ndalo Covid cha. Nikech ng'ani sani koka wadok e system machon. Higa 2 ne yudo ka ne nyithindo somo bedo ot for juma achiel. An gadieri ni gibiro bedo ma gitim nonro ma gifwenyo ni CBC ni impact ne chalo nade e junior. To gibiro chiwo press conference kama sirikal biro wacho ni ne wasefwenyo ni gap nobedo sama nyithindo report. Manyiso ni kar mondo mi ne gisom dweche 3 gisomo dweche adi? Achiel. Koro from dweche 1 ni we wamed gi dweche makama to break mar holiday cha wadhi wagol oko. Koro ibiro yudo ka e somo ka nitiere ka junior secondary ni biro bedo gi flexibility mbele ka. Ibiro wachi, obiro pogore gi jowetegi gi. Obiro bedo gi flexibility tibiro time in such a way nikech ing'e ni kitime mopogore ahinya ting'e ni nitie joma biro chien ka. Manyiso ni koki synchronize junior ni to gi jok ma wuok piny ka. To koki synchronize junior ni to gi mbele ne up to university be shida nitie. Gwenyruok pod nyalo Gwenyruok dhi bedo. Sekta mar somo kae tinyalo chiwe marks maromo nade? Mokwongo wacho ni Machogu to en innocent. Lakini kaluwore gi kaka ochope en wamiye 51 kama. 51. Ok rach ahinya. Kata kamano nyakwar Ramogi Ajwang' bende e wanyisi ni in bende inyalo riwori kodwa achiel kachiel e twak marwa okinyi ma kawuono. Bende ne wayudo thuolo mar kawo paro mar jopiny e kaunti ma Kisumu kotudore kod ndalo 100 mag kod ndalo 100 mag jotend migepe e apisi. We wawinjane mondi. Anyalo wacho the 100 days mar President Ruto an ok o perform kata mana 40%. Nikech gik mano promise duto te ochako duogo kende koro o reorganize himself. Gik mano owacho ko ogo campaign onge mosetimo kata achiel. The Hustler Fund ofail. Onge ok obiro kata mana malo nikech nochiko fund mar ohala okelo 500. 500 ni ok inyal kata ng'iewo go sukuma midhi idog iusi. Koro ikawo pesa tichako imanyo pesa midhi duokogo nikech ng'at bo ong'ade. En ok miyigo 500 ni imiyigo 400 gi wiye tichako idwa ni idog ichule. Koro pesa en ogo kod jopiny ohala. Oketo ni pesa ni ing'ade mar imi ing'ado savings kama savings ni kama wandikore ni wasave bende onge. Koro wakia ng'ama obiro bandho pesa ming'ado. Koro an awuon taneno ni pesa gima Ruto osetimo onge kata achiel. On the agricultural sector nowacho ni kobolo muma piny to bech mogo duoko piny, gimoro amora oduok piny, otame nyaka kawuono. Subsidies mane the previous regime oketo bende ogolo te. Koro wan jopiny wachandore. An ok aneno gima ber ma Ruto timo e 100 days nigi. Gima adwa ni mondo awachi kuom Ruto 100 days in the office en anyalo summarize achiel kaka miriambo. Ruto ketowa gi miriambo, oketowa ka nyithindo. Mokwongo gik mopromise wa te, onge gimotimo kata achiel. Noketo cabinets, noyiero cabinets mane dhi gone lweny, mane, madhi deliver. Tiyudo ka Ruto kama mowuothe, ok owuoth kata gi cabinet achiel. Osiko mana niya, nimetenga bilioni bilioni 10, milioni 100. Gigi bende kama indikogie onge, kama ok wanya nenogi, gin gik maonge madhi mbele. Koro wan gima wadwani mondo wawach ni it is shameful ka kiny Kenya Kwisha celebrate 100 days nikech gima gi celebrate onge. Ere an ang'o ma gidhi celebrate? Because it's a shame gik mane ginyisowa te moko ginyisowa ni mondo gi extend kaka bech mogo. Ruto wan gima wadwa ni wanyisi niya, donj ei japiny. Japiny en niya, wan wadenyo, wadwaro mogo. Kiseketonwa mogo piny, to eka wabo chako ng'iyo niya, ichako deliver. E ndalo ma 100 ma Ruto sirikand Kenya Kwanza bedogo gi nyasi, nyaka noket ministers mage. An kuoma gi celebrate kare nikech ng'ama kana gulu mane ng'ama ong'eyo gima gulu en. Wuon agulu nyonyiswa ni 100 days ni onge gimotimie nikech nyonyisowa ni Kenya ni ibugo kipesa. Koro nyiso ni pesa ka onge nyaka ne koro 100 days yudre. Nyiso ni onge gima sirikal notimo kendo onge gima biro timo. Nyaka gole e bugo cha eka koro nwang' kaka onyalo timo gik moko. To kapod en e bugo, gi celebrate bugo gi ma bende kiny kata gichako manyo kaka igologi e bugo wakiawa. Otherwise onge gima sirikal notimo, obed agriculture, obed pi, obed gimoro amora, obed kech, obed mogo, obed sukari, onge kata di. Nikech wuon dero miluongo ni minister mar finance ema nyowacho ni pesa onge. En ema duogo nyowacho niya wanie bugo, nyiso ni nyoseketowa ni mondo wang'e ni pesa onge to wewa ni ok ong'e ni biro yudore karang'o. Koro wan 100 days en chandruok mwaseneno, pod wachak waikore ne 100 days moko mwadhi waneno thagruok nikech pesa onge. Koro mano e gimwa gi celebrate thagruok wa kendo gichak girit 100 days kendo gichak gi celebrate thagruok wa nikech ji thagore sani sawasawa, school fees odok kaka yande en. Ji iriembo day night. Minister wacho e 100 days gi day no ni kik uriemb nyithindo. Japuonj wacho ni to dang' apidh nyithindo gang'o ka pesa ok one. Koro chandruok lile mantie udi wuora. Akwane gi hawi marach, ok akwane gi hawi maber. An achiel kuom jo-Kenya ma ok mor kod sirikal ma sani kaluwore gi taxes ma sirikal ochomowa godo tir. Ne wang'eyo ni kapo ni sirikal okawo thuolo to within 100 days ne wadhi yudo ka ngima odok piny. Mak mana ni waseyudo ka sirikal ochomowa kod ushuru mamalo ma target mar sirikal en mana ni japiny mathagore ni eri mondo odhi e dhier kabisa. Koro ngima oseidho malo ma wan gima wang'iyo kata wase conclude en ni sirikal matayowa masani ok tawa e yo maber. Koro kane wanyalo yudo sirikal maber mane wageno ni wanyalo bedo godo to mane nyalo ng'iyo ngima mar japiny to eka wanyalo mor. Mokwongo wanyalo wacho kaluwore gi ne President Ruto yier cabinet ministers mage. Pod ok waneno olemo moro maber kata tich moro ma dwakwan. nosetiyore e yo maber. Kwachako gi sekta mar agriculture, sani koka kech ka ji nyowuoyo, gima osetimore onge. Siasa ng'eny maloyo tich. Omiyo sirikal ni kaka dhini, ka dipo ni oweye aweya ni kaka odhini, jopiny dhi medo hinyore mang'eny. Emomiyo wakwayo Raila Amolo Odinga ma en ogai marwa mondo mi owuog oko wan e toki jakom. Wan e toki nikech sirikal ni kowe kaka odhini, jopiny dhi medo hinyore mang'eny kabisa. Kata kiwacho weche mag pi, sani kawuono chieng' rieny, pod ok aneno ka gibiro gi agenda moro manyalo kelo ne jopiny pi mondo mi jopiny omodh pi. Sani kiwuotho gwenge piny otwo kata jamni tho kabisa. Ere gima minister mar water mar pi osetimo? Pod ok waneno kata achiel. E ndalo 100 kawuono nyaka nyo Uhuru Ruto donje e sirikal, wan kaka jopiny gima dwa wach ni osekelo maber onge. Ok wang'eyo gima notimore e Kenya. Wang' ni Kenya, wang' ni yiero nyo oyierore mar aracha. Omiyo wakwa jo Kenya nohore ahoya. Gige Nyasaye obiro mos. Ma to nyo okethore e lwedo, to nyo ok en chenro mar kata Raila Amolo Odinga. Satan be nigi piny seche moko Satan nyo opango onwa mpango mar aracha. Omiyo wakwa jopiny nohore, gini to okethore, gini onge berne. Omiyo ka jakom owuok kaka koro nyo owuok oko mar mondo mi owach ne jopiny ni sirikal ni en sirikal mar aracha. Amba yie gi jakom ni weche manye wachogo gin weche ma adieri kendo asiro wechego. Ni iwacho weche maber kendo sirikal ni ka dipo ni oweye kaka oweye no, kaka Ruto dhi gi cabinet ne no. Mbaka ng'eny, siasa ng'eny. Ok ang'e ni opposition en ng'a e Kenya ka kawuono. Ruto go siasa, Raila ni e siasa, to sani en sa mar tich. Nyo opango cabinets ma kata tije ma gitimo kia. Ok ang'e ni ipango gi nikech nye gin osiepege kata nye gikonye campaign. Yes, nye gikonyo campaign to nyo onego yier cabinet ministers moriere manyalo tiyo tich maber. Omiyo aonge wach, ber ma waneno e sirikal ni onge. Ngima ohiyo ji, kata wang'iyo kata sector mar education. Kata kwang'iyo sector mar education onge. Skunde bagne kama kuma piny ochomo gi kuma piny dhiye onge, wakia. An gima anyalo wacho ne sirikal mar Ruto, kaka giwacho ni gisechopo ndalo 100 ni, gik mane Ruto gini ochikowa within ndalo 100, onge gima Ruto osetimo kata achiel. Pesa mane owacho notengo ne obiro miyo jomama mboga, mama mboga pok oyudo pesa. Pesa mane owacho ni obiro kelo ne kijende pesa machako ohala, ok nokelo. Siling 500 moro mane okelo nakia ni Hustler Fund cha. 500 kata ka jopiny kata king'iyo 500 en pesa maditim go ohala. An ok aneno gima Ruto timo e ndalo 100 gi madang' apak go ni giselebrate go ndalo gi 100. Bet mogo kodok chien. Sani go bech mbolea moko mane giwacho ni mbolea be nitie, onge gima wayudo. Japur pod thagre athaga. To ja biashara, ng'ama timo ohala te ma sani kineno kaka ywak, sirikal ni onge kuma odhiye kodwa. Nyakoromo gi jang' mago paro mar jodak e kaunti ma Kisumu kotudore kod ndalo 100 mag jotend migepe ma bende noyier kanyo kod jatend piny William Ruto mondo otelne sectors mopogore opogore e pacho ka. Nyafwanga iwinjo makare paro mar jodak e kaunti ma Kisumu. Giywak kotudore kod kech ma sani podi kayo ji. Ji wacho kanyo ni wan to wabiro chako winjo ber koseduok piny nengo mar mogo ma sani ni malo. Kwachako kanyo, mano mulo sekta mar pur ahinya. Bende gimulo kanyo weche motudore kod omenda mar Hustler Fund ma bende ne osegweyo ng'wech e pacho kae kendo nosechak chiwe, pod odhi mbele kod chiwe. Kwachako kod wachno mar mbolea, wang'eyo ni nyaka sani nofuong' nengo mbolea. Mano mbolea ma sani jopur nyiewo e shillings 3,500. Mano kowuok mano e NCPB ma sani koro jopur nyalo dhi kacha to nyiewo mbolea. Inyiewo mbolea, mbolea ma kamagi bende konyo, nyalo konyo e neno ni ponono chiemo obedo mang'eny e pacho kae kata moromo e pacho ka. Mbolea konyo nikech ng'en kikomo gi mbolea kata kaluo sani household moro amora ikomo gi mbolea. Ok iketo mbolea ok cham ok chiegi. Iwacho ni lowo kata lowo ti. But akia ni jok mane okomo dwe mar 12 sa higni sani nikech ing'e sama ne ng'ani donjo e telo cha dwe mar 12 kidhi kuonde machalo Homa Bay County e sama igolo cham oko. Nogol cham nyaka dwe mar 12 koka ne ji opur. Chieng' rieny kaluo kuonde mang'eny sani. Manyiso ni strategy moro amora moket e sector mar agriculture ni en pod ok obi konyo nyaka sama ineno awuoyo kodi ni. Nikech ing'e ni oket mbolea, mbolea cheap, nokom gik mana pok okom by the way, pok okom. Nikech ing'e ni sama nogole, sama noriemb cabinet secretaries dwe mar 10, dwe mar 10 noyudo ka ji nosakomo, ka ji nodhi e yiero. Wadhi e yiero, en dwe mar 12 nogol cham, manyiso ni kane nitiere benefit mane nyalo biro on the basis of mbolea, to pok ochopo ne jopiny nikech ng'en koka itimruok nade, koka ikomo. Jopiny ka complain ni cost of living, gin gima kisungu luongo ni right. Ni wan gi shida momiyo ka kisungu luongo ni government nigi gik moko motiyogo e treasury kata migawo mopogore opogore, gik machalo policies, tools, mwanyalo kelogo kata na cham Kenya ka mondo ji oyud mogo. Koro ok idhi e linear ni rituru mogo, rituru tiuru gi mbolea mondo unyalo kelo cham, unyalo kawo cost of living uduok piny, uket subsidies. To koro gima ne sirikal masani notimo, mana temo wacho ne niya, wawere gi wach mar subsidy. Nikech subsidy ni ok ibi time forever. Ichalo ng'ama konya akonya. Subsidies ing'e ni kiseketo to golo tek. Ema nie petrol shida man go sani. Nikech iyudo ka bech petrol kata kuonde machalo Uganda ng'eny molo Kenya. To Kenya ka ok digol koro nikech ji noseng'iewo gang'o gi subsidies no. Koro sirikal chalo gima ne kowuok e sirikand Uhuru Muigai Kenyatta to donjo e sirikand Ruto nosachilore e moye. Jok economist machalo David Ndii, Dr. David Ndii mane nie sirikal cha nosa predict ni kak wadhi gi debt ni kata olo gowi. Oro be koro medore Kenya ka nochak predict higa 2021 gi oro climate change mane ne wasetimo ne twak ka aparo ni jumbe dwe achiel mokalo. To gi wach mar sirikal ne oholo pesa mang'eny. Koro pesa midwa ni oduok ng'eny molo pesa manitie. Economy ma nokodongo maber kaka nonego odogi. Nyaka ne Covid rum pok economy mar piny mangima pok odok Adwa ni mak na parono gi kanyo matin Anyafwanga kaluwore ne chenro mar Mbaka Oromo watudore kod jofwambo magwa mar mondo mi jopiny bende ogol e duondgi. Wasewinjo paro e kaunti ma Kisumu, we wadhi ane nyaka e kaunti ma Kisii. Koro Crispin Otieno, kinyalo winja ka intiere e kaunti ma Kisii okinyi ma kawuono, ichiew nade? To jopiny kata jodak e kaunti ma Kisii chwalo paro mage kotudore kod ndalo 100 mag jotend migepe e apisi? Crispin. Achiew maber Joyce ka intie studio. Antiere e county ma Kisii kama iluongo ni Denmark, kama wadwa ni mondo wawinj ane pach jopiny kaluwore kod twak ma wan godo okinyi ma kawuono. Ndalo 100 tok ker ma piny Kenya mano William Ruto yiero jotend migepe mage. Nyaka sani jopiny neno ni gisetiyo e yo makare koso pod gineno ka dwachgi pok ochopo kaka ne gichano. Adwa ni mondo alos kod moko kuom jodak ma kaunti ni ma Kisii mondo ginyisore ni gin paro mage ma gin godo kaluwore kod ndalo 100 nyaka ne jatend migawo, nyaka ne ker William Ruto yier jotend migawo. Nyaka sani inyiswa ni iluongi ni ng'ano, asto inyiswa ni nyaka sani kaka jotend migepe osebedo ka tiyo, bende imor kodgi koso ineno ni pod ok gitiyo moromo? An giluonga ni George Odiwo, kaka an jajua kali, gik ma ne opromise waduto te onge kata mosetimre kata achiel. Matiende ni joma noyiergo gin jodong aich mok giti kodwa e yo makare. Nikech mokwongo gik moko nitie ma giwacho to kendo gichak gidok gilokre. Kaka nyocha ne giwacho maber kaka ne skul daraja mbili, nowach ni mar CBC ni oyudre ka nyithindo sani ndiko mana piny, onge kata mbero ma gibedie. Koro ne pok ne giikore. Mar ariyo kendo gima ochako dogo timre kendo ne gidhi monjo od dala Matiang'i. Gichak gidog giruko ni ati ni mano gima ok gitimo nade, mano gima gikia. Koro ing'e ni sirikal ni ok ti kodwa e yo makare kabisa, ma wadagi kabisa. Wadagi ma jogo onego bed ni giwe kata tawo mondo oyier joma chielo. Kuom kaka jotend migepe mar William Ruto ineno ni gitiyo nyaka sani gitiyo nade? Onge gima gitiyo, mago ne gin jodong aich. Madanga wachi, gin jodong aich. Erokamano ahinya. We wawinj ane pach jomoko. Inyalo nyisowa ni iluongi ni ng'a? An Joshua Gutu. Nyinga Joshua Gutu. An achiel kuom director mar garage ni. Yeah. Nyiswa ni nyaka sani jotend migepe chakre ne yiere ndalo 100 ineno ni gisetiyo machal nade kendo ineno ni ang'o monego gimed jiwo? Kaluwore kaka giseko tiyo, ok ber ahinya kaluwore dhano ywak, ji ywak kon gi koni kech ng'eny gik mitiyogo ma kawaida bechgi ni malo saidi. Koro iyudo ka ngima tek especially kaka wan e garage kaendi wakoso gik mang'eny to wan watemo konyo nyithindo moko odhi gi somo mbele. Watemo ketogi e jua kali mondo chieng' moro gibed gi maisha makare. Kok kamano, da gimiyowa joma ni piny da gimiyowa gimoro matin kaka mkopo mondo wating're godo malo kimaisha. Winjo neno paro ma ibiro nyiso ni iluongi ni ng'ano achilerwa ne kod twak ma wan godo kinyo ma kawuono nyaka sani ndalo 100 osekalo jotend migepe manoyier be gitiyo ni e yo makare. An gi nyinga iluonga ni William Otieno Achuny. To kawuoyo kuom migepe mag manyocha oyier, especially migepe ma kachako gi migawo mar education, en gima ogore piny nikech kuma chik onge. Jopiny nyocha wach ni indiko negi jopuonj, jopuonj ondik ma kata skul ka skul onwang'o japuonj achiel moko nil. Sani jo CBC ni ochako dhi skul, onge gima gitimo. Joma nyocha oyier e tich gin ma political witch hunt. Onge gima itimo ne jopiny, jopiny ywak. King'iyo ministry mar education to korach aracha kabisa. King'iyo other ministries kata health okethore. Koro wakwayo ni ka sirkal nyalo loko tich, noyier joma nomi ne giparo osiepegi momiyogi kura. To kura no koro ok ti, nyo wasehero sirkal. Ka sirkal nyalo tiyo to tiyo ne jopiny. Ka ginyalo tiyo ne jopiny, to onego jopiny oyier gima nyalo timo. Nikech ji ywak. Mano e wach man go. Tunaye mwingine hapa ambaye labda ataweza kutuzungumzisha kwa lugha ya Kijaluo. Hebu tuambie unaitwa nani, kisha mpaka tunazungumzia masuala yanayofungamana na utendakazi wa mawaziri. Ni siku 100 tangu mawaziri hao waweze kuteuliwa na Rais William Ruto. Mpaka sasa unahisi wamefanya ya kutosha ama bado matarajio yako ni yapi? Bado hawajafanya kitu chochote. Kwa majina anaitwa Geoffrey Mwoma. Enyewe vile amechagua hawa mawaziri bado hatujaona kitu wenye wamefanya. Kwa upande ya elimu, tuseme for example, Ezekiel Machogu alisema ati watoto wasifukuzwe shule kwa sababu ya school fees. Lakini tunaona watoto tena vile wamefika shule wanaambiwa enda lete pesa ya remedial, lete pesa ya lunch. Sasa tunashindwa, hiyo ni free education gani tunaambiwa iko. Tena tukikuja upande ya health, hakuna madawa kwa hospitali. Tena tukikuja upande nyingine ya nini, kwamba wakisema ati wamama ati wameletewa linda mama, hakuna, na hiyo ilikuwa inasaidia. Sasa ndio tunashindwa, hii serikali inatusaidia ama ilikuja kutunyanyasa? Hebu tuambie unaitwa nani tukimalizia, kisha utendakazi wa mawaziri mpaka sasa, je, umeridhishwa ama bado? Kwa majina naitwa James Mosoine Mulefu. Mimi kama mwanafunzi nilikuja hapa kwa attachment, lakini kwa serikali ya sasa mimi naona ni kama haijatusaidia vile, kwa sababu vitu mingi waliweza kutuahidi wakati wa campaign, lakini hakuna kenye imefanyika. Kwa mfano walisema free education, tunaona sasa wanafunzi wakirudi mashuleni, especially hawa CBCs. Nasikia wazazi wengi wanalia kuhusu school fees na maneno na uniform iko bei juu sana. Wakati sisi tulikuwa tunajoiningi form 1, uniform ilikuanga shilingi 5,000. Lakini kwa sahi tunasikia uniform ni shilingi 10,000. Kwa hawa mawaziri na mikakati wengine hao wote wenye wamechaguliwa kwa serikali, tafadhali tunaomba mtutetee kwa sababu we are suffering as students. Kwa Duge studio ya Winja Neparo, unaitwa nani kisha maoni yako ni yapi? Ginyinga iluonga ni Eric Omondi kata wivu mbaya. An kadiang' awu matin gi sirikal manche wasebe mwabedo go kuom kawuono. Aneno ka wan gi pek ahinya kaka jonyuol sana sana, nikech ka minister mar education nyalo nyisowa ni nyathi kodhi skul to kik duok dala, to nyathi dhi skul to iyudo kichak iduoke dala nikech mara uniform ni kik ong'iew e skul, to jopuonj be kidhi to jopuonj dwa ni ng'iew mana gige skul. Koro sana sana ministry mar education ong'inwa kaka wanyalo konyo nyithiwa matindo gi sirikal mondo nyithindo osom gi kwe, ok ni sama tin nyathi dhi kawuono kiny igolo nyathi duogo dala. Mar ariyo, korka security ok en gima bedo gi ok wabed gi kwe, nikech ka achiel kuom ministers kata joma notiyo mokwongo, sirikal oyie okaw jukumu mare kaka sirikal mondo joma nosetiyo chon kik ginyanyasa gi, kik gimbe gin mana viongozi wa. An example wa gima nyocha otimore ka Mheshimiwa Maro Matiang'i, ok owinjo ka en gima ber nikech en jatelo morito mane osebedo korito piny. Koro ok owinjo bed ni ka nosetiyo kata e regime mar Uhuru Kenyatta, regime mar government matiyo, owinjo bed ni miya security motegno kaka jatelo mane osebedo kotiyonwa. Koro wachno wakwede ahinya gokang' mamalo, kendo ng'ama chielo kata jatelo machielo kik chak tim ni tim mane ok otimore ne jatelono. Ka ok kamano to erokamano. Erokamano ahinya. Joyce, mana kaka iwinjono, mago gin moko kuom paro mar jodak ma kaunti ni ma Kisii, ahinya ahinya jogo matiyo e garaj ni ma Denmark ka giwacho ni geno magi pok ochopo kaka ne giparo. Ne giyier ni mondo sirikal otim kar ma ginyalo e migepe machalo kaka migawo mar somo, migawo mar thieth kaachiel kod migawo mar arita ma osebedo ka nitiere kod chandruok kata monj ma koni kod kocha. Kok kamano ang' naduog kendo iri Joyce mondo idhi nyime kod twak. Erokamano ahinya Crispin Otieno kowuok e kaunti ma Kisii. Wawinjo kanyo makare paro mar jodak e kaunti ma Kisii kotudore kod ndalo 100 mag jotend migepe ma bende tiyo e pacho kae. Nyafwanga, iwinjo makare kaka jopiny loso kanyo. Kata kamano, kapok ichwalo pachi, ang'e ni thuolo marwa bende osedhi ahinya. Wasom ane moko kuom ote ma bende joneno magwa maluwo chenro ma kama achiel kachiel kokalo e Facebook kacha, gin to giwacho nang'o? Engineer Lanzaro Kanyambok wacho ni Joyce Oduor, sirikal mane olos kod msingi mar propaganda biro siko mana kod propaganda. Owacho kanyo ni the naked truth, Kenya is worse than kaka negiyude. Ka bende owacho kanyo en Engineer Lazaro Kanyamboka mar Kariobangi Jamaguye. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu wacho ni pod aluwo chenro e yo makare, pod ok waneno okenge magisegoyo. Dondruok hapa na pale ema podi gidichgo. Adhiera ni gibiro chako tiyo karang'o. Mano Vitalis Ochieng'. James Waringa wacho en wuod Waringa mar Rock Siaya, owacho ni aluwo chenro e yo makare, to an korka kora sirikal ni pok aneno gima osetimo. Mano James Waringa kanyo, erokamano ahinya. Odende Junior bende wacho ni they have done a great job. Mano paro mopogore kanyo, joneno magwa nigi paro mopogore opogore. James Asembo wacho ni jogi budha budha, an machogu gi ja internal security kende ema aseneno. Mano paro kanyo mar James. Derrick Somwana Wasumba bende wacho ni wuod Nyachula Ramogi, jogi onge gima gisetimo, kata MPs mane watero onge gima gisetimo. Mago paro ma bende joneno mag oronwa kanyo. Andrew Kotolo wacho ni onge gima gisetimo ne jopiny ka ok siasa mochuo chieng' okinyi kod odhiambo. Nyaka kuonde lamo Nyasaye gimanyo ne mana nyaka iyegi matin ndimo osetiyo matin. Mago ote ma bende joneno magwa medo oronwa kokalo e yorewa kata e Facebook kacha kama bende wantiere live okinyi ma kawuono. Med mana chwalo ote magi nyakoromogi Ajwang' podi ka ntiere kod thuolo abiro somogi ka wadhi mbele kod twak mara. Nyafwanga, thuolo marwa ema neno kodhi mana mapiyo ahinya kaluwore ni ka twak mit sa bende dhi mapiyo ahinya. Iwinjo kaka jodak ma Kisii oloso. Joneno magwa bende ochwalo paro margi. Jomoko wacho ni jatend migawo mar somo gi mar arita kende ema giseneno. Modong' go to timo ang'o? Ok ing'e ni migawo mar arita kwe to gi mar somo osebedo news ka mang'eny kaluwore gi telo mag tije magitimo koluwore gi wach mar CBC sani, junior secondary school, golo duoko gi ndiko jopuonj. Koro ka gima kamano otimore, chuno ni jatend migawo ma kamano nyaka bed ni address the media kata nyiso jopiny gigo matimore. Gigo matimore. Sekta mar arita bende waseneno kaluwore kod nok mar arita e gwenge moko. Wach mar oro bende en wach ma bende pod okwako gwenge mopogore opogore e pacho kae. Bende jatend migawo no Rebecca Maino osetimo gino makare mana mapiyo piyo ka watieko mar konyo jogo maderom milion 4.3 manyaka sani kech kaachiel kod ngaji kayo matamra gi nono. Sirikal ok nyal timo. Milion 4.3 ok nyal timo. Oro kosebedo e piny momako jok miwinjo machalo milion 3 no. En koro ok time gi sirikal. En koro bedo declare national disaster to ji bire kaka Kenya for Kenya cha. Idhi konye nikech milion 4 ka in go to idwa pidho gokinyi, godhiambo, gotieno. To pile. To pile. Pare ni kane watimo project ni kuonde machalo Sudan kata Somalia mane watie chon. Iyudo ka joma nigi oro gin kata milion 3. To UN agencies te timo gino kanye? Somalia. To pod okony nikech Jok modhier maonge teko mana maonge kaka nyalo chiemo iyudo ka ipidho gokinyi, dwa chamo lunch, dwaro otieno, kuonde machalo sanitation oonge go, pi odwaro ni mondo imiye, chiemo bodwaro, kotuo bodwaro notere kanye? Osiptal. Nikech ng'ato kosedhier mowuok modong' modong' e lweti ni an koro adhier konya. Koro ema inyiso ka sirikal ni strategy maru te kik iket drought kata oro nyos jopiny. Konyoso jopiny to ok bonyalo nikech social services moro amora koro koro gin gitimre nade giweni. Jopiny osewuoyo mang'eny kawacho cost of living. Kinone to giwacho adieri. Ng'ama oriembe jogi te onge kata adi? Kata achiel. Kata achiel. Penjo mwapenjo ni niya, be dakika ma jogi noketo ni oromo gi tiyo tich mane gitimo? Nwago mbaka Ramogi ka chieng' mane ker chamo muma. Mano wang'isogi ma ne wawacho ka maber kane wan e chenro mane wawacho maber ni ok bi timore jopiny. Wadwaro ni uket difference kata pogruok e siasa to girito ang'owa sirikal. Mano jogo nok owinjo. Ema iwinjo ka Derek owacho ka maber ni ok kata na sirikal Kenya ka kata na buge mane wayiero Pok ochako tiyo. pok ochako tich gineno results. pok ochako tich e yo motegno ahinya. But ok wanyal nyiso sirikal ni noyieru nyoro koro we oro oneg ji kata we ji otho. No. Sirikal nigi tools manyalo timo sani. Minyalo kaw trucks mag pi titero kocha to konyo joka. Jok modhier imiyo chiemo. Ka onge gionge gi chiemo to gi declare national disaster to konyruok biro wuok kumoro amora. Piny moro amora agency kaka UN biro biro mondo okony jopiny. Ok wadwa wacho ni un responsible sani nje kudonjo lakini un gi teko mar konyo shida man kanye. Nyafwanga thuolo piny marwa masani. manomiwa ema neno ka rumo ka wang'iyo jotend migepe gi giduto kar rombgi 24 manochamo muma mar mondo mi gitel ne sectors mopogore opogore ka e pacho kae. Inyalo miyogi atamalo adi kaluwore kod ndalo 100 margi ma bende gisebedo godo e apisi. Waneno ka moko kuomgi kaka mano ma bende ochung' ne riwruoge mag SAGA kata mano cooperatives and SMEs. Mano Salmon Chelugui at least en wanyalo wacho ni nochako aguch Hustler. omenda mar Hustler Fund. Wantiere kanyo kod Eliud Owalo nwaseneno wechego mag ICT. ICT keto mbui e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Inyalo miyogi atamalo adi in 100 days ma bende gisetiyo kanyakla kar romgi 24. Kwatieko mana mapiyo piyo gi wachni mogik. Kiriwo gi 24 To nyalo bedo matek. koro bedo matek nikech ing'e ni joluo nowacho ni pesa oriwore gi mokwal. Koro en gima nyalo biro maybe between 45 atamalo 45 nyaka 48 kinywandogi. Lakini kikawogi individually tiyudo ka moro odhi malo moro dok piny. An gima dang' anyiso jopiny sani en niya, sirikal thothne ok kony ga ji kaka ji paro cha. Kirito sirikal ni we arit sirikal moro amora mondo obi okonya, ok bi konyi. Koro gima Nyasaye omiyi e lweti no, do your best. Ka in ohala tem ohandi no, wang'eyo ni baby ni ipidho ni iuso mandas koro mogo dhi malo koro seche moko chandi. But wawacho ni gimitimo no tim mitimo no to kiwinjo ka sirikal okelo nafuu moro kata strategy moro mida konygo jopiny, donje. Sani dong sani koth gino chieng' pod rieny to ji yawo kiewo ji pur. Yawa yawa kiewo. Ka koth chwe, dhi ng'iew mbolea ni mowuok mondo we fit in. Kato joma Kisumo to kineno gi tiwinjo ka giwacho adieri tineno ka hostility nitiere e weche mag sirikal ma mano is understandable. Koro kumoro amora minyalo tiyo gi sirikal, tigo wayombo koth gi man kani. Ji oyudhe ayudha mo sirikal. Wayudh moni piyo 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 piyo. Erokamano ahinya Wycliffe Nyafwanga. Thuolo marwa manomiwa okinyi ma kawuono emorumo. Mak mana ni wagoni erokamano kuom kawo thuolo mari ichop e studio kae wabed kod twak maket kod ma. Nyakwara Ramogi Ajwang' de wagombo ahinya dhi mbele kod twak marwa mak mana ni ka twak mit to thuolo bende ringo mana mapiyo piyo ahinya. Wachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Wagoni erokamano ahinya janeno marwa ma bende obedo kodwa nyaka ne wachaka chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono mano saa 12 mar okinyi. Elo jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo nyawadwa Sharon Ong'ao, jogo picha, director marwa, producer, jomak duol gi jogo ma bende nitiere TX, wagoni erokamano ahinya kuom kete mana e Ramogi TV. Nyaka kendo warom e juma manyien e chenro mar Rupiny. Oriti masani ibed kod odira makare. Nyinga Joyce Odur.